En juma machielo ma jaber. Ageno ni ichako juma mari e yo makare. Kaka pile, wasemolo kae mar kelo ni chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko kendo machiegni. Nyinga Joyce Oduor. Mana kamano nyakwar Mgajwang', kaka pile piny ka ru to ru gi mage. Okinyi ma kawuono ma en chieng' tarik auchiel e dwe mar ariyo higa mar 2023 23. En geno mara ni ichako okinyi mari e yo makare. Bed kodwa nyaka e giko mar chenro mar Rupiny. Nyinga Sharon Ong'awo. Cleophas ichiew nade? Achiew maber, Joyce, ichiew nade? Amba achiew makare, ageno ni inindo maber. Anindo makare. Leke mathoth. Lek mage? Nileko ni pod un e pap ugocho. Ilawi. Kata kamano noselau odiochieng' manyoro, mago wawe nyoro, mago mana tuke. Kendo agoro Ngima ema kamano duong'. ahinya. Kar lemo malamo ne ochopo kare Nyasaye ber. Joyce, Sharon, ichiew nade? High seven Cleophas. Inade. Iwacho ni en mana gol achiel every day for the 7 days. Ato donge, ber kabisa. Ka wangima to wangima ne Ruoth. Wasudo kamano. Ichiew makare? Sharon? Amba chiew makare, akeni Joyce to chiew nang'o? Achiew makare, an to amor. Inyalo wacho bige ni gig tuke gi kogo team ma opponent tichiew kimor nanindo kamor achiew kamor kata kamano mana kaka Cleophas wacho ni ka wangima to wangima ne Ruoth. Kaka pile nyaka Ramogi Ajwang' chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich waiko ni chenro ma iye lach tok mae nyawadwa Sharon Ong'awo biro kelo ni weche manyien mar mondo mi ing'e weche manyien duto ma bende timore e pacho kae. Tok mano abiro kelo ni nonro mar gazet kama walidho gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Wamiyi mana siso mar ng'eyo gigo mantiere e gazet, idhi inyiew gazet momori. Tok mano to wadonjo e twak mokwongo e chenro mar Rupiny ma bende ibiro kel kanyo kod Cleophas Oluoch. Wang'eyo ni gik mathoth notimore e giko odira ni Cleophas. Gik mathoth otimore nyaka Ramogi Ojwang' moting'o nyaka kanyo wechego mag iwacho ni mag jatend migawo manochung' ne weche mag arita machon Fred Matiang'i bende koro osemolo pacho ka. Kosemolo odiochieng' ma kawuono igeno dhi chiwore kacha e nyim okwach kich kendo gidhi da dhoge. Mago otenore bende gi wechego mag siasa mosebedo kacha kabayore are chieng' tich abich nyaka kawuono. Jonjore bende mantiere e nyandwat mar hoho mar Okak, mago mag North Rift. Gik mage monego bed ni timore, wadhi bedo kanyo ka warango kendo wago tarubin gi nyonon weche siasa. Madhi chako saa achiel mar okinyi nyaka saa ariyo. Mano kanyo kadhi keloni chenro ma kamano kapok wadonjo e chenro mar kaka wanene madhi chako saa ariyo nyaka saa ang'wen. Mano gidhi tak kanyo kod Victor Otieno Juma. Odiochieng' ma kawuono bende chenro mar mbaka oromo nitiere. Sharon Ong'awo dhi chako kanyo kod chenro no mano mar mbaka oromo kawuono saa ang'wen nyaka saa abich. Ka wago tarubin e kaunti ma Kisumu. Ma bende wadhi bedo kata kod ji ariyo ma tekogi ng'eny ahinya e kaunti ma Kisumu. Mano jakom mar jo boda boda kaachiel koda ka manager e boma ma Kisumu. Sharon mano abala wang'. To mano kaluwore gi ywaruok ma bende osebede e kind maneja ma Kisumu kod joriemb boda boda ma bende inyalo paro kane kaunti ma Kisumu ne ochiwo kum ne jo boda boda mar mondo mi kik gitim wuodhe e kar dak ma Milimani mantiere e chuny boma ma Kisumu. Wach ma kamano bende osegolo paro mopogore opogore. Jo boda boda wacho ni pachgi ne ok okawo to nang'o omiyo ne imonogi mar dhi mana e kar dak ma Milimani. Kaunti ma Kisumu wacho ni medruok mag mahundu osebedo katimore to iseyo jo boda boda. Omiyo kiny ma kawuono mane mbaka ma bende biro bedo kwachwalo ywak mag jo boda boda gin made. Maneja ma Kisumu bende biro bedo kawacho ang'o. Koro kuom wan nyakwar Mgajwang' kaluwore gi thuond weche ma bende wantiere godo ioronwa ote. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook kaka pile kanyakla kod YouTube iyudowa achiel kachiel. Tudri koda mbui mag Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'awo. Nyakwar Mgajwang' an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. E kinde mitudi kod Sharon gi Joyce nyakwar Ramogi Ojwang' an kaka ng'ama odongo e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Milimani ne wakalo kowuok Nyalenda kadhi somo din Milimani St Joseph's. En gimoro mapenjora ni kinde mane aidho pikipiki ka nitie kanyo miluongo ni Sironje kane ogola tok Tom Mboya Labour College nyaka Milimani. Koro kacha cha ji ok ne luw kendo gi pikipiki kata jo boda boda. Orito winjo ni uto ubo nene yo machalo nade. Mano e yo machiegni mar chopo town kik wuok e gwenge ma Nyalenda, kik wuok e gwenge ma Dunga. Kamano e kama bende ang' wawinje twak no mano mar mbaka oromo. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram. Machiegni nikech ma En Rupiny. Mokwongo hoye thuond weche. Man in this farm and Dixon Makori that we found this body today in the one of the houses, one of the house that was burned yesterday. Omiyo gi sani kapimo gi chon, ng'ato ang'ata madhi e osiptande ma Siaya giyudo drugs molo kaka ne chalo chon. olal ka koth ogonwa michele te. Koro wakwayo sirkal ni mondo okonywa. Nyakoro Mgajong kamoro moro mtiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako en obila e kaunti ma Kisii ochako nonro ewi nek mar chukdar moko 4 e kar dak ma Sugube, sub-county ma Nyamache. Chukdar go gin moko manyocha ondiki mondo orit lowo moro ma yande laro to buche ne oseng'adi e higa mar 2019. Kata kamano moko kuom jogweng'no nyomonjo chukdargo ma ochuo nego 4 kamachielo to owe kod hinyruok. Judith Omondi miyo ler mathoth. Obila e kaunti ma Kisii ochako nonro ewi nek mar chukdar moko 4 mane oneg karito lowo moro mane osekelo ywaruok mathoth e kind ji 2. Kaluwore kod jatend obila ma Nyamache Kipkemoi, lweny osebedo e kind anyuola mar James Kerandi ewi lowo moro ma koro gikone to ne omiyo jogweng' omonjo chukdar manyicha osebedo karito lono chieng' ngeso kendo nego ji 4 kaachiel to yudo hinyruok mokalo. The issue has been I've been there for so long, and around 20 years at the case, there was a case in court, and the court gave orders for eviction, and one of the family of Mr. James Omwenga were evicted from the farm after the court order was issued to the family of David Omwenga. They were given the right ownership of the land. E monjni, ji 3 ne omonj kod gige lweny kaachiel to ne oyudo okinyi ma kawuono ka owang' mokalo. So those who were killed were, the 4 that were killed were Mr. Benson Omwayo, who was the foreman in this farm, and Dixon Makori, that we found his body today in the one of the house that was burned yesterday. The remains of the body were found in the house. They were burned beyond recognition. Where the chief was evasive on Friday, and even on the material day. And the sub-chief also was unable to come out from of our house to even come and query the attention from the villagers who were rowdy as at that moment. What we want is justice. We want justice from the higher officers and those criminals to be apprehended in court. Obila osechoko gik moko e lono ma gibiro tiyogo e timo nonro. Ringre 4 mar chukdar mane owito ngimagi oseteri e kar kano ringre joma otho ma Nyamache kuma ibitimnegi e bero. Ka ng'at achiel to ngimane nitie kind akuru kod asumbi e osiptal maduong' ma Kisii Referral. Judith Omondi, Ramogi TV. Koke kaunti ma Kisii Nyakoro Mgajwang'a teri nyaka e kaunti ma Samburu kamwendo ni jodak mag gweng' ma Marti e kaunti ma Samburu ne obago ng'anyo ka kwedo nek mar ji 4 koriwo koda ka nyithindo 2 kod kuo mar jamni. Yangore ni jonjore kod jokuo jamni nyomonjo gweng'no kendo timo nek makamano to kod timo kuo mar jamni ma kwan gi ok tin ne 200. Moko kuom jodak makanyo bende yangore ni oringo mieregi ka gweng'no nikech luoro mar monj. Jokwath moko 2 nyoriko negi gi jokuoge e gweng' ma Lolmog manie kaunti onogo ma Samburu. Na sisi tunalia maneno ya watoto. Si serikali anakuja kusema ficheni funduki na Pokot anakuja kuua watoto wetu. Mmoja hiyo watoto ni mtoto wa dada yangu, kwa hivyo ni mtoto ambaye ananiita mjomba. Mimi kwa siku ya leo mimi nalia, roho yangu nalia, akili yangu nalia. Imagine wanapiga simu, wameua hiyo watoto, wamechukua hizo ng'ombe, bado wanapiga simu wakiambia vijana hapa, we are coming for more and more animals. Pokot are carrying out their own parallel operation. Wezi ya mifugo walifahamia hii Manyata, wakaua watoto, wakaiba ng'ombe 200. Watu 700 ambao walikuwa naishi kwa hii Manyata waliama, wakatorokea sehemu nyingine ambayo wanaweza kuwa na wakihofia maisha yao. Pokot akakuta hapo. Hiyo kijana yangu ni moja, yangu moja na dada mtoto dadangu moja. Aulewa basi hapo. Na nyinyi serikali mnasema tu sisi tunafanya kazi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omedo mako chung' motegno nobiro yango nyinge jotelo ma owacho ni ne oyako mwandu e sirkal mokalo. Gachagua mane wuoyo e nyasi mar alam e kar dak mar Roysambu e kaunti ma Nairobi owacho ni bura mane otere doho ne kwedo duoko mar yiero ne en mar chiwo thuolo ne achudhe moko e sirkal mondo oyak mwandu mag jopiny. E nyasi mar lamo e kanisa mar Jesus Winner Ministry e kar dak ma Roysambu e kaunti ma Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okawo thuolono mar singo fulelela nyinge jotelo moko mowacho ni noyako omenda e dero mar piny Kenya moyo silings bilion 24 mana kinde machuok bang' yiero maduong' mokalo. Omenda mowacho ni opandi e pinje maoko. Hawa watu walipora nchi hii, pesa yote ya Kenya. In the next few days I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. E limbe mare kanisani, Gachagua osingo medo siro dongruok mag kanise pacho ka kodwoko erokamano ne Jokristo kuom chung' kodgi ahinya to e kinde mag yiero mokalo. Hata tukiambiwa ati ndio tuendelee na uongozi tuachane na maombi, tutawachana na uongozi tuendelee na maombi. I want to tell our detractors in Azimio, we shall be in church every Sunday in the year, 52 Sundays in a year for the next 5 years. Bende ojiwo singo mane jatend piny Kenya William Ruto omiyo oganda jo Kenya e nyasi mar dhialo joma mine ma pachoka mar duoko piny nengo kube mar gas e pachoka, ka bende osingo kedo gi kembe moko mowacho ni itayo e yor mecho. Mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu 5 4 washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. Mambo ya maziwa tumesema there has been a monopoly by one person. Amenunua kampuni zote, anatuuzia maziwa, anatununulia vile anataka, anatuuzia vile anataka. We are opening up that sector for competition. Ndio mkulima aongezewe bei na mtungi wa maziwa iteremuke. Gachagua nosir gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manokwayo Gachagua mondo oket tenge weche mag siasa, oriw wi jo-Kenya kendo oket maino e bero ngima jo-Kenya. Your Excellency the Deputy President, Wakenya wamechoka na siasa. Wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura. Kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. Even the Bible says come let us reason. Come let us reason. Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate, sijui nini, but let us talk. Hakuna kitu ngumu kutatua kwa sababu Mungu ndo ametupatia nafasi. Bende okwayo Gachagua mondo osir rawere maya e counties duto ma pacho ka, ok mana mago maya e alwora mar God Kenya kende. Nyagoro Mgajong ripoti makamano ochiwnwa gi Lydia Okeyo. Kodhi nyime ni jotelo mag riwruog Azimio la Umoja oramo ni gibiro dhi nyime gi chenro mar bago romo gi jopiny kod ng'anyo mar kwedo pek mar ngima. Jotend Azimio Martha Karua gi Kalonzo Musyoka koni pek manitiere pacho ka ok nyal migi nindi mok gigoye koko. Jotelogo nolose alam moro e kaunti ma Machakos. Leo hii kuna njaa, lakini angalia tabia ya serikali bandia. Pesa yetu waenda safari, kama ni minister anaenda na watu 30 au 40. Sio billion, trillion. Kila mwezi wanaokota over 173 billion. Wanaendelea kukudanganya kusema hatukukuta kitu. Hatutaki kujua ulikuta nini. Tunataka kujua ile umeokota tangu uingie. Na hata deni za Kenya hujalipa ya Kenya Airways. Kenya has defaulted for the first time. Pesa umepeleka wapi? So we can't. Mtu mmoja, yani hawe maisha yetu sisi zote inategemea mtu mmoja, haiwezekani. Wameapisha tayari wale ambao wanataka, inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine 7. Yani tuame kutoka kwa Chebukati 1 tuende Chebukati 7. Nyakoro Mgajong kwa dhi nyime gi weche manyien en ni tend duond bura mar Amani National Congress ANC okwedo ripode mayango ni nitiere chenro mar nywando kanyakla duond buche duto manie Kenya Kwanza. Kotelnegi gi ogai margi Issa Timami. Tend ANC okwedo wach manyocha owachi gi seneta ma Kakamega Cleophas Malala ma en jagoro mar UDA ni duond buche mag Kenya Kwanza ibiro nywande. Amani Party is a major stakeholder in the Kenya Kwanza coalition, and for the purpose of clarity, we support the Kenya Kwanza government. We also support the president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. But the issue of folding parties, as a party, we do not think that that is important at this stage. Kenya is facing very pressing issues, including issues of security, issues of the economy, and we need to address these issues instead of concentrating on party issues. Kwa hivyo tunaomba mwenye anapiga makelele mambo ya vyama kuvunjwa, inafaa hiyo sio ajenda kuu Mkenya anataka kusikia saa hii. Mkenya anataka kusikia mafuta imeshuka bei, Mkenya anataka kusikia chakula kimeshuka bei, Mkenya anataka kuona Kenya Power imeshuka bei, maziwa imeshuka bei na mbolea imeshuka bei. Mana en jatend migao mar arita Fred Matiang'i oseduogo e pacho ka kowuok e pinje maoko kendo koro igeno ni odhi chopo e nyim obila mag okwach kich ma osebedo kamanye. Ripot yango ni Matiang'i nyochopo e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta kar saa 4 otieno ma bende piny Naru godo odiochieng' manyoro. Kaka oduogo kaka bende gisanya kor Mgajwang' duogo mare bire e kinde ma nonro osebedo kadhi nyime mar yango adiera e wi ripot mayango ni obila ne otimo apedha e dalane mani Karen Buore Nairobi. George Bati nigi mathoth. Mane en jatend migao mar arita ma bende ne nikod oteko e piny owacho mokalo Fred Matiang'i oduogo e pacho ka bang' bedo e piny Ingeresa kuom jumbe 2. Omolo e pacho ka e kinde mobila mag okwach kich DCI dwaro mondo kiny wuok tich odhi ondik dhoge kotenore kod wach mane oliekore ni obila ne omonjo dalane tarik 8 dwe mar 2. Wach ma tend obila ne okwedo kendo seyo Matiang'i kuom hango wach ne obila ka omienogi gi chilo. Nyaka sani ok oyangore ka Matiang'i biro chopo ka obila mag okwach kich DCI mondo mi ondik dhoge bang' okil mare Danstan Omari ne kwedo gwelo makamano kowacho ni obila mag okwach kich ne ok oluwo chike. Tipo mar midhiero ma koro sani nenore kaluwo Matiang'i ok wuog mana kuom obila kende. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende koro omoko e kod Matiang'i ka gidwaro mondo oler kwan mwandu manoloso e kinde tend Uhuru Kenyatta. Ma en bang' tend William Ruto chako manyo ndach mwandu ma gikoni ne oyaki e kinde loch mokalo. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende osendiko ne bede migepe mamoko mag piny owacho koting'o jatend jotich piny owacho Felix Koskei ka gidwaro mondo migi nonro mayango mwandu Matiang'i manoloso e kinde higni 10 manobedo kaka jatend migao. Kata e kinde loch mokalo, nying Matiang'i ne oluongi e wach mibadhi mane liekore wi lowo mar Waraka ma nengone nyalo romo bilion 1.5. Nonro ma nyaka sani fainde pod nitie e lwet jamin wach maduong' Nurdin Haji. George Bati, Ramogi TV. Chiegni dweche 6 osekalo chakre piny owacho ma itayo kod Kenya manotendo Kenya Kwanza William Ruto ka otelo gi singo mar duoko piny nengo mar ngima. Edwin Okoth leronwa gigo ma pod medo ridore ne oganda ngima ka piny owacho bende pod chano medo nengo mag moko kuom mwandu e ndalo mabiro. Ripot mar bad migao mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni pek mar ngima ma ipimo dwe ka dwe ne oidho nyaka 9.2. Medruok mokwongo chakore dwe mar 10 higa mokalo, kendo ma okel kod medruok e nengo mag chiemo, wuoth to kod gas mar tedo. Alode, nyanya kod sukari gin moko kuom chiemo ma nengogi ne omedore dwe achiel mosekalo, kendo oganda mathoth koro ywak ni ngima ok yot kodgi. Ngima masani otek jothurwa. Wan chon ka nyocha waketo chiemo e mesa ne wachiemo mwayieng'. King'iya kata kama achung'e ka wawuoyo ni, adhero jothurwa, en kech. En mana nyoyo mwariyogo to romowa jothurwa. Onge kaka wanyalo timo. Onge ochumi pek, an ariembo mana pikipiki. Pikipiki samoro kiriembe iyudo siling 300. To 300 ni idwa dhi poge gi chiemo, idwa dhi poge gi fuel, fuel to siling 200. Piny tek ma nyithindo moko man ni jo CBC ka nitie mapok odonjo kata e skul. Kata kawuono awinjo kiwacho ni nitie kata jo secondary mapok jo form 1 mapok ojoin. Koro pok gijoin because of pesa ma ng'ato yudo mondo mi otergo nyathi skul. Jogo ma ohero gik mamit mit bende koro onge hawi nikech bura manochwal kod riwruog okinde ma pacho ka LSK mar kwedo meto mar osuru ewi mwandu kaka juice mag olemo, soda, kong'o, tamtam kod gik mamoko ne owit oko, kendo mwandugo koro nengogi ochomo medruok. Gimoro ma oidho nyaka bech sweet bwana. Sweet minyodho anyodha ka kodhi town bech oidho. Koro wakia mogo boidho marom nade. Wakwa jatend piny noduok gik moko piny as soon as possible. Serikandni timowa nadi joodwa nyaka swit umedo. Ma en wach malit ahinya. Wan kaka jopiny wahinyore kendo wahinyore kabisa. Iyudo ka wan joma mine nyaka wawir modhi. Ng'ama dhako ok nyal wuotho kotar. Ng'ama dhako nyaka wuoth kowirore to dum mamit. Ne jo ohala mag gigo ma itiyogo e dusruok, okang' mar medo nengo mwandugo koro miyogi luoro, ka bende jogo matiyo kod mwandugo nyalo yie mondo gitar atara eka mondo gichiem. Mon mabobiro nolos wigi onge nikech oneno ni koro ka mafuta manonyiew ga siling 50 oseketi nyie at 150 to en gimoro matin miwicho dichiel e wich. Oneno ni mana hasara onge tiende. Koro wan wakwayo ni gitemie kaka ginya konyowa mondo wabe wabed kaka wanya yudo yutowa maber nikech ka bech gigi omedre kaka wabotimo ohala onge. Emomiyo ineno seche moko ang'ado bajet ma lielo wiya mondo mi koro bajet odog piny. Kech gigi koro ohewowa kaka joma mine. Chutho chutho adier, ng'ama mama en ng'ama onego bed ni ndisore. En ng'ama onego bed maber. En ng'ama ji mang'eny neno. Bedo ni nengo chiemo ema ni kod pek mogik ka ipimo pek mar ngima. Kama bende koth ma igeno e pur mag cham koro wachore ni ok bi bet moromo. Kelo luoro ni duoko nengo ngima piny ok bi bet mayot. Ka ngima chako bedo matek to chako gi mafuta. Kinyalo duoknwa bech fuel piny, ma fuel beche duog e wang'e maber, to ngima ma jopiny ywago kaka jo Kenya, kaka jo Homa Bay, nyalo doknwa piny maber, ma ohala duog e wang'e. 500 mimiyowa mar Hustler Fund ok nyal wero, bende ok nyal konyowa. Koro akwayo Mama Gladys Wanga mwahero, gavana matiyo, wan gi kiti, wan kaka joriw wariwore kendo wan gi kitiwa. Wakwaye ni obolnwa pesa e account wano mondo wawi mine mondo waloki ohala moro manya konyowa. Chien kanyo nyocha oluong maandamano kod jo Azimio la Umoja. An kaka an jadak Masia kendo an awacho ni an kawuok kadhi ndara ating'o mana sufuria kod olifo. Anyisgi ni kech. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Mgajwang' manen mar pek mar ngima ka en geno marani pod rito rido okanda nyaka sani winjo kanyo ni nengo tamtam bende biro bedo kamedore kind thuolo mabiro. Kopogore gi mano ter nyaka e kaunti ma Homa Bay. Jopur ochele ma kwan gi oingo 300 e gweng' ma Nyalunya e ward mano Makochia e kar chung' od bura ma Rangwe. Kwano lal kaluwore gi masira mar kodh pe manyocha ochwe ma oketho ochele e puodho maromo heka 100. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe e puothego kendo omiyowa ler mar wachno. E gweng' ma Nyalunya e ward ma Kochia, jopur ochele ma osebedo ka puro e bwo chenro mar keyo pi e puothe mar Oluch Kimira e kar chung' od bura ma Rangwe, kwano lal maduong' ma giyudo bang' koth mapek manochwe gi pe kethonegi ochele e puothe mane odong' mana juma achiel kende to gikayo. Koth ma jopiny osebedo ka rito gi liyo oweyo jopurgo gi chuny lit ka ochele puothe maromo ekas 100 pe ne ochwado moweyo mana ka lume ma odong' ma sani jopur ochelego ng'ado ka giuso ne jopith jamni. Wayudo lal ka koth ogonwa michele te. Osego diriyo, osechwe gi pe. Masani wayudo asara, unyalo neno kaka chal. Puodho ne wakodesa ka, kodhi wang'iewo gi pesa, kaeto pur bende wapuro gi pesa. Watiyo gi 80,000 ka. En masira ma giwacho ni owegi gi lwetgi nono kendo jopur ochele maromo 300 e alworano sani odong' ka chunygi chandore kama ginyalo chakogo nikech pur mar ochele ma gisebedo ka gitimo ema konyogi e miechgi ka bende gichulogo school fees ne nyithindgi. Wan ga gi hectares 100 ma wan go ka. Jopur en 300 mopuro hekago. Koro giyudo lal. Koro wakwayo sirkal ni mondo okonywa. Sani bende piny notho kech ng'eny. Koro sani be kaka ne kiragi obiro mar pe, mano mar Nyasaye is a disaster. Koro kaka disaster no biro okawe te, olwar e lowo te, onge gimoro amora mwanyalo jogo ka mwadogo pacho, wan lumi ma koro waneno. Ma opogore gi lal maduong' ma kodh pe ne okelo ne jopurgo, bende giywago chandruok ma winy osebedo ka kelonegi e pur mar ochele ma gisebedo ka gitimo e alworano. Winyo laro kodwa gi koni, winyo gwari, chamo kendo gwarie, ma kiriembo koni to en koni. Pur machielo, bi manye kaka inya negnwa winygi. Winygi onyuolore mathoth, winy negowa. Ni kwaduoge bidok e dala gi lweti nono jodalawa. Kare wadwa konyore nang'e Kenya ni. Wan mana gi ywak ni ka ng'ato diyie chunye Nyasaye odonjie mondo okonywa. Jopurgo ni kod geno ni ywak margi migawo mar pur e kaunti ma Homa Bay biro winjo mondo resgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwar Mgajwang' mane odoko midhiero seche ma bende piny osebedo ka nitiere gi ngaji gi oro sani bende oganda osebedo ka rito koth koro koth okelo midhiero mos ahinya ne jopur makamago. Kopogore gi mano thoth nyithindo manyiri e gwenge ma Baringo kama lweny okwako sani koro weyo somo kaluwore ni gionge kaka ginyalo yudo taulo mag ria kaka kinde machon mana giyudo gi maonge chandruok. Ma kaluwore ni lweny koro miyo wuoth odok piny kendo manyo taulogo koro bedo negi matek. Jarit nyithindo manyiri e skund primar ma Chepkesin, Maria Chesum, okoni kwan jopuonjre madhi e skundno osedok piny ka koro gikwayo piny owacho kod riwruoge moko mag piny owacho mondo mi ochwal badgi mar reso ngima nyithindogo mag somo. Riwruok mar New Dawn ne osechako chwalo kony e skunde madhi abich. Jaod bura makono David Sitoi bende okwayo piny owacho mondo okonygi e keto kambi mar obila e skunde mag piny owacho mondo ber arita mar jopuonjre. Anywhere. So that is something which really needs a lot of thoughts. And I would also want to request our elected leaders, our county government, let us try and support this community who feel isolated. We are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp or a GSU camp to be constructed here, and we have the land. Tuna bill kwa well wishers. Hakika yale huyu ameleta ni ya mwezi huu, mwezi hiyo February na March. Lakini tukiendelea mwezi wa 4, mwezi wa 5, hawa watoto watafanya nini? Hapa ni msituni. Hakuna chochote. Sasa tumeshukuru kwa sababu mlitusaidia kutuletea hizo vitu. Nyakwar Mgajwang' gi wach ahinya ahinya report mag nok mag gige ria e gwenge mag Baringo bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Par ni chenro pod iye lach moko kuomu bende aneno ka luwo chenro achiel kachiel e mbui magwa. Aneno ka Gordon Ayoro iwacho kanyo ni good morning. Murray Oburi bende aneni. Ashman Chila iwacho ni warweyo makare kaunti e gwenge mag Sukari Industry. Sam Jakom iwacho ni oyawre anakwayo piny owacho mondo otim tich kendo giwere kod propaganda gi campaigns. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari imbila neni kabedi wacho no yawre kendo idwoko ni Nyasaye erokamano kuom aritane. Med chwalo ote mag Nyakwar Mgajwang', ote ma bende obiro bedo kwasomo kodhi nyime gi chenro mar piny. Kokamano gi sani en mar mondo mi akoyo matin mabiro en e nonro mar gazet ma bende dhi tag gi nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor. E odiechieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. I got into the national team in 2005. In the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakaramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere, akawo thuolo makende mar rwaki e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi e nonro mar gazet nyinga Joyce Oduor. Kaka pile, Nyakaramogi Ajwang' wabedo kod thuolo mar nono ni gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo wadwa mano Eric Okeyo Kizito. Eric Okeyo Kizito ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew makare Joyce. Machiegni e nonro mar gazet. Erokamano. Kawuono imuolo ok iwuo mang'eny. Ang'eyo gimomiyo kata kamano mano ok ang' wamul ahinya. Ok ber medo chumbi e adhola. Obolwa, wan mos. Mago mag piny. Wan Kata, piny ka nitie gik moko ma bende nyalo duoko chuny mos. Ka nitie owuoyo ahinya. Sani koro chalo gima okuo dhogo to en mana kamano. Kata kamano ngima ema duong'. Wantiere kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Adwa ni wachak kod gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono. Kaluwore ni gazedni mar The Standard otemo mana menyo moko kuom midhiero ma bende nyaka sani pod okwako mane en jatend migawo mar arita e pacho kae mano Fred Matiang'i. Ka bende odiochieng' manyoro ne waneno ka Fred Matiang'i oduogo e pacho kae, noyang' noseduogo e pacho kae kata wachore ni nodonjo e pacho kae chieng' ngeso mano gotieno. To nyaka sani koro pod imanye kod okwach kich kaachiel kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Mano e wach maduong' maneno ka gazedni mar The Standard omenyo kae. Kopogore kod mano nitiere weche mopogore opogore ma bende gazet mar The Standard omenyo malo kae weche mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho odiochieng' manyoro ka nyaka sani owacho ni obiro chako menyo achiel kachiel jotelo manokwalo bilionde mano e telo mar mane en jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta. Wantiere kanyo kod weche mag ohala, weche mag tuke. Nyaka sani koro nyaka weche matimore e paw ohala bende wantiere kanyo kod kaka wang'eyo ni nyaka sani jatelo motelo ne kambi mano mar tudruok mar Safaricom, mano CEO mar Safaricom, thuolo mare e apisi chiegni rumo to nyaka sani iwacho ni podi ji oling' kata CEOs mag Safaricom pod oling'. Piny kanyo kwanyalo mana ng'iyo kapok wachako ayanga bende nitiere wach mar aoche mopogore opogore mago mayudore e pacho ka ma nyaka sani bende osetuo. Kwang'iyo kae aora otuo, kwang'iyo piny kanyo bende waneno ka nitiere moko kuom jamni modhi kacha modho to nyaka sani onge pi moro amora ma bende giyudo. Kata kamano adwa ni wachak kod wach mantiere e it gazet mar adek, mano mar gazetni mar The Standard okinyi ma kawuono. Kaluwore ni weche ma kamago bende momi pek e gazet mokwongo pod wabro medo ng'iye e it gazet ma iye. Kwang'iyo it gazet mar adek kanyo Kizito, nyaka sani ang'eyo ni in bende niwinjo gino ma bende notimore e kambi mano mar ng'wedo chae kata kambi mar majan mar chai, kama bende nyaka sani itimo nonro tiwacho ni onge ng'ama miyo moro amora mosechwalo lipot kata mosewuok oko ayanga dhi chwalo lipot ni ponono nitiere kaka nochoch ratiro mare. Joyce, ma en wach malit ahinya nikech en wach manyicho oland chien kanyo manyicho omeny kod wang' jowi mar BBC. E, nonro margi kane giwacho ni kembe maloso chai mayudre e gwenge mago kagi mano kaka Ekatera mane ong'ere kaka chon kaka Unilever kod mano mar Fili iwacho ni maromo mine 70. Nitiere kaka niwacho ni nitie yor gajruok kata weche hera ni eka mar mondo mi yud tich. To koro iwacho ni jogi kie laksechegi pok gichopo mar mondo mi gichiw neno margi. Koro kama pok gichopo mar mondo mi gichiw neno ni koro ng'e ni dhi mbele gi bura ma kama kata timo nonro ma kama koro iwacho ni koro tek ahinya. Ka bende nyaka sani iwacho ni kamiti ma bende ochung' ne wechego mag tije e pacho kae kata mano kamiti on labor ma bende osebedo ka timo nonro ahinya ahinya kaluwore kod wach mar chocho ratiro mar joma minego. Nyaka sani koro giwacho ni nyaka sani tek ahinya mar mondo mi gidhi mbele kod timo nonro margi kaluwore ni onge ng'ama miyo moro amora ma bende osewuok oko. Kata kamano magi ne gin weche mamako chuny ahinya kaluwore ni debed ni nitiere kata ng'ama miyo achiel ma owuok oko ayanga wacho ni anto adiera nakale maundu ma kamae. Nitiere ng'at mane dwaro ni ochoch ratiro mara mondi kaka ng'ama miyo eka omiya tich. Ponono dino miyo yot kamiti ma kamano. To ka wang'iyo piny kanyo, kwadhi mana mapiyo piyo, it gazet mar adek gi piny kanyo, nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonjre mathoth ma bende pok odonjo e skunde mag sekondar kaachiel kod mago ma pok odonjo e skunde mag sekondar madundo. Wantiere kod mago monego donj e form 1 to wantiere kod mago monego donj e grade 7. Nyaka sani wacho kae ni sirikal ma pacho kae temo mar manyo miche gi miche mag nyithindo mapok odonjo e skunde mag sekondar, kata obedo ni ne giyudo kwayo kata ne giyudo calling letters ni giriwre kod skunde ma kamago, moko kuomgi pok odonjo. To wang'eyo ni sirikal nitiere kod lekno mar 100% transition ma nyaka sani pok ochopo kare. Joyce, piny owacho ni kod lek mar mondo nyithindo duto mane otimo penj bende mane oyudo barupe mar mondo mi odonj e skul to pok gichopo. Koro nitiere bende seche moko gik momiyo pok gichopo kaka weche mag omenda mag somo ma bende koro sani piny oridre godo ma jonyuol ok yudi. Koro piny owacho bende koro temo matek mar mondo mi osetgi. Itiyo nyaka gi jotend kor gwenge mar mondo mi oyud nyithindo gi oter. Iwacho kanyo ni nyithindo maromo 1200 mago mapok ochopo mar mondo mi piny owacho oyud atamalo 100 mane gidwaro. To ka wadhi mana mapiyo piyo adwa ni wang'i wach mantiere it gazet mar 4. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 4 mano mar gazetni mar The Standard. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro ne en chieng' Jumapil, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod jotelo mopogore opogore mano moriwo nyaka gavana e kaunti ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja. Ne giriwore kod jokristo mane e nyasi mar alam kata e lemo mano e kanisa mar Jesus Winners Ministry ma bende nitiere e kar dak ma Roysambu mano buore Nairobi ka. Ka bende nyaka sani kwaneno wach ma bende omi pek kanyo Kizito. En kaka Rigathi Gachagua wacho ni obiro luongo nyinge jotelo madongo ma bende nokwalo omenda madirom bilion 24 e kinde mane koro iloko telo. Mane iloko telo kowuok e lwet Uhuru Kenyatta kadhi e lwet William Ruto. Owacho ni nyaka sani ponono oseng'eyogi kendo biro wuok e lela mar luongogi achiel kachiel. Joyce, koro chopo kama jalup jatend piny Kenya Rigathi nowacho ni obiro wacho nying jogi mane tie piny owacho mar Uhuru Kenyatta. Jogo mowacho ni ne okwalo omenda maromo bilion 24 ni kindego mane koseland Ruto. Ma bende nowacho ni bura mane oter e docha ne en mana mar mondo mi oter mar jogi ne yud thuolo mar kawo omenda. Owacho nang'o? Ni jogi nong'eyo maber ni burani ne ok gidhi loyo. Ma wach bende mane ochako wacho chien kanyo be mane kinde mane oyiergi ka nowacho nang'o? Ni ne giyudo agulu nono. Koro bende nyoro nowacho ni kaka ne giyudo agulu nono, donge ende koro odhi chopo kama ni odhi wacho nying jogi. Koro wadarito ni to odhi luongogi to bura ma kama dhi chopo kuma chal nade kata ka bed ni gidhi kawo okang' mar terogi e doho. To bende kopogore kod mano, wach machielo ma bende nowacho ni en kotudore kod nengo mar gas kaachiel kod chak e pacho kae. Owacho ni nitiere jodito ma ponono oseketo ni kembe mag gi ema ponono timo supply mano mar gas kaachiel kod chak e pacho kae. Mano bende owacho ni obro temo mar mondo mi gitieki monopoly ma bende nitiere e nengo mar gas kaachiel kod sekta mar chak e pacho kae, kowacho ni mano e achiel kuom yore ma ka gitieko godo monopoly ma kamano to ponono nyalo miyo jopiny yudo fuong'ruok nengo mag gas. Wang'eyo ni ne gisingo ni kochopo dwe mar auchiel mano ma higani, tang'e ni kata in Kizito kidhi nyiewo gas kacha iyudo ni en 500 kata en 300, ibiro mor matamra gi nono. Joyce, kar kama nowacho kar gas gi kar chak ni. Koro jogo molony e weche mag siasa wacho ni nitiere kaka otemo geto Uhuru Kenyatta kod Raila Amolo Odinga, nikech iwacho ni kambi maloso silinda mag gas en mar Raila Amolo Odinga, mano Spectra. To kendo iwacho kanyo ni bech mtungi ni kuom dweche 6 nobiro duoko nyaka siling 500. Koro iwache ni en weche mag kisiasa kitemo getgo joka. Wabiro rito ni to botimo nang'o, ni koro iwacho ni gidwa yawo thuolo malach ne jo-Kenya moko mar bende be mondo otim ohala mag kae. Koro wacho ni jogi osebedo komako weche mag ohala ma fwanda, ni koro gidwa yawo thuolo ne jo-Kenya. Wach ma kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', nitiere it gazet mar 4 mar gazetni mar The Standard. Inya dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare, kaluwore ni wan walidho ni alidha wamisi. Adwa ni wadhi ane it gazet mar 6 mar gazetni mar The Standard. It gazet mar 6 okinyi ma kawuono en kaka mane en jatend migawo mar arita e pacho kae, mano Fred Matiang'i, kaka noduogo e pacho ka ayanga ka bende ochano mar chopo e nyim okwach kich e pacho kae mar mondo mi oda dhoge ahinya ahinya, to kotudore kod wechego ma bende liekore ni ponono ne oko ne ochiwo false alarm, kaluwore kod kaka nowacho ni nitiere obila moko manomonjo dalane, to kaluwore kod nonro to ne yango ni oyo onge obila moro amora mane omonjo dalane. Okwa duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC bende nitiere e ng'ut Matiang'i ka bende gidwa nono mwandu manoloso e kind higa mar 2012 nyaka 2022 e kinde mane en jatend migawo. Joyce, ma koro midhiero kata nyororo ma koro otwe ng'ut jatend migawo mar arita machon Matiang'i, nikech wach nochakre kanyo kanowacho ni nitiere obila manomonjo dalane. Koro kanotimre kamano, obila noduogo kanyo mar mondo mi otimane nonro, to nonro mane obila timo ni wacho ne gidonjo e ode mar mondo mi giyud ane pichni mag CCTV mar mondo mi yang ni to obila be ema notimo wachni adier. Koro kuom ndalo 15 nyo entie pinje maoko, to nyo oduogo ngeso. Koro duogo koro ineno ni bodhi chopo e nyim okwach kich. Chopo e nyim okwach kich kae mar mondo odhi owachne dhoge, kaluwore iwacho ni nitie mago weche mane onge korgi. Obila wacho ni mago weche mane onge korgi, ni gin mane nogitimo monj ma kamano, ni wechegi gin weche mag miriambo. To bende chak kendo koro duol makedo ne gi mibadhi bende koro dwaro ng'e dwaro timo nonro mar mondo mi oyanga ne to mwandu mare manoloso kinde mar higa 2013 nyaka gi e kinde mane koro nowuok e telo gin mwandu mage. Koro magi weche ma bende koro iparo kanyo ni odhi chopo mar mondo mi olerane. Kopogore kod wach Matiang'i, nitiere wach ma bende nyaka sani kwang'iyo kanyo bathe kanyo mane it gazet onogo mar 6. Nyaka sani wang'iyo kanyo duond bura mar Amani National Congress. Nyaka sani koro gikwedo paro mar jatend piny Kenya mane William Ruto mar loso duond bura achiel. Wang'eyo ni duond bura William Ruto kata jatend piny Kenya William Ruto entiere duond burano mar UDA. Nyaka sani koro wacho ni duond buche mopogore opogore manoriwore kanyakla mar mondo mi olos riwruok mar Kenya Kwanza onego bed ni bano piendegi giduto gidonjo e UDA mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kata kamano ANC nyaka sani koro oramo ni gin to ok gidwa bano piendegi mar mondo mi gidonj e UDA. Joyce, ma en mana siasa mochakre chak. Inya paro ndalo TNA gi URP kane giriwre ma giloso Jubilee. Koro sani bochakre achaka ineno ka Malala ne nitiere e ANC kocha, to koro kaka nyo yiere jatend nyo yiere jagoro mar UDA. Koro nyodhi owacho nang'o ni jotelo moyier momako lemo madit e piny owacho mar mondo mi koro donje Kenya Kwanza, odonje chama mar jatend piny Kenya, wach ma bende koro jokanyo mag ANC nyo kwedo ahinya. Koro en siasa osechakre achaka, gidwa ni gilos ot maduong' moting'o gi duto. Kopogore kod mano, it gazet mar 7, kanyalo mana ng'iyo it gazet mar 7, nyaka sani pod wang'eyo ni monj mopogore opogore pod imedo timore e gwenge mopogore opogore pacho ka, ahinya ahinya to e gwengego mag nyandwat mar hoho mar Okaka. Nyaka sani koro wantiere kanyo kod jomaundu ma bende ne omonjo gwenge ma gweng' moro ka bende nyaka sani onego ji 4, ka bende nyaka sani ji 4 nonegi kod jomaundu e gwengego mag Lol Mulog ma bende yudore e kar chung' od bura ma Samburu West mano chieng' ngeso, ka bende iwacho ni monj ma kamano notimore e kinde iko mano mar principal chief ma bende ne iko mana machiegni kanyo. Wanyalo wacho ni nyaka sani koro jomaundu ma po nono timo monj ma kamagi gin jomaundu mantiere kod wang' teko, kaluwore ni kuma nitime ike ma kamano chal mar arita noridi to gin podi gimonjo mana machiegni gi kanyo. Joyce, jogi koro wang'gi tek nikech gin kata koro ter jolweny mar mondo mi otem kelo weche obed kuro maber, to kendo kodgi rama rama kata jolweny ni kuro wacho ne gimonjo gweng', to ka gimonjo gweng' jolweny bende koro ne ofware gi ndeke 2 malo kanyo mane jopiny oneno kane fware kuro. To tok mano noyudo ka oganda moko hinyore to moko owito ngimagi. En wach malit ahinya nikech jogi koro jok ma wang'gi tek ahinya. En monj ma bende koro osebedo kosiko, koro okia ni idhi tieke nang'o, ka koro jok mwan wageno ni dhi tieko wachni bende ma koro pod gitimo timni ka jogo nitiere kanyo. Koro piny owacho, migawo mar arita ong'i yore makare mar mondo mi otiek godo wachni. Ngima oganda lal kae. Kata kamano nyaka sani pod wantiere kod geno ni ibiro med jiw chal mar arita e gwenge, ka bende wachore kanyo ni kata kaluwore kod mano Archbishop, mano Bishop David Leberia, iluonge kanyo ni David Lebarleia, ma bende ne tayo nyasi mar iko no. Wacho ni nyaka sani koro giol kod iko mar juma ka juma, giiko ji kaluwore ni osemonj gi jomaundi kodhi kacha to monjogi kendo nego jogweng' makono. Kata kamano sirikal onego bed ni temo matek mar ting'o malo chal mar arita e gwengego mag nyandwat mar hoho mar Okaka. Kodhi mana mapiyo piyo it gazet mar 8, nyaka sani koro sirikal iwacho ni biro chako ayanga chenro machielo kata tielo machielo mar pogo chiemo manono, mano ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni relief food ne jogo ma bende nyaka sani kech kayo matamra gi nono. Wang'eyo ni oro kaachiel kod ngaji osebedo e pacho kae, kendo nyaka sani wang'eyo ni juma mokalo mano migawo nopuodho ni ogolo omenda maderom bilion 4 ma bende biro konyo ahinya ahinya gwengego motuo mar mondo mi oternegi chiemo okonygi kinde ka kinde. Wach mar ngaji ni en wach malich ahinya kendo omako piny. Omako piny motweyo gi minya ma kineno nyicho chakre chon, kendo en wach ma pod sudo. To koro mar mondo bi wachni bi marum nikech koth bende pok ochako chwe moganda pur ma piny bed gi resruok. Koro piny owacho nen ka gima pod dhi medo pogo chiemo. Koro gwengego ma bende koro oro mako kaka mago mag nyandwat kocha, waneno kanyo ka koro tend migawo opuodho omenda kanyo maromo bilion 4 mar mondo mi koro omigi chiemo. Joyce, en wach malit ahinya, wach mar ngaji ma koro mako pinyni, oganda winjo matek. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo, wacho kanyo ni omenda madirom milion 8, mano omenda ma bende iwacho kanyo ni migawo nosepuodho mano juma mokalo mar mondo mi okonya e kedo kod wechego mag oro e pacho kae. To ma timore mana tok ka bende nosegol bilion 2 mar mondo mi ochiw godo chiemo manono ne joma opogore opogore ma bende kech kayo matamra gi nono e pacho ka. Kata kamano nyaka sani wanyalo wacho ni jo Kenya nitiere kod geno kaluwore ni migawo makoro chal mar kor lwasi osewacho ni koth nyalo biro chwe kochakore dwe mar 3 ni nyaka dwe mar 5, kaluwore ni nyaka sani jopur bende jiwo ni opidh gigo ma bende nyalo chiek mapiyo piyo mar mondo mi ponono ka koth orumo to yudo ni alode kata gigo mane gipidho mapiyo piyo osechiek mar mondo mi waduoke piny. Wanyalo wacho ni kiwango mar kech ma sani kecho e pacho kae. Joyce, kaka gwengwa mag Nyanza kocha nonyiswa ni koth nyalo bedo matin mondo mi koro pidh kothe matimo piyo piyo. Koro wakwayo oganda mar mondo mi otim mana kaka nyowachno. Akodhi mana mapiyo piyo it gazet mar 10 mar gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Nyaka sani kod it gazet mar 10 nyaka sani jopur mag oduma ma pacho kae nyaka sani koro kwayo piny owacho mar mondo mi oyienegi kata oyiene jogo makelo oduma e pacho ka okel oduma ma kamago, ka bende koro giwacho ni stock mar oduma ma yande gintiere godo sani koro duono. Wach ma bende nyaka sani nyalo miyo nengo mag mogo kata nengo mar mok, ma, mogo mar kuon medo idho malo e kinde mabiro mbele kaluwore kod nok mar bando e pacho kae. Magi weche ma ka jopiny owinjo to pod bedo mana kelo midhiero. Miyo chuny oganda bedo kod pek ahinya nikech ka koro jopur osewacho ni wan waonge go deche osedong' nono. Koro piny owacho okel akela bando kata opuodh bando migolo e pinje maoko. To piny owacho koro timo timo kamano piyo nikech wan wageno kuon kuon, kuon nigi teko. Kuon ema kichamo tiwinjo kiwuotho motegno. Koro inya paro chien kanyo bende piny owacho ne nigi chenro mar kelo bando ma siasa bende nobede mang'eny koro kia koda ne gichopo koda ne pok gichopo. Koro piny owacho kokadho kuom migawo mar motenre kod wechego otim matek, otim piyo mar mondo mi wabed kod mogo nikech kok okel to aneno ka iwa dhi delore. Ka bende ka wang'iyo kanyo nyaka sani koro iwacho kae ni jopur uso kilo 90 mano mar gunia mar oduma e nengo ma ohewo 6,200 mano ma bende giuso godo. Ka nyaka sani iwacho kanyo ni oduma gorogoro achiel kata mano 1 kilogram tin mano mar oduma sani ringo e nengo mar shillings 80 kata 90 ma bende en nengo mamalo ahinya. Kaluwore ni kata kopogore kod oduma minyiewo kacha sani kata kidhi e dukni mopogore opogore nengo mar mogo pod ni malo sani pod en mana 200 kadhi malo. Par ni kata e dwe mar 12 mano higa mokalo jatend migawo mar ohala e pacho kae mano Moses Kuria ne ochiwo siem ne jopur mar mondo mi kuom seche 72 gine ni giuso oduma margi ne dero ma pacho kae mar mondo mi ogeng' kik kel oduma e pacho ka. Kata kamano sani koro oduma ma kamago duono jopur koro nyalo yie ni koro kel oduma moko ka giikore ne odira machielo mar pitho. Joyce kama use bando gorogo achiel sing 90 ni dong' jogi winjo maber nikech otek kata kidhi kaluo korwa kocha en mana 170 80 pok irege. Koro jogi ka jo Hotogoro mar ka jogweng' ka pod nyayude sing 90 kanyo e be Nyasaye pod ni kodgi. Lakini ngima to pod tek. Adwa ni wati kod wach mantiere it gazet mar 12 mano mar gazetni mar The Standard. Kaluwore ni en achiel kuom wachno ma bende gazetni mar The Standard omenyo e it gazet mokwongo okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro ondik kae ni disaster looming as the country's rivers dry up at alarming rate. Mano kaluwore kod aoche ma nyaka sani koro tuo matamra gi nono. Aoche mopogore opogore ma pacho kae nyaka sani koro tuo. Ka wanyalo mana ng'iyo kae Kizito. Waneno moko kuom aoche madongo ma bende otem menya kod gazetni mar The Standard okinyi ma kawuono. Kwang'iyo gi picha ma bende oket malo kanyo en picha mar wanyalo wacho ni gichalo diek kata rombo. Gidhi modho to kuma gimodhe be otuo, pi oduono, pi ni piny. Otuo ahinya nikech kineno kata jandiko kaka ochako sigana ni Gusii en gweng' ma baf Nyasaye, ken kuro ma Nyasaye luokre. Nitie aoche Matiende ni pi ng'eny ga kuonde ng'eny ga kuro. Koro iwacho ni aoche mang'eny kuro ma ringo kochimo nam Lolwe sani koro otuo. En sigana malit ahinya kineno kaka koro aora maduong' kanyo, diek ni kanyo, pi odong' mathin. Kata ka nyadhi kaluo kucho ka go wang'e aora ma Nyando. Ayudo ka gimoro ma thany thany maonge awacho ni to ma to koro Inya piny kata tero. ng'ado gi tiendi sani. Machi ng'ado gi tiendi be ok cho kata kirwako wuoche. Kata kamano kwang'iyo nyakwar Ramogi Jwang' kinyalo mana ng'iyo nitiere moko kuom aoche ma bende omi pek kae. Wantiere kanyo kod aora Matana, Athi mano Gulana, Sabaki River, wantiere kanyo kod Mara River, River Yala. Mago mana moko kuom nonro ma bende nyaka sani koro ochiw ka kaluwore kod kaka aoche ma kamago oduono. Kata kamano jo Kenya nyalo bedo kod geno ni ponono ka koth obiro chwe to kiwango mar pi mantiere aoche gi nyalo medore mar mondo mi kik giduon ahinya. Kaluwore ni aoche ma kamagi ema jomoko tiyo godo. Giyudo kata pi ma ginyalo tiyo godo e udi, pi ma ginyalo luoko godo, pi ma ginyalo kata luokre godo. Jomoko bende tuomo pigno to pi ma kamago bende ema moko kuom kembe mag pi e pacho kae thiedho to uso ne jopiny. Ka aoche go oduono to Kenya ka wanyalo bedo kod shida matek ahinya. Mita nitiere wach momako wang'i gazeti mar The Standard Joyce, kwatieko. mana kanyo e iwacho ni magi duto biro nikech alwora mokethore. Oganda ong'ado yien ma yien orumo. Koro sani ineno kata kodhni kochako chwe obiro ka gima nyalo mako lowo onge. Lowo yong'o yong'o ma pi biro ywe mana lobego medo mana rwako aora, piny medo makethre. Koro oganda omed mana pidho yien. Adwa ni wadhi ane mapiyo piyo e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ka sa pok omayo wang'wa. An ok wadong' kanyo ne dakika matin kende to twak mokwongo donje. Ga it gazet mokwongo mar gazetni mar Daily Nation. Gino ma bende omeny ahinya en kaluwore kod kuonde ma bende jo Kenya nyalo yudo tich kata sectors mopogore opogore ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni thoro ndiko ji e tich mang'eny ahinya. Mano e wach ma bende omi pek kanyo ka bende nyaka sani iwacho kanyo ni moko kuom kuonde minyalo yudo pi minyalo yudo tich e yo makare ok pi gin sectors go kaka mano mar gedo kata construction, public administration kaachiel kod defense and education sector kata sector mar somo. Mano kaluwore kod nonro ma bende otim kod gazetni mar Daily Nation, mano kaluwore kod data ma bende giyudo kowuok ka Kenya National Bureau of Statistics e pacho kae. Wach ma kamano omi pek e it gazet mar 6 kaachiel kod 7. Ang' wang'iye iye kanyo Kizito. Kata kamano adwa ni wachak kod wach mantiere e it gazet mar 4 mana mapiyo piyo. Ka wadhi mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. It gazet mar 4 mar gazetni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga. Nyaka sani koro gisepango romo mopogore opogore ma bende gibiro bedo godo mano e pacho kae. Mano kochakore chieng' tich abich mano mar jumani, kendo romo ma kamago biro dhi nyime nyaka wuok tich mano mar juma manyien. Giwacho kuonde mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gidhiye, ka bende romo mokwongo mano mar chieng' tich abich biro bedo e kaunti ma Migori, gibiro dhi kanye e kaunti ma Narok, gibiro dhi Mombasa kaachiel kod Kilifi. Joyce, kweth mar Azimio kotelne kod Raila Amolo Odinga nyiche timo romo gi jopiny gwenge mopogore opogore, ma bende kanyo nyicho miyo jatend piny Kenya William Ruto gigo ma nyicho dwaro mar mondo mi otim. Okoni nomiye ndalo 14, mano wacho ni koko timo dwache go to koro dhi chopo kama odhi chopo ng'anyo midhi bagi. Koro bende kanyo osechano kuonde ma bende odhi dok time romo. Koro wadwa ng'iyo ni weche ma kamagi to dhi bedo nang'o, nikech weche manowacho gin mago moting'o weche mag piny mongore, weche mag chiemo ma bei ni malo. Koro wadwa ng'iyo ni to wuodhni koro da chakre nade to odhi gi kure. Magi mana weche mag siasa, koro waketo wang'wa mar neno gi kaka gidhi wuotho. To bende par ni thuolo mar ndalo 14 mane omiyo sirikal bende dhi karumo. Kaluwore ni ne omiyo sirikal ndalo 14 koko duoko piny nengo mar ngima, to gibiro chako ng'anyo matamra gi none pacho ka. Kata kamano warito mar neno kapo nono ni romo mopogore opogore mobag e counties mopogore opogore pacho kae, kapo nono gibiro nyago lemo kata oyo. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo Kizito, ka thuolo marwa pok omayowa wang'. We wang'i ane wach mantiere it gazet mar 6 kod mano mar 7, kaluwore ni mane wach ma bende gazetni mar Daily Nation omiyo pek e pacho kae, ka bende gitemo menyo sectors ma bende thoro ndiko jo Kenya mathoth ahinya e tich e pacho kae. Ka sekta ma bende omeny ahinya en sekta mar somo. Wanyalo mana ng'iyo sekta mar somo nyaka sani, kiwacho kanyo ni sekta mar somo mano e higa mar 2021 nondiko jo Kenya maderom 600,200 e tich. Mano en medruok kowuok 384,800 e higa mar 2012. Sectors mopogore opogore bende aneno kopedh kanyo Kizito. Ma koro tim nonro, iwacho ni kuonde ma tich nitiere, kuonde ma jo Kenya yude tich, ma bende neno kanyo iwacho ni kuonde gedo, mano mjengo mong'ere kaka mjengo, ni kod atamalo kanyo maromo 95. Iwacho ni ute mineno kochung' malo mang'eny e buore Nairobi gi kod kuonde mopogore opogore igedo, to kuondego ema koro jende bende yude tich. Koro wach kanyo kaka tich osebedo ka yudre higa mopogore opogore. To bende sama iwacho mano, jo Kenya mathoth pod onge tich. Dhano pod wuotho ka gi kacha ma gimanyo tich, ma manyo tich koro oselokre obedo mobedo tich. Iwuok e ot gokinyi dhi menyo, kiduogo ok iyudo tich, iol pesa bionge godo. Kata kamano aneno ka mae en nonro makare ahinya mimenyo gi sani, kaluwore ni nitiere jopuonjre manotimo klas 12 mano form 4. Nyaka sani onego bed ni ging'iyo ane moko kuom sectors ma bende oket ka. Mar mondo mi ponono kata ka gioro kwayo margi gidhi e kuonde tiegruok mag TVET kata gidhi e kuondego mag mbalariany, gimany ane courses ma ginyalo timo. Ka gisetimo course to iyudo tich mapiyo ma ok ni ibedo ot kuom thuolo malach, kata gino ma bende iwacho ga ni ok itamak for long, iyudo mana tich mapiyo piyo. Nyaka Ramogi Jong, mana kaka ineno nitiere sectors mopogore opogore ma nyaka sani oseyang kanyo ni inyalo yudo tich mapiyo. Adwa ni wang'i ane it gazet mar 7 mana mapiyo piyo. It gazet mar 7 kanyo, kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar 7, bende nitiere wach ma bende omeny kae kod gazetni mar Daily Nation. Ka bende nyaka sani koro gitemo menyo ni nitiere oganda dhoudi 2 ma nyaka sani koro omako motegno tije mag sirikal. Ma en kaluwore kod ripot manyien ma bende ogol kae. Ka bende kineno malo kae kaluwore kod audit ma kamano, iwacho ni oganda dhoot jo Kalenjin kaachiel kod Kikuyu ema omako tije mathoth ahinya mag sirikal e pacho ka. Ng'ato nyalo bedo ni penjore to kwani oganda dhoudi mamoko ni kure? Koso ang'o matimore e pacho ka? Ang'o momiyo gin mana Kalenjins gi Kikuyu kende? Joyce, ma aparo ni wach mane kata ka nitin to niwinjo ni oganda momako tije mag piny owacho modhuro ahinya gin oganda mag Kalenjins kod Kikuyu. To ma koro nyise nyisa ni jogi bende mosebedo e telo chakre kindeno nyaka sani. Koro iwacho ni telo ber. Bedo ma gisebedo telo koro giwacho ni Godfather nitiere matero ji mang'eny e tich. Koro iyudo ka kabila moko modong' to yudo mana mathin, ni tije modong' mathin ma koro wan walaro. Koro ma wach ma bende koro onego ket e tim kaluwore kod chik mar Kenya ni jo Kenya romre e nyim chik monego bed ni ji duto imiyo tich kaluwore kod lony margi. Ato bende wach ma kamano nyakwar Ramogi Ojwang' inyalo mana somo e it gazet mano mar abiriyo mar gazetni mar The Standard mar mondo mi ibed kod ng'eyo ponono nitiere gima oganda dhoudi mamoko ok tim mano emomiyo ok ndikgi e tije mag sirikal inyalo somo kanyo e yo makare. It gazet mar 10 mana mapiyo piyo kwatieko nyaka sani koro audit machielo ma bende otim kae bende koro nyayo penjo mopogore opogore kaka omenda maderom bilion 34 mano manoket mar subsidy mar mauta e pacho kae notiyo. Ka bende iwacho kae ni kuom thuolo mar dweche 15 mano kapok jo Kenya ne odhi e yiero nitiere omenda mago maderom bilion 34 ma bende nyaka sani koro ne olal mano ma bende noket tenge mar kaka fuel subsidy. Joyce, ma en wach manotim kod Auditor General report manotere e od bura mawacho ni omenda maromo bilion 34 manoketi mar mondo mi ne res nengo mar modhi mane dhi malo ni koro nolal kanyo. En wach malit ahinya nikech ma omenda manoket mar mondo mi ne wayud begi e nengo ma bet ni piny nikech nengo mar mafuta nodhi malo kaluwore kod bei ma oko, kaluwore kod lweny bende magore pinje mag Ukraine kucho. Koro ma wach morochre ahinya komenda ma kore lach kamae mano onego bed ni konyo jopiny oti godo kata olal e yo ma bende ok ong'ere. Adwa ni watiek kod wach mantiere e it gazet mogik mar gazetni mar Daily Nation. Ka watieko, aneno ka welo osedonjo e studio kae nyaka sani riwruok mar jopuonj mar KNUT koro dwaro ni jopuonje ma bende ondiki ni puonjo skunde mag sekondar ma Adundo omedgi omenda mag chudo kaka osara. Ka bende nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonje maderom 10,000 ma bende ne ondiki mar mondo mi opuonji opuonj jopuonjrego manitiere e skunde mag sekondar ma Adundo. Kata kamano podi wang'eyo ni nitiere nok mar jopuonje ma kamago. Jatend riwruok mar jopuonj mar KNUT ni owuoyo e boma ma Kisumu chieng' ngeso kama nowacho ni piny owacho nyaka koro med ndiko jopuonje maromo 120,000 eko konye reso nok mar jopuonj. Kendo kowacho ni somo ma Adundo ka ni jopuonje bende oseter matin, owacho ni iyudo ka skul moro nigi klas 7 nigi streams 7 to ter japuonj achiel to penjo ni japuonj achiel ni dhi puonjo klese gi duto. Owacho ni en wach malit kanyo ahinya, bende kowacho ni ikruok pod onge makare kaka osebedo kowacho ma en somo modonjo mawendo ma ineno ni piny owacho nok oikre makare mar mondo mi ochwal kit somo makamae. Koro ber ondik jopuonj, buge bende wacho ni skunde moko pok oyudo omenda manichwalo ne nyithindo 15,000 bende pok ochopo. Mano kaluwore kaka nyowuoyo ma bende ineno ko okete oboke kae. Kata kamano wantiere kod geno ni sirikal biro winjo ywak mar jopuonje pacho ka kendo biro medo jopuonje mapuonjo jopuonjre manitiere e junior secondary school. Kizito, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wan wadwoko ne Nyasaye erokamano nomiyowa ngima waneno odiochieng' ma kawuono. Koro piny to ridore to en mana medo wuok. Iwuok ma inyono saka eka inyalo yudo gima ang' idok godo e ot. Mar mondo mi chwalgo kinde kwarito ni to piny dhi bedo machal nade, nikech nwaneno ka Nyasaye be noseyawo frej mag polo. Nitiere gwenge mane osechako yudo koth to koro konyalo biro waket mana kodhe madongo piyo piyo mar mondo wayud resruok. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom chopo okinyi ma kawuono wabed e nonro mar gazet. Nyakora Ramogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono ne wamiyi mana siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. mabor. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Ni yule. Mnamwona? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In niwuondri awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bobedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 414 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Onyalo bedo nyaminu, Osiepe ne oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. kaka wanene. Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Ma en chenro mar piny okinyi ma kono twak ma wan go twak mokwongo ma en chal mar piny Kenya ichiwo e yo machalo nade weche thoth mosebedo kacha katimore iwacho ni wechego mag siasa osebedo kacha wechego mag uchumi pek mar ngima ma bende osene kuonde mopogore opogore kata in bende kama intiere kanyo intiere gi paro ma opogore opogore ok ni machiegni ahinya okinyi ma kawuono ni mar koro mano e gima dwabedo kanyo ka watwake okinyi ma kawuono warango mano chenro mabiro ni motelo ni mano bende mar kaka wanene okinyi ma kawuono wada ni wago tarubin e counties mopogore opogore weche mag siasa ahinya momako duond buche mopogore opogore gi mago bende mosebedo katimore e gwengewa ma kaluo ni nyaka sani ogandawa ochomo kanye okinyi ma kawuono wadarango kendo wago tarubin bende weche mamoko ma ponono ne otimore e odira ma koro bende okalo kamoko bende wadarango ni nyaka sani okenge mage moseketi mag rango ne adieri chenro mag siasa ma pacho ka bende odhi nyime kaka dwarore mondo magi ochop kare okinyi ma kawuono kaka pile wabedo kod jonon weche siasa kendo koro wadachako mana rango ni chal mar Kenya en mane nyaka sani ochopo kanye Kenya ochung' kanye mano e gima wabedo korango okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Jwang' arwaki ni machiegni bed kodwa achiel kachiel nyaka giko ka okinyi ma kawuono an gi mor mar an gi yawuot luo ma wegi ler ahinya kendo wadabedo ka watwak kodgi achiel kachiel antiere kod janon siasa Nation Odongo Nation machiegni Asante sana Cleophas. Ichiewo nade? Achiewo maber. Weekend mari obedo nade? Mage ma inene weekend ka ma ponono nyalo bedo ni nyalo bedo ni loso chenro mopogore opogore ka koro wachomo juma manyien ma osechako. In fact weekend nobedo very short sana. Aneno ka oringo piyo, mpira nitiere kae, siasa kidogo kidogo, obedo na short this time. Opira opira moketo bedo ma short. In a way, an jamani matek sana. Oh, Koro Aya. Wang'eyo koro kama chunyi nitie. Aya, kamachielo bende koro wenjo wantiere gi wuon machielo mano Philip Ande bende arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono weekend mari obedo machalo nade to juma manyien ni en ang'o ma igeno ni ponono dhi loso chenro mopogore opogore mago mag siasa gi sekta mamoko. Erokamano Cleophas, amos jo nyikwa Ramogi ni misawa uru, amos jo Kisumu County ni misawa uru. An ok ipenja ni weekend nobedo nade, weekend ne ber. Ija Liverpool koso ija Aja Arsenal? Chelsea bang' thagruok e kinde mathoth ne wago ng'ato. Nugo ng'ato. Koro to ageno ni wik ma wachakoni midenyo dhi dok piny nikech mano wach machando ja Kenya. Aya jokoromoga jwang' iwacho ni weche mag midenyo pek mar ngima bende mosebedo ka gi kacha onego bed ni range ni adier kodok piny to dok piny e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono kopogore kata gi mago mag weche tuke wacho ni en puoch gi pak ne timbe manotimo makare. Mano moting'o nyaka timbe matugo e pacho kae. Mano kirago league ma pacho ka kaachiel koda ka kombe mopogore opogore. Mano timno ma Kogalo bende ne orieny ahinya bang' goyo timno mawuok Kibera, mano Kibera FC kacha ma bende ne oloyo kata gol 1-0. Mano e cup no ma bende dhi nyime. Tuke ma sani bende dhi nyime pacho kae weekend ka weekend. Koro sani bende wadwa rango ni chieng' ngeso gi chieng' Jumapil tuke nodhi nade. Wantiere kodi ka mondo mi wakelni chal mar wach kaka gigi bende otimore e thuolo gi duto. Koro yiena mondo mi wachak chenro okinyi ma kawuono. Ng'uro osebedo kacha nyakwar Ramogi Ajwang' mano kotenore kod sirkal. Mano ywak ma wuok kuom jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano kotenore kod telo mano mar Uhuru Kenyatta kata telo machon. Gik mage monego bed ni rango ten ywak gi mudo lak manyaka karang'o. En gi teko sani mar timo ang'o? Wadarange. To motelo mano, sigana ni bende mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo wadwa Lydia Okeyo. Wawinj ane koro kaka chal mar wach en. Ne onene e yo machalo nade, nochok duonde kowuok kuonde mopogore opogore nyaka sani ma ochopo kanyo. Wawinjgie kaeto mano ema koro dhi loso twakwa mokwongo okinyi ma kawuono. E nyasi mar lamo e kanisa mar Jesus Winner Ministry e kar dak mar Roysambu e kaunti ma Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okawo thuolono mar singo fulelela nyinge jotelo moko mowacho ni noyako omenda e dero mar piny Kenya moyo silings bilion 24 mana kinde machuok bang' yiero maduong' mokalo. Omenda mowacho ni opandi e pinje maoko. Hawa watu walipora nchi hii. Pesa yote ya Kenya. In the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. E limbe mare kanisani, Gachagua osingo medo siro dongruok mag kanise pacho ka koduoko erokamano ne Jokristo kuom chung' kodgi ahinya to e kinde mag yiero mokalo. Hata tukiambiwa ati ndio tuendelee na uongozi tuachane na maombi, tutawachana na uongozi tuendelee na maombi. I want to tell our detractors in Azimio, we shall be in church every Sunday in the year, 52 Sundays in a year for the next 5 years. Bende ojiwo singo mane jatend piny Kenya William Ruto omiyo oganda jo Kenya e nyasi mar dhialo joma mine ma pacho ka mar duoko piny nengo kube mar gas e pacho ka, ka bende osingo kedo gi kembe moko mowacho ni itayo e yor mecho. Mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu 5 4 washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. Mambo ya maziwa tumesema there has been a monopoly by one person. Amenunua kampuni zote, anatuuzia maziwa, anatununulia vile anataka, anatuuzia vile anataka. We are opening up that sector for competition. Ndio mkulima aongezewe bei na mkunywa maziwa iteremuke. Gachagua nosir gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manokwayo Gachagua mondo oket tenge weche mag siasa, oriw wi jo-Kenya kendo oket maino e bero ngima jo-Kenya. Your Excellency, the Deputy President, Wakenya wamechoka na siasa. Wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura. Kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. Even the Bible says, come let us reason. Come let us reason. Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate, sijui nini, but let us talk. Hakuna kitu ngumu kutatua kwa sababu Mungu ndo ametupatia nafasi. Bende okwayo Gachagua mondo osir rawere maya e counties duto ma pacho ka, ok mana mago maya e alwora mar God Kenya kende. Sigana ma kamano bende manoloswa kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Achako kodi Philip Andi. Iwinjo kanyo gigo ma Rigathi Gachagua owacho jalup jatend piny Kenya. Weche mag nengo mag kube kata kubnigo mag ting'o gas kaachiel koda ka kembe mag maloso chak kaachiel koda ka golo nonro mag jotelo mane nitiere e sirkal mar Uhuru Kenyatta e thuolo wacho dweche 3 mogik mar telo mar Uhuru Kenyatta kama nitiere omuom maringo mana e bilion mopogore opogore mantiere e bengi e pinje maoko. Pachi kotenore gi manyalo bedo mane? Erokamano Cleophas. Achak gi wach mar lando jogo manokawo pes sirikal. Apani nyalo bedo gima ber ahinya ka jalup ker olando jogo ayanga mok oketho saa kendo nikech chalo gima osebedo tayari gi list mar jok manokawo pesa gi kiwango mar pesa mane gikawo. An be asomo mana e gazet ni nitiere siling bilion 24 miwacho ni nolal kind chieng' mane land President Ruto noyombo gi chieng' mochame muma. Koro debed maber ka en gi list ma kamano to kete ayanga mondo jo Kenya be ong'e adier mar wach. To inyalo paro bende ni kane sirikal ni ochakore ne jatend migawo mochung' ne weche mag apaya Murkomen olando ni gidhi lando tenda mar SGR ayanga kaka nochalo gi pesa manomi ng'ato gi kaka ne obedo awarded. Nyaka kawuono pod warito weche mag tenda no, pok giketgi ayanga. Wach machielo mar joma uso gas, joma uso chak. Apani wang'eyo waduto kaka jo Kenya ni Deputy President nigi weche moko ma en owuon pok otieko gi jatend piny owacho machon mane en Migosi Uhuru Kenyatta. Kendo pile kiwinje kowuoyo to weche ge target mana President ma President Uhuru mose retire sani. Seche mowacho weche chak, ing'e maber ni kambi maduong' mogik mar chak e piny Kenya en Brookside. Ting'eyo ni Brookside en mar jomage. Koro kochako donjo e weche mag gas, tineno ka gin weche ma koro target ji ariyo. Tiende ni wadhi e nafas ma rach ahinya economy mar Kenya. Ma Cleophas kowach ni in e jalendo maber ahinya e program mar Rupiny kata kaka wanene. Koro wadwa ni host gini ji 3 mondo wane ane ni ng'ama dhi host maber ahinya moloyo ji te. Mano e gima apani jalup ker temo wacho. Ok wan e competition ni gimoro amora nyaka ji pieme. Piem ma nyicha nitiere maduong' to kata Sakaja owachone. Ne en mar go ombulu. Ombulu nosego ma jomoyie ni yiero noserumo oseyie ni yiero noserumo. Joma nigi weche pod nitiere gi weche to waloso wechego achiel kachiel kaka gibiro. Gima duong' ne ja Kenya en kinyiso ja Kenya ni wadhi duoko bech gas piny, mtungi mar gas. Kendo president jowacho ni gidhi yudo subsidy moro. Wang'ni to koro gin gi subsidy moro ma gidhi keto e duoko nengo mtungi mar gas piny. Lakini subsidy mar mogo to onge. Subsidy mar mafuta to onge. Subsidy mar sukari to onge. Koro didhieri nono ni to weche mag gas to gidhi golo pesa kure mondo giduok piny. To en mana dwe mar 6 koro wan be warito wabiro neno kaka ochalo. Aya, mano e gima jo Kenya duto rito. Nashon Odongo, nitiere gino ma koro bende kirango nyaka sani nitiere chal moro amora. Po nono list ma kama nitiere, tirito mana ni nyagole karang'o. Mano kaluwore gi gigo ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende koro lieko kochopo nyaka sani. Weche ma kamagi ma ok thuolo mokwongo mowache, osewache kata thuolo moro mokalo. In romo mane en go nyoro kata ka ne nitiere kanisa kar kacha ni kawe yo machalo nade? Jalup jatend piny Kenya ma bende koro noyier nyaka sani ka weche ma kamago pod nitiere kata kendo thage ahinya, entiere gi teko mag timo ang'o? Ang'o matame timogi nyaka sani? Asante Cleophas, kachako gi wach mar list mane jalup jatend piny mar Kenya wacho ni odani mondo ogol, kaluwore kod jok mane nowacho mokwongo ni 3 months to election, though bang'e to nodhi wach ni diere Supreme Court hearing ma pesa olal, mano was double speak from gima nowacho nyocha. Nowacho maber ni odwa golo list no. An gima anyalo wacho, mae the right time mondo mi okono. In fact okono bedi ka nobiro wacho gino ni pok obedo prepared. En ng'ama onego bed ni biro to kono ni gine motimore, jogi moko pesa, because jogi gin gi teko moro amora mar timo audit mondo gine ni pesa nowuok nade, ng'ama nokawe, kaka nodhi te. To magi apana mana weche ma ji wacho awacha nikech obvious magi kambi team ma wang'eyo ni obvious gin nyaka ne gichak yiero, nyaka ne gibed office, gin joma tiyo e wi geche, joma tiyo e rallies, ok gibed office piny ni mondo gibed ni mondo mi gifwamb wach ni yani wach ni dhi nade, ere kaka dong' aluwa economy mar ji piny, ji obedo dak e ngima maber. Kabiro e wach mar chak kod gas, in fact jogo target weche ariyo. Gas, there's this company called Spectra International ma iwacho ni lieko ni migosi Raila Amolo Odinga en gi shares mang'eny in that body, to gin ma giloso mtungi mar gas. Then kibiro mar chak, Brookside obedo linked to Kenyatta family. Koro mae is just waneno ma ka is just an ongoing onslaught mar temo kedo gi jogi e joma ne iwacho ni ken nitie ka ne gitimore kode, momiyo noko gine mar noko maber. Tapani ma is the right time onego bed ni jogi koro bedo piny gi chart the way forward. Wang'e maber ni kata kidhi e body mar energy sector, to joma nigi shares mang'eny mong'ere en joma ting' motimo mar Kenya Kwanza. Gi nitie gik mang'eny madhi mbele, lakini jogi ok gin jo those who are prepared mondo mi at least oti ne ji in the right way. But apani nitie gik mang'eny madwarore mondo otimre. Subsidies miwacho ni mondo gitim gikel gas go, that's not even the priority. In fact, joma tiyo gi gas sana, Cleophas, is very small. Kidhi dala kucho, ji pontie yien, ji pontie in those E things. Gimomiyo gidwaro ni koro mondo mi ochop e counties, ochop ne jok mantie kacha kowacho kochopo dwe mar 5 kata dwe mar 6 higani. But still ng'eni pod wadhi ng'iyo ni yani gas ni pod odhi bedo field. To kinde mar ariyo, the priority maduong' sani e odwokno nengo mar mafuta piny. In fact, osebedo ka ogo koko pile pile wi geche ni mogo ne en 230, sani oduoke 180. Mogo kata even from before, in fact sani mogo beche omedore. Dhi dala, it was nini, around 1 130, 140, sani en 180. Koro apani maybe mamoko gi maybe jomoko nyalo bedo gi promotion, lakini adier mar wach ni ngima pod nitiere malo. Jogi otim yore ayora magi gik magigoyo wach mar kiene ni gas milgi magi mana siasa. E ber ka sani en sama koro ji bedo piny, wawuog e wi geche, wawuog e kanisni, wabed e ofise, wakelu ji kanyakla. Amor sana gi gima nani wacho Johnson Sakaja ni sani onego bed ni sani koro watiyo ne jopiny. Ji ol gi siasa, adier mar wach, ji ol gi siasa. Ma de bed ni sirikal de kel siasa tenge. In fact, kata nini, migosi Raila Amolo Odinga mar Azimio ni dok onebedo kata gi report kata maybe gima onyalo wacho ne ji. In fact, do bedo abeda piny mos otiyo gi sirikal, lakini wach mar ni siasa pod dhi mbele ni emomiyo at least pod oketo ji golo koni kod kocha, en siasa pod dhi mbele, to ok en gima mor godo kata matin. Ponono ni gigi duto dhi bedo kata ka timore, naming and shaming en gino ma oromo koso nitie okenge moko monego bed ni kawo? Waseneno gigi e thuolo mokalo, kata kane jatend piny Kenya bende nochiwo listi marabora e kinde mane entie e telo mano Uhuru Kenyatta. Jogi duto ma mibadhi, chilo mag mibadhi mulo ka gi kacha. Naming and shaming mae style manyien ma ji onego bed ni kawo koso kata ka koro koseluongi e chilo mar mibadhi machalo kama, onego kawni hatua machalo nade ponono mondo oganda jo Kenya bende one ni lweny ka ikedo kod mibadhi ni adieri en moro ma ochimo yo? Philip. Cleophas, naming and shaming nyalo bedo strategy mitiyogo. To adwa paro ni e sirikand Uhuru Kenyatta, kane oland ni dhi tim lifestyle audit ne jotend piny owacho, ne otime. Sana sana king'iyo joma tiyo ne sirikal e kiwango mar accounting unit, head of accounting unit mar ministry, kata head of procurement, kata head of finance, ng'enygi ne ogol oko kuom tich kuom thuolo moingo kata higni 2, kendo ang'eyo jok manyalo wacho ni mane nitiere kanyo. Koro tiende ni ne nitiere kiwango mane sirikal otemo timo weche mane olando nodhi timo. Ng'enyne seche moko japiny neno mana komak jasiasa, komak ng'ato. Nitiere jok matimo mahundu kata makwalo Kenya kata mayako Kenya moingo josiasa. Gimomiyo awacho kamano, seche ma iwacho ni bilion 24 olal, to samoro PS kata CS emokawe. Ng'at mogole en ng'awa? Nyaka bed ni owuok gi channel moro, owuok ja accounts onene, ja procurement onene, ja finance onene. Tiende ni mibadhi mobedo kanyo en mar ji adek moa piny gi motero pesa malo. Koro naming and shaming ok bi konyo Kenya ahinya. Gima nyalo konyowa maduong' en ni ng'ato ang'ata mantiere gi wach mar mibadhi to kawe otere nyim doho mondo doho otim recovery. Abro paro ni Cleophas kendo ni e sirikal mogik ni nyiche notim recovery mar pesa mang'eny kabisa through EACC. Moko kuom pesa manobedo recovered ne gin mag jalup ker Migosi Rigathi Gachagua malawo bilion 2. To sani wawinjo ni pesa no koro nyiche noseyaw ne odok mana ire. Tiende ni sirikal temo sudo mbele kogo ondamo 2, to ng'at machielo mabiro go ondamo 3 chien. Ineno kuonde moko mane ng'ato nochunge tich. Kaka ibro dhi e NHIF tiyudo ka ng'at manochunge tich ne moduogo. Kidhi e Kenya Power and Lighting Company ichako iyudo ka ng'at manochunge tich emochako ket obedo jatend jata tije e kambi machalo kamano. Koro wawe mana lando jogi e gazet, wawe mana lando jogi e rally, wawe lando jogi e kanisa, wachwal jogi nyim doho. To ng'ato ang'ata moseyud ni ne nigi makosa ok chak duogi ni ochak omiyi ofis mar sirikal ibete kendo ichako timo gik mane timo chon go. Aya, kamano Nation Odongo, wach mari ewi golo listi machalo kama kata weche mag naming and shaming en okang' moro makare ma ponono sirikal mar Kenya Kwanza bende nyalo kawe, bende nitie sirikal mokalo mano mar Uhuru Kenyatta korka pachi. Cleophas, adier mar wach, kineno sirikal mokadho, adakoni truth of the matter ni ne gitiyo. In fact, aparo ni sirikal ni kodonjo, gineno ka gionge gi good approach ma ginyalo tiyo godo mondo mi at least giket country into order, mondo mi at least gini, some project ochakre kaka housing mane giwachogo and all those more things. Koro jogi ging'eyo maber even from the public ji piny mwalo kuo kamor gi tich ma jogi timo. And that's why ineno ka jogi pod dhi mbele, gibiro ringo kumoro amora giwacho niya, gik ma gitemo timo gi te, ok wadwar shaming, timnwa niya, dhi, indhi jogie. In gi teko moro amora mar ng'eyo ni ng'ane, mano ka pesa, to ka pesa machal kamae, to pesa ni wadwaro ni mondo shaming ok dhi timo gimoro amora. Wan gima morowa ni sani nitie ji mang'eny sana ma kech nego. Nitie ji mang'eny sana madwaro mondo dwaro konyruok. Dhi kaw pesa gi. Kopo ni onge kata mana kama inyalo ketgie, mi jogi pesa, mi joma ok nyal pesa gi oti godo. To but en kata gir wich kuot ni pesa kata mano obedo nosebedo recovered gi the country, osedhi momi jogi odoknegi. Sama piny masani e, ineno ka ji pod ywak, ji pod kech nego, to ineno ka ng'ato okawo pesa back. Apani the only way jogo kaka pesa gi odokni, lakini apani gik madhi mbele gi duto mar ni kia ni idwa dhi e public, iwuo e public, en ana mar mondo mi i appeal to the public niya, ni sirikal motiyo cha otiyo marach, wan moko watiyo maber, wadwa golo nying jogo oko. No, tinwa, kelnwa pesa, gimoro amora molal, at least oduogne joma nitie jopiny malo kae. Aya, nyakoro Mogajwang' inti nene e yo machalo nade? Penjo nitie kendo paro thoth ahinya kotenore kod twak mokwongo mwantiere go kar kae. Kanyo bende mwayudo kanyo e ote mantiere madonjo e mbui kacha mano brother Akuku George mar Thimlich Ohinga Migori County wacho ni oluoch adieri jalup jatend piny Kenya pod nigi asira mar siasa. Gik mane owacho gin gik manyalo kelo pogruok e kind jopiny. Gi pacha aneno ni pod onge gi chia mar telo. Oromo mar bedo ero wacho ni aya mar bedo jaduong' gweng' to ok telo miyiero gi ombulu. Aya, paro nitiere kar kanyo. Sa Gravino Odhiambo an ei chenro kendo luwo twak mokwongo e yo makare. Maurice Werengai Nyongesa Mchanja Kabrasi nitiere kod achiel kachiel e chenro. Erokamano ahinya. Koro mogo jong'da notere achiel kachiel bende koro nyaka e tielo machielo wadani warangi e duond bura machielo. Mano ka wantiere kacha ANC en achiel kuom duond buche manodonjo e riwruog siasa mano mar Kenya Kwanza nyaka sani. Ka irange pod entiere kar kende koso nyalo bedo ni imuonye kod duond bura mar UDA. Jatend ANC ma wang'eyo machon ma bende nosebedo kacha e kinde mane koro giriwore kendo ka giwuok e duond bura kata riwruog siasa mar Azimio ne wantiere kod Musalia Mudavadi bang' bedo ne e lemo mar jatend jotend migepe. Koro lemo ma kamano mar ogai mar ANC bende koro nochiw nyaka ne gavana ma Lamu mano Issa Timami. Tinende nitiere paro ma opogore ka koro iwacho kanyo ni paro ponono mar keto duond buche duto mantiere e kweth mar Kenya Kwanza obed achiel. Nyalo bedo ni duond buche mamoko bende onge paro machalo kamano. Winj ane kaka ne oloso odiochieng' manyoro. ANC ochung' kar kanye. Amani Party is a major stakeholder in the Kenya Kwanza coalition, and for the purpose of clarity, we support the Kenya Kwanza government. We also support the President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. But the issue of folding parties, as a party, we do not think that that is important at this stage. Kenya is facing very pressing issues, including issues of security, issues of the economy, and we need to address these issues instead of concentrating on party issues. Kwa hivyo tunaomba mwenye anapiga makelele mambo ya vyama kuvunjwa, inafaa hiyo sio ajenda kuu Mkenya anataka kusikia saa hii. Mkenya anataka kusikia mafuta imeshuka bei, Mkenya anataka kusikia chakula kimeshuka bei, Mkenya anataka kuona Kenya Power imeshuka bei, maziwa imeshuka bei na mbolea imeshuka bei. E kinde ma gimoro amora shuka bei, iwacho ni koro iwacho ni ma duond bura ma koro sani jagoro maduong' mar UDA bende koro jagoro maduong' mar UDA ne jakanyo mano be duond bura manochungo kata kolaro komno mar gavana e kaunti ma Kakamega mano Cleophas Malala. Mano juma mokalo nane kata koyawo apise mag UDA e kaunti ma Kisumu koluwore gi ma pachien mane Cleophas Malala en achiel kuom jogo mosebedo ka dhiro wach mar duond buche mamoko ban piendegi kendo riwre gi duond bura mar UDA. Nwanene kinde mokalo kano URP kaachiel kod duond bure mamoko nonywand kanyachiel moloso Jubilee Party nyaka sani. Pachien mane mano apiyo kata ang' awinj pacha Nation Odongo ka wadhi nyime kod twak. Erokamano Cleophas. Gima mora ni joma wacho ni bei shuke chini gin mana jo sirikal ma jo ANC ma Malala nchini Joma nie jatendgi. sirikal. Governor ma Lamu Issa Timami ma party leader mar ANC be nyisi ni sani weche machando ja Kenya gin economy. So wang'eyo kama onego bed ni sirikal nitiere. To sirikal osechako campaign manyien mar higa mar 2027. Jatend piny owacho dwa nodog e yiero ka en gi party achiel ma en ng'ama odwa piem go en mana party achiel ma ODM. Koro tiende nodwa ni parties obed e Kenya ka parties ariyo Cleophas. UDA moting'o joge ka te gi Orange Democratic Movement. Wiper gini ka ok opar ni gin party. Koro kineno party machalo gi ANC sani ka osechako bano piendegi nikech Malala nok en dhano adhana e ANC. En ng'atno motegno kabisa ANC. In fact, kichako kwano ANC tikwano party leader ne kaeto ikwane nikech nobedo senator gi party no kuom senators adek mane ANC nitiere go. Kendo nyiche nodhi bedo governor, nochiegni bedo governor kabisa mok kok mana ni party mar ODM notegno Kakamega. Koro gima timore ni nitiere strategy ma president ose design emomiyo gaw ogolo Malala ANC oketo e UDA. Gigombo kabisa ni gibed gi party achiel. To an bro bedo na mana mamor ka jok ma nyiche ne wero wach mar chama achiel ma koro loso sirikal gi. Koro bende ochako ywagore dwa duogo mane Azimio. Iparo maber Cleophas ni ka nyiche ne sirikal olos ni mapok ji ochamo muma to ne nitiere parties mane affiliated gi Azimio. Mano ringo achiel kuom gi en UDM, machielo en mar osiepna MDG MP ma Ugenya David Ochieng. Machielo en kaka NCNC to ne nitiere kata chakre chon. But mago ne jo CORD kendo ne jo NASA chon. Koro gibro mana duogo dala kuma demokrasia nitiere. Sani koro kidwa neno demokrasia, ok mane wach mar uchumi, to wach mar handling political parties affairs. Malala omiyo gi ultimatum ni kochopo dwe mar 7, jogi te oban piendegi. Apani gidhi bedo matek kendo en wang'iyo season mar ywagruok gi muodo lak kaka joluo wacho. Fororo National Odongo ineno gima chalo gi Philip Pande neno koso ineno yo moro mopogore. Odhi chalo yo machalo nade kaluwore gi mago manotimore e kaunti ma Kisumu. Cleophas Malala apise mag UDA e kaunti ma Kisumu kendo neno kata kogolo siem ne duond buche mamoko bende mantiere kar kacha. Onego bed ni uriworu e UDA kore ne mantiere ka gin ema giloso sirkal. Jomamoko gintiere kar kanye. Iwinjo kata ka ANC wacho ni paro ma kamano ok en paro bende ma girwako. In ineno nade? Ni Cleophas kopo ing'iyo UDA, ANC. To ANC ing'iyo ji ariyo. Ing'iyo the party leader and the secretary general. Mane en koro Cleophas Malala koro sani duoge party mar UDA ni. To mago gima kopo ni odhi oringo ni koro gionge kanyo. Achiel kuom gi omi tich matiende en inactive ka koluwore kod chik mar Kenya. Then king'iyo the secgen, former secgen, koro makoro secgen makoro nitiere party mar UDA, ma ng'ama koro sani oduogo nitiere e UDA. Mano party mosetho mok inyal kata wacho ni nitie gimoro. In fact, an adier noniere ka jo wach ni mondo gifol. Gifol gima onge. From the look of things, party ni apar ni sani kata jalup jatend piny mar Kenya, I mean jatend piny mar Kenya Migosi Ruto, apar ni kata emong'eyo maber ni ANC onge gimoro ma otimone malich e yiero mokadho. King'iyo kata numbers kaka kata county ma the founding member or maybe the party leader aye noyombe superb sana. Koro Karembo ong'eyo maber ni party ni gima otimone malich onge to mae the best way to return. Ma I'm sure ni gini bino yude ni ka entiere e piny maoko, entie limbe, to kata en dhi bedo matek ne sana mondo mi otamre ni mondo party ne kik fall. Nikech ong'eyo maber ni omiye a very big post, nok odeliver, koro odhi bedo very grateful. An gi paro, an gi chich moro ni en gima dhi timore, ANC en gima short lived. To ma is a plan kata mana ikawo Malala, apani ma is a plan ma koro gitemo mondo mi at least gipaint the western country to be nini, to be a UDA. Ma if can, even when it comes to 2027, idhi neno ka all of people madhi a from western gidhi campaign or maybe gidhi ringo on party mar nini UDA ki compare gi ANC kod Ford Kenya mar Wetangula. Koro apani ma en a way ma jogi dhi fall godo their party, but aparo ni maybe ma is a beginning of downfall of UDA ka gin, I mean, Kenya Kwanza, nikech aparo ni ma gima most of them ok dhi yie to ng'ini jalup jagine jatend piny mar Kenya, ng'at moro mong'ere ni en ng'ama tiyo ga goko. Koro kopo ni wacho ni watimuru kama to itamori, if things mani ani idhi tang'ni dho mano kama gima ne nini owacho Cleophas, kopo itamori tidhi tang'ni dhoot mondo iwuogi. Ma of course kopo iwuok to ng'eni tek sana mondo mi be Azimio dhi yie dhi trust. Koro apani maybe okay, gibedo cornered ma they will not have choice but dhi chunogi ni mondo gi fall their party. Mondo gilos duond bura achiel mondo mondo gilos koro duond bura gidonj e UDA e UDA kama gitiere kar kacha. Wang'e maber ni kinde mokalo bende isebedo ponono kata e romo mamoko bende mag siasa, ponono kane ANC pod nitiere ei Azimio, jagoro margi maduong' nikech Cleophas Malala, wang'e maber ni kata e ANC kacha ne onge lemo moro motegno ahinya. Nono kata ka jakanyo en ng'ato kaka Simon Kamau ka koro jagoro maduong' mano mar ANC e thuolo mantiere kar kacha, ponono wadhi neno kowuok gi paro mopogore nikech en machiegni, nyabedo en machiegni ahinya koda Musalia Mudavadi kaachiel koda ka Issa Timami, koso chung' mano uland nyoro kod jatend kata ogai mar ANC kanye kama sani ochung', koso pono wadhi neno ywaruok mamoko kowuok kuom duond buche mamoko bende mantiere ei Kenya Kwanza kae, Philip? Cleophas, ok apar ka nitiere weche manyien mwa mwadhi winjo mopogore gi ma Issa Timami osewacho ma sani en e ja tend duond bura mar ANC. Ibro paro ni kane Mudavadi nomi nafas, pen chik constitution marwa wacho e article 72 I think B wacho ni ka ng'ato omi appointive position e sirikal to obro wuok e party, ok obed gi lemo moro amora. Koro Musalia en nosewuok kaka party leader mar ANC, duonde onge. Issa Timami e party leader. Cleophas Malala osemi tich koni. Nyiche no apply administrative chief administrative secretary mar sirikal. Ok onyal bedo gi lemo no to chako bedo gi lemo mar secretary general mar party. Koro en odhi dong' kamano. Kaka isewinje kaka owuoyo no, mano e kiwango kendo direction ma party no dhi kawo. Tema other parties dhi kawo. ANC en mana example. Parties te mantiere e Kenya Kwanza nyaka koro ikre ni gidhi donje UDA, gihero kata ok gihero. To mano e wach ma inyalo bedo wach Nyasaye, wach achiel mok Iwache kaka atieko somo injili ero koro kamano e wach Nikech Nyasaye. wagi National osewacho ni ne abedo kamoro gi chon ne nitiere party ka ni URP mane jatend piny owacho ma kawuono ne oloso ndalono to nek member mar party no nonyisa ni jatend party gi nonyisogi ni kowacho ni chikri to kipenji ni nang'o, iwacho ni nyaka kanye achikra malo maromo nade. Koro mano e gima jo parties matindo tindo gi dwa timo. Ok ipengi ni abano piende nang'o, ibano piende idonjo e party mosesiemni no, kok idwa tidhi dala. Ang' iwache kata ni dhi ibiro e dala. Azimio wa koma demokrasia nitiere. Aya, demokrasia ni be iwacho ni ema nitiere, iwacho ni negotiated. En ang'o ma idwaro mantiere iye kae? Bosechopo kinde machalo kamano, ng'ato nyalo wacho ni ooyo, wadar ka ring koni, tikawe mana mapiyo. Waseneno ka gitimore, mano ka oganda chomo siasa. Iwacho ni ahinya e kindego mag yiero. Bende pod wanyalo yudo thuolo mar neno dar tok yiero, to dhi bedo gi pek machalo nade ka oganda ikore ne yiero mabiro. Nation. Cleophas, sani kik ing'iyo Azimio, apani Azimio dibed ni onge effort mar sirikal mondo mi nitie forces mag timo at least ging'iew ji. Nitie joma ifar be ma gi coerce mondo mi at least oduoge giene oduoge the ruling party. Tapani ka debed ni onge mago, party mar nini coalition mar nini Azimio debed ni very strong sana, kendo an sure ni koro kopo ni inyalo ng'iyo kata ka ne giwuoyo from the nini pre agreement mar kane pok jodhi yiero, ne nitiere kanyakla moro ei Azimio. Despite ing'e niya gima duong' en ni ing'e ni Azimio ne nigi 26 parties. To out of these 26 parties nini ne wadhi e yiero kendo kwan gi kwe moro sana kendo mamor monge ywaruok moro mobedo. Kata mana sani e ywaruok nowuok mana from Jubilee lakini ne wafwenyo ni Jubilee was being engineered by the state. But apani demokrasia pod ji dhi yudo demokrasia e Azimio compared to kaka jogo temo lieko ni Kenya Kwanza ema nigi gene ema nigi kwe in terms of bedo. But apani going forward kaka mana kaka wacho apani ma dhi bedo chakruok mar pogruok e party mantiere e Kenya Kwanza because ma kopo ni ng'ato bedo coerced ni mondo mi i follow party mari to odhi neno a bigger picture ni ma is a big trap. Koro nitie joma dhi tamore timo gino mang'e man dhi kelo ng'ikni. To obvious ma ing'e ni kopo ni ng'ato wuoyo ni po ni wach gimoro ka nini party leader mar NCA wuoyo mano gima obvious nyaka expect ni mondo ng'ur ni ok gini wacho lakini ang'e ni bang'e to gidhi nduso gi gidok adoka mano ok kon-gi but apani dhi kelo pogruok sana kindi sana. Kamano bende ni gimoro morito neno kaka odhi biro mbele kae. Po nono wadhi yudo ka nitiere thuolo machielo ma okia ka oliekore koso nyaka sani mane wach mantiere town. Iwacho ni sani gigo ma maliekore ka gi kacha. Bedo mar Cleophas Malala kaka jagoro maduong' mar duond bura mar UDA ma bende loso sirkal ma gin gi kata kaka jatendgi maduong' koro en jatend piny Kenya. Wadhi neno kata CS maonge portfolio mano lemo mano mako kod Rafael Tuju. Waneno gimachielo mano timore e sirkal mar Uhuru Kenyatta po nono ka nyalo nuore e sirkal mar Kenya Kwanza. Pachi mapiyo mane wi mano Pande. Cleophas nyawadu ma Cleophas Malala osewacho owuon ni en ogombo ni odhi obed e cabinet. Tiende ni mano discussion ma is already going on. Sama nomiye tich machalo kama, nyaka bed ni ne gigo mbaka moro gi jatend piny owacho monyise niya, in koro bed ka, adhi ng'iyo kaka riti. To nikech idwa ti kode tich matek mar duoko jomoko piny kendo siemo wang' ji, nyaka miye be portfolio manyalo miye authority moingo mana secretary general mar UDA. Bura mar UDA. Koro aparo ni gibiro yudo kaka gikete obedo co-opted e ginene e cabinet. Mane kuku mag jogo mantiere kanyo e cabinet. Mari nyalo bedo mana kipare. Po nono en mana kwano ma itemo go mondo orang ni jogo mane ok oyudo thuolo mar donjo e lemo mane oket mag sirkal. Imanyo ni moro minyalo ndusnegi mana matin tiketo koso. Achiel kuom gima ne party mar riwruok mar Kenya Kwanza nogogo kura nogogo campaign ma ji mang'eny negi anya wacho ni negi trap ji mang'eny kata negi trick ji mang'eny mondo mi ogone kura. Negiwacho ni gigo campaign kata maybe ginene telo margi en mar ni mondo mi at least giduok nengo mar dak piny ngima piny giduok nengo ginene namba joma ondiki e tij sirkal matiende ni creating position mar jotelo. Nowacho ni ineno ka wale wadosi gin joma dhi ni gi create nini body mar kaka gichiemo. To ineno kata gin example gin achiel kuom joma koro lead e create offices mar maonge kata gine onge ok oyangi constitution mar Kenya. Koro apani maybe king'iyo from nini from post momi nini Cleophas even from CS jogi dhi create position ok apar ka gidhi timo gima opogore gi gima the previous government notimo ma despite ni post moko the party ok oyie godo I mean the ni chike ok oyie godo lakini pod gidhi mbele ma gimi jogi. Koro mano gima ok apar ni dhi bedo pogruok sana malich kuom gima ne osetim in the past nini parties or in the past nini administration. Aya, nyakoro mondo jwang' wayawo ni thuolo bende mar konowa pachi kotenore kod twak man go okinyi ma kawuono. SMS line wayawo en 23600 ka wantiere kar kae. Wasetieko mago bende motenore kuom duond bura mar ANC ma achiel kuom duond buche maloso kweth siasa mar Kenya Kwanza. Kama chielo inti iyude e yo machalo nade. Kama sani bende nyakoro mondo jwang' ka wantiere kar ka wadhi mana nyime bende waranga ne gino achiedh nade ma koro omako mane en jatend migawo mar arita ma pacho kae mano Fred Matiang'i. Juma mokalo noliekore nowuok kendo nodhi nyaka e pinyno ma Ingereza kendo kane nitiere kocha e yorege mopogore opogore mago mag familia mare odiochieng' awacho ni chieng' ngeso mano juma mokalo saa 5 mar otieno ne ochopo e pacho kae kendo koro kane joma wacho ni nok en luchruok mano luchore mochopo nikech bende nowuok awuoka makare mochopo pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ni igeno ni ponono ka odhi chopo e nyim okwach kich mondo mi ochiwe mong'eyo kaluwore gi mago bende ma liekore ni obila ne omonje kata nochopo dalane. Mano bende wach mantiere kanyo kane mano e gino ma miwacho mathoth ahinya ni nyaka sani mano e gino madhi bedo kacha ka ipenje ni bende en adier ni obila ma kamagi bende ochopo e dalani tielo mokwongo mane owacho kamacha koso ooyo to bende gintiere gimoro amora neno mage mantiere ponono ang'o ma ong'eyo ka otenore kod mago. Okil mare bende nosechiwo ripot ma kamano ka sani bende warito ni gigi duto idhi tim e yo machalo nade. Iwacho ni en sigana manotim ka odhi kawo kata thuolo mar dakika 4 kata kamano wang'eyo maber gigo ma nyaka sani bende osebedo kata katimore. Philip Pande, duogo mar Matiang'i pacho kae gi dhi nyime mar winjo twak ma kamae kapod dhi nyime. En achiel kuom jodito mane tiyo e sirkal kod Uhuru Kenyatta. Pod item mana manye ahinya e thuologi duto. Inyalo wacho ang'o? Duogo mare pacho ka mondo chenro ma kamagi odhi nyime. Cleophas, akwongo wach ni joluo nogo ngero ni dhier kiyombi kata ng'ol kiyombi. Gima timore ne Matiang'i gin gik mosetimore ne jotelo mang'eny kata jotij sirikal machon mang'eny. Jowa pile pile paro gik manotimore ne Miguna Miguna kaluwore gi koro gik matimore ne Matiang'i. Puonj mwayudo maduong' en ni ka in gi nafas mar tich e sirikal, ok onego bed ni itiyo gi mano thiro demokrasia kata tiyo ataro mar chik kata ketho gik ratiro mar jomamoko. Duoke e piny Kenya, apani dhi miyo ng'eny jo Kenya nafas mar ng'eyo adieri mar wach, gik matimore, gik miwacho notimogo ka gin gik motimo adier. To ok apar ni nitiere gimoro matek nikech kane ng'iyo kane sirikal nyocha ne okwayo travel history mar passport mar Matiang'i, ne gichiwo passport number. To duoko mane giyudo kowuok kuom jo immigration onyisogi the holder mar passport number, kaeto onyisogi mana ni nyiche nowuok tarik 19 kodhi e pinje maoko. Tiende ni nochalo gima sirikal tiyogo mana mar entertainment kata gik ma wanene pile pile miwache kanisa kata iwache rally gi. O ng'ane jakuo otimone kama kama, ng'ane otimo kama. Nikech kokwaye history mar travel mar passport number, Cleophas, gimitimo en ni iwacho ni holder mar passport ni en ng'ane ng'ane, nochiwe tarik ma kama, osedhi wuoth nyadi 100 kuonde machalo kama kama kama. Kanodhi e ma sirikal noore, kanodhi e ma nodhi e private business manche ne ok otim seche manokwa passport mar Matiang'i. Koro ne sirikal dwa nyiso japiny e propaganda magitimo pile ni Matiang'i nyiche noringo, to kapar ni noringo, ne en ng'at manodhi e wuodhe koro kendo oseduogo. Koro wan warito mana ni kodhi e DC kapo nono ni odhi e nyim Okwach kich kanyo. Okwach kich. To penjo mibiro penjego be gin gik moluwore gi gik koko kata weche mwasewinjo ka liekorego. To adieri mar wach apani biro yangore seche ma koro wechegi owuok oko kata gichopo e kot. Aya, koro Matiang'i oduogo pacho Nation Odong. Pachien mane iwacho ni nyaka sani siasa mosebedo kanyo koriwore kod wechegi duto in ikete kanyo. Cleophas ka notim yiero 2013 to jatend ng'ama nochung' ne migawo mar ICT ne en Matiang'i. Kendo nowuok maber very strong ti gik manotimo manong'ere ma pod iparo nyaka sani. Bang'e odhi education then obiro e interior. King'iyo maybe 2017 nyaka koro 2022 inyalo wacho ni powers mag deputy ker ma koro sani en ker mano Ruto nobedo stripped. To most of these things nobedo assigned ni mondo ng'ane motim, Matiang'i emotim. Tapani mano achiel kuom yo mane jogo tiyo godo mondo mi at least jogi frustrate mano sani ng'ama koro sani ker mar piny Kenya kae Ruto. Ma kina ng'iyo maybe joma koro sirikal mokawo sani e joma gi feel ni ng'ani nohinyo gi sana en Matiang'i. E gima inene ni wach ni koko mang'eny gi they are directed towards Matiang'i. But apani biro mare dhi reveal a lot of things. Bini koro oamua biro kende. Jogo to wacho ni keni dwa ng'iye wach mar ni kane raid manotimore kucho was it stage managed or not? Because out of based on my experience mara kineno ka thuolo mane even jalup jatend kweth mar Azimio En ong'ere ni en ng'at moro mohero go siasa moro maler. Ok apar ka onyalo dhi ni gi stage manage ni arrest mar Matiang'i. Matiang'i ok apar ka en a very big factor e politics mar Kenya, but maybe we'll know the truth be kapo ni odhi e duol mar DCI e nono maybe that history. But maybe an gima anyalo wacho e duogo mare en maybe gima koro Matiang'i onego bed ni koro kawo going forward. Aparo ni ma koro the best way ma koro onego bed ni ng'eni Matiang'i ng'at moro ong'ere ni en ng'ama wakia ni en kanye. Bit ni en pod entiere Azimio, entiere Kenya, ni en gi Uhuru. Uhuru to obvious entiere nikech Uhuru ema notiyone. But Kenya Kwanza koro apani ma is the best way ma koro onego bed ni odhi das direct. Office ni either od join sirikal nikech magi ing'e niya jok matimo ne gigi either obedo coerced mondo mi o support the winning party or maybe or nini just nini which and which mano odominate sana. But apani ka the best way sani Matiang'i onego bed ni ochuo chiemore kaka biro sani either entiere Azimio ma ka ber ifar kata kodhi e demo ma Azimio dhi dhiegi odhiyo. Another thing kane apani gimomiyo nokelo this drama en maybe ka nodhi e iko mar Magoha nitie kaka nowuoyo, but this way state nokomor gi wach mare nikech nowuoyo ng'e ni Matiang'i en ng'at moro ma kopo ni loso to loso go authoritatively. Koro nitie ka way mane ji the government no feel ni oingilia the government. Koro apani ma is the best way monego bed ni kata obiro o take a stand mondo mi at least kopo ni ng'ato obedo fort ji dhi ng'eyo maber ni yani ma ng'ane koro obedo fort nikech o join Azimio or maybe odhi ochoma achoma jodala gi tir or organize a very good nini homecoming party mondo mi at least kobedo ni obedo fort odhi bedo gi en ng'ama osebedo gi support mar jokorgi nikech ineno ka sani maybe plan ma sani government timo en mondo mi ni mondo oweye kik even kik nene ni community margi support gi and e gimiyo sani even kata Don Bosco mane omaki noketo mak mare e piny maoko as a community affair to sani koro en mano golo press kowacho ni Matiang'i koro bed ni okelnwa ni arrest mare as a community affair. Koro apani Matiang'i has more to do. Ang'e ni achiel kuom gima bende dhi penje apart from ni weche meke arrest gine meke home raid en wach mar Ruaraka land saga maga achiel kuom gik ma dhi feature, but ang'e ni ma gima achiel kuom nini the party or maybe the government dhi kelo mondo mi at least opaint previous administration ni mago joma ne ok otiyo maber gi jopiny. Gidhi kata aik ni ng'ani nodonjo gi ka en gi pesa ma kamae nikech ne giwacho kata audit mare gi tas EACC mondo mi ong'e ni ng'ani bedo gi pesa marom nade. Koro gin gidhi golo joma jo kaka gin jok mane odonjo ni mondo mi olut to ok apar ka en the best way ma sirikal onego bed ni tiyo. Aya, nyakoro Moge Jwang', koro nyaka kanyo bende koro en thuolo moro machielo mwakawo mondo mi wawinj gigo matimore e thuologi duto, mago matimore e kor gwenge kaachiel kod mago bende matimore e odira mokalo. Doher mondo wadhi nyime kata sani kodong' mana dakika 3 kende to chenro rumo. Ang' watieke gi kanyo. Wach mari mogik Philip Ande ka watieko kawuono po nono weche mage mag siasa ma koro kachopo to wadhi wacho ni ooyo mage moko ma idhi mi pek e juma ma koro wachako sani. Ang'o ma warito neno e juma kochako kawuono nyaka chieng' tich abich po nono kodonjo e weekend mabiro? Erokamano Cleophas. Apani weche madongo mogik en ni mokwongo en ni jalup ker osenyisowa ni obiro landonwa e thuolo mabiro apani e wigni jogo manyiche nokwalo sirikal mokwalo 24 billion miwacho koro japiny rito kabisa. To japiny be rito mondo bech chiemo odog piny. Japiny rito ni to bende wadhi dhi gi weche mag nationwide mass action demo manyiche ne ogai mar Azimio nochiko ka. To maduong' mogik Cleophas en ni koth osechako chwe e piny Kenya, wajiwo jothurwa mondo odog e puothe mondo kech owe kajowa kuonde moko onego bed ni kech keche. Erokamano. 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 National Odongo wach mari mogik. Cleophas apani sa adhi dhi gi dhok ma ng'ane wacho Sakaja gavana ma Nairobi owacho ni sani koro onego bed ni en thuolo ma koro wadok piny wawer gi weche meke siasa ji ol gi siasa wacho adier ji ol gi siasa watiuru ne jopiny mana kaka natemo wacho chon sani kopo ni sirikal owego siasa nikech magi te gik mawacho gi ewi gari e kanisni kidhi oko magi mana siasa ma goyo koro apani ma ka ber kopo ni thuolo ni onego bed ni wakawe koth ero osechako chwe wadhi uru e tijewa wahere gi siasa sirikal o focus oti ne jopiny at least economy mar gino odok piny gas gi ni stima electricity food apani mano onego bed ni koro the right way monego bed ni wakawo kaka piny mondo mi at least siasa odok piny tich ema obed mbele. Erokamano ahinya National Odongo kaachiel koda ka Philip Ande koro thuolo matwak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakoro Moge Jwang' dakika odong' achiel mondo rom sa 2 Nyinga Cleophas Luoch, mane chenro mar Rupiny, oriti masani mabiro kaka wanene kod Victor Otieno Juma. Oriti masani. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano moro kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. En ang'o? Donge in iwachona ga ni ihera ahinya? Kara wachna gima rach. Baba. Ice Cold Coke. Make your mealtime more magical. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Oyawore nyakura Mgajwang' en kinde ma chiero chieng' wuok tich ma okwongo mar dwe manyien mar adek higani mar 2023 ma en Ramogi TV kod Ramogi FM kelonu chenro ma kaka wanene. Thothne wamedo tuomo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngima oganda. Wan kod geno ni piny luoru maber kendo iseikori mar chiko iti kendo neno tipo mari migeno mar Ramogi TV ma oseto kor gwenge duto madongo kod matindo e pacho ka gi oko mar piny Kenya. Kaka pile jatatwak en an Victor Tino Makajuma, aneno ka yawuot Luo ariyo kawuono ma an go e studio ka ma wigi otimo jere biro konyowa fuono weche mantie ka ma bende pekni kendo ketogi e lai mowinjore. Yiena mondo achak kod Senior J Bonyo. Senior J Bonyo oyawore. Piyo joyawore. Oyawore ahinya. Dak iwacho ni kawuono en odiochieng' mokwongo mar ndalo abiriyo mar jumani. Namoni wacho. Nawache kocha gi Ochieng' Emmanuel. Napenje ni juma nigi ndalo adi? Abiriyo. Hono adi ma ing'isowa ni ne gin mag piny mangima? Gin abiriyo. Gin abiriyo. Abiriyo ni namba maber. Abiriyo ni namba maber. Fred ok ber ne lakini nyaka wawach na wacha. Ni wadwa kwa Nyasaye mondo otelnwa e jumani ndalo abiriyo gi mondo gimoro amora odhi maber. Kare gin piny oling' thi maber ya jowa. Piny to nyaka ling' aling'a nikech kech ng'eny, gik moko timore maricho e piny, to kotimore kaka nyo otimore ne Man U cha to koro kumichomo onge. Wageno ni gibro bedo gi kwe e chunygi. Kendo gibro ng'eyo ni onge gimoro ma giluongore ni title contenders. Onge. Gin gionge kanyo. So gibedo abeda mos kuma gintie no. To VOJ kiyie nawe mondo amose nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie mondo akonegi ni Nyasaye oyawonwa piny. Wachako dwe manyien. To wageno ni dwe ni biro bedo maber. Waneno ka kuonde mang'eny koth osechako chwe, ji osepuro. To en mana ni jo met to wacho ni ok en koth manyalo konyo cham. Koro wapare uru mariek. Wang'e ni kata otim kamano, ang'o gang'o madwa tim kode. Erokamano. En koth manere ni mro nyago mana alodhe matindo tindo gi kirundu kirundu gi. Ema obro timo to mag puodho kamili to iwacho ni ok bi bedie maber. Koro wapare uru mariek kodhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach ngima ngima mokalo nyakora Mgajwang' kwe ber budho. Adori nyaro kumu jakelo yo chenro ma kamano. Kare gin piny oling' thi. Nitie jangolo moro nohero ni bang' kotuch. Koro ma akia ni koro atese ni gonde otuch. Koso gol otuch. Koso jagol notuch. Fred. Awegi kanyo ateno gi kidi jowa. Victor, Wadu ka nie lowo to ok igoye. Ineno ka Senior J goye to an e lowo. Ng'ama osepodho e lowo. Ok ing'e ni samoro kane pok idhi e lowo kanyo dhogi ne liet ha. Bedo ni ne ogo Man U gonde abiriyo no, abiriyo no kende en goch moromo ma koro kata ok iwuoye kendo. Koro ichalo ng'ama chako chumbi kete adhola. Yiena mondo amosi kwa Ramogi ni oyawre uru kamoro amora ma untiere. Kawuono adwaro chiwo mos ma special ne nyikwa Ramogi Ajwang' mantiere e counties ma waluongo ni diaspora. Jowa mantiere e counties mopogore gi counties wa ang'wen ma kaluo. Wang'eyo ni wan koda jowa mathoth mantiere e counties ma joma odhi manyo tich kata modhi manyo tong'o e counties mopogore to gin joluo. King'iyo buore kae wan gi joluo mathoth. Kinde duto samoro ka wawuoyo to wageto mana jok mantiere e county wa ma kaluo. Nitiere joma nitiere e county ma Mombasa. Kendo Victor ibiro fwenyo ni kidhi e bombe mathoth pacho ka e to onge kama ibiro yudo ka onge state miluongo ni Kisumu ndogo. Kata idhi Malindi, asedhi Malindi, Kisumu ndogo kanyo asewuothe. Kidhi Mombasa ibiro yudo Kisumu ndogo, kidhi Kitale ibiro yudo Kisumu ndogo. Koro jowa mantiere e boma ma Kisii ma kamoro tiyo tije mopogore opogore, mantiere ma mechanic kucho, mantiere funde mag tweng'o ma sani koro Ruiru. Osedonjo e Charan, Ruiru, idhi Thika, idhi Meru, kuonde duto te ok anyal kwano gi matieki. Kata iridori mana Narok mwalo ka e, tibiro ka joluo otimo tiap kendo sani giketo nyakalondo mar Radio Ramogi to gi kaka wanene e TV ma radio TV mar Ramogi. Koro adwa mosou ni oyawre uru duto kamoro amora ma untie. Waparo ni waikore makare mar biro lieko weche manyo otimore e juma mokalo ni. Erokamano. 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 Nyakwar Ramogi Ajwang' weche thoth mopogore kod weche mag adhula maduong' moloyo en ni Nyasaye to osemiyowa ngima kendo mar chako kugo kodi tich kawuono e chak tich tarik 3 dwe mar 3 tarik 6 dwe mar 3 higani mar 2023. Nyakwar Ramogi Ajwang' en dwe mar geno kendo en dwe mar cheri nimar ng'idho moro chako neno kuonde moko to gogi pe, kata kamano duto kuom duto gin teko mar Jehova Nyasaye. Magi te timore ka koro to ndalo medo sudo bang' ka jatend Azimio la Umoja kendo jatend party mar ODM migosi Raila Amolo Odinga lando ayanga nomiyo sirikal ma en owuon ok oyango ndalo 14 mondo ka oyie oduoke ngima chien. Ndalo medo sudo ka en owuon Raila ochiko ng'anyo mar atipo mar chomo gi ng'ong'o tend piny Kenya manyien ni mar neno ni gik ma bende chano jo Kenya oduok piny. To penjo maduong' malo duoko ma ji koro penjore ni to en obed wuoth achiel kachiel mar ng'anyo nyaka e State House mar golo oko jatend piny Kenya masani migosi William Ruto koso dhi bedo nade? Ma e gima jorieko gi joma somo gi joma somo piny osebedo ka goye mbaka kinde ka kinde. Jay Bonyo, wachni osebedo kobuke, nyo wache ka en e liend Opiyo Otondi ma en ker ma nyo owewa cha. Yes. VOJ, kapok adonje mano, Yes. yie mondo akwere gimoro ma nyo otimore Uriri. Nikech ang'e ni otenore gi ma. Yes. Apani e higa ma wantie ni, gi kit lony ma wan go. Ok en gima ber ni josiasa dhi e liel. To ka gichopo e liel to gigoye siasa. To en siasa migoyo ma lweny bende wuokie iketho liel. Anya neno kanda moro gima nyo otimore Uriri. Ka seneta ma Migori Eddie Gacheru Muok to kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita ochung' e podium to koko ng'eny to lweny owuok. Apenjora ni to jasiasa koting'o tiende nodhi e liel, odhi nodhi iko koso odhi ni nitiere ji kuro modwa dhi losogo? Ang'o matero jasiasa e liel? Liel en kuma kuyo nitiere. Ma kaber to onego bed ni ichopo to komiyi nafas ka jata nyasi omiyi nafas kaka jasiasa to chiw mana kuyo mari, to ka nitie gimidwa wacho mopogore gi mano to ang' ichok aput mari oko mar liel mondo ilos gi jopiny. Kar bedo ni idwa ketho liel ma dhano nitiere to dhano nigi kuyo, nikech sama iketho liel ka ang' idok odi bet piny gi nyithindi gi min odi kata gi wuon odi gi nyithindi kaka jasiasa kata gi mamau gi babau kapo ni gingima, to penje ni to liel mane idhiye uiko maber tidwoko nang'o? Ok en gino ma ng'ato koro gogodo kore to miyo ji pesa donjo godo e Facebook to donjo godo e social media to koro ni pake ni nuneno kaka natime. En tim modok chien, en tim mok odhi sikul. En tim ma akia ni daluonge ni en tim machalo nang'o nikech e liend jomoko ikawo siasa itere tidhi ketho to bende ni ber ni koro igo godo kori ni wuotho godo iketo ji e Facebook mondo olandi kendo opaki kaka ni iduwo nyawadu. Ok en tim maber. To aparo ni josiasa wa matindo bende nyaka gilok pachgi. Sani higa en 2023. Gigo manitimo 92, gigo manitimo 96, mitimo 97, to kata motim nyaka 2007 gi 2017 ok ber kitimo sani. Pile pile awachoga ka ni ka pap dinyni tiloko patan. Josiasa wa nyaka lok patan. Erokamano. Kwadonje ma koro ipenja ni Kapok idonje wachno mana matin nono, iparona kanyo ni clip no oseikore mar miyo jowa mondo obed gi mondo ng'eyo. one gima- Nochakore karang'o? Nyaka wago wiye nikech I think bro bedo maber mondo jopiny one gima waloso. Erokamano. Koro wacho ni ok nyal yawo saba. Ok nyal yawo saba ni onge chik mowacho kamano. Nitie dispute over the outcome of the elections. Ne wadhi e court to court ne ok ochiwo adiera. Koro adiera osewuok sani. Omiyo ok wanyal kendo dhi nyime gi ng'ama kamaeri nyaka 2027. Nodwa keto kod gima iluongo ni IEBC ma mare kende. Uyie go jothurwa? Uyie? Udagi? Udagi? Odong' ndalo ang'wen kende. Koro odong' ndalo adi? Odong' ndalo adi? Bang' ndalo ang'wen. Bang' ndalo ang'wen. Abiro wacho moriere. Unyithurwa. Abiro nyiso moriere kae mwadhiye. Kochopo kucha. Kaka joluo machon. Ii. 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 Mana kamano nyakwar Mgajwang' watimo mos, wabiro miyi kanda mar gima nyo otimore Uriri no bang' ka osepuodhe, oseluoke, osekete kaka owinjore nikech ing'e ni Ramogi TV kiro weche kendo keyo weche kokalo kuom lony ma iluongo ni Ultra High Definition UHD. Ong'awe malo nyakwar Mgajwang', mano emomiyo ineno ka picha ler, wengewa pichni, wachalo joma nyomadho gimoro, kata kamano moko kuomwa kamoro ok madhga chae okinyi. Kata kamano nyakwar Mgajwang', jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kanyo oloso e liend ko jaduong' Willis Opiyo Otondi e giko dira mokalo chien kowacho ni odong' ndalo 4 ka koto wagolo kawuono kodong' ndalo 3 JB. Erokamano VOJ. Dhano rito kabisa. To gimomiyo dhano rito en ni Raila Odinga nochiko jumbe mokalo nomiyo sirikal ndalo 14. To ndalo 14 gik manowacho ne en ni sirikal nyaka duok bech nengo mag gigo mitiyo godo pile ka pile piny. Magi oriwo koda osuru manowacho ni sirikal osemedo. To magi bende oriwo gigo miluongo ni subsidy. Subsidy en gino ma pesa ma sirikal keto e wi mwandu moro amora ma japiny tiyo godo kapo ni beche ni malo. Mondo beche odogi e piny mondo japiny onego obed godo kaka timo ang'owa kaka nyalo nyiewe e yo mayot. To koro dong' ndalo 3. To kanyo oloso Nyahera Kisumo kuma niyike ker Willis Otondi to nowacho ni koromo tich 3 to obiro loso. Obiro wacho ne ji kuma piny ochomo. Dhano rito nikech nyaka noa Afrika ma milambo. Jatend Azimio Raila Amolo Odinga osewuok oko ka kidhore gi sirikal kokwero kabisa ni en ok oyango sirikand William Ruto gi jodito mage to nitie gigo ma bende odwa notim. Mokwongo en weche motenore kod IEBC. Kane oduogo nowacho ni IEBC onego timne nonro matut. Mondo ong'i ane ni to en ang'o gang'o manotimore kaluwore gi weche mane giwacho ni whistleblower nokonegi. Mar ariyo, nowacho ni ok gibi bet e achiel e aput kata kweth mokoro yier ni biro ng'iyo kata nono jogo mibiro yier kaka commissioners mag IEBC manyien nikech kweth Chebukati cha to tijgi noserumo. To gang'wen maniluongo ni Cherera Foka bende nineno ka adek nogwe tawo. To mano dong' Irene Masit bende nyicha jatend piny otimo ang'owa? Oriembe tich koro. Oriembe tich. Koro Raila Odinga noketo dwaro mang'eny. To inyalo paro mane kaka wanene ka ema nwakoni strategy maber en ni kikone ji nadwa ni kama kama otimore. Tiketo ni ka ok otimore to ma kama bro timore. Eka ji bedo gi ler kod adiera ni giri ni ochomo kanye. To adiera makende en ni kwasewacho gino kadinwoya to koro waneno ka Raila Odinga temo wacho gigi to keto ang'owa ultimatum. Kochopo tarik mapani en tarik 9, tarik 8, tich adek, en ndalo 14 nyaka ne gibed Jivanji ma gichiwo ultimatum mar ndalo 14. Sirikal onge gima osetimo. To bende nwawacho kae ni onge gima gibiro timo. Nikech sirikal manie telo mar jatend piny manochamo muma en William Ruto. To kapo notimo gimoro amora nikech jogi owacho, to bro chalo ka gima otimo ang'owa? Odok Owinjo jogi. chien to winjo jogi to timo dwach jogi. So mano nwakoni onge gima obiro timo. Mar ariyo, nwawacho ni gik ma Raila Odinga wacho gi te ok nyalo timore e yo mayot nikech ng'enygi ahinya ahinya weche mag osuru nyaka dhi e od bura. To od bura ka e nitie gima iluongo ni finance bill. Finance bill ni biro ga dwe mar 4. Nikech en ema sirikal koro wacho ni e hik omenda mabiro kama kama kaka wabiro timo ang'o, wabiro choko osuru. Kama kama e kaka wadwa ni osuru odhi. So ndalo 14 gigi nok nyalo timore. Gima iluongo ni subsidy ni eto en gima jatend piny kohero to time. En mana ni subsidy mar mogo ma ogai mar Azimio ne wacho ni William Ruto kane odonjo telo mane gima nokwongo golo nikech Uhuru Kenyatta noketo subsidy mare. Ema noduoke bech mogo piny matin. So William Ruto kane osegolo to koni en nikech ong'e kaka iriembo uchumi nowachonwa kamano although pok waneno kong'eyo kaka iriembo uchumi gi ndalo dweche 6 mosekalogi. Nowacho ni gimomiyo ogologi nikech mano ok en nyayo uchumi mar Kenya. Ni kidwa keto subsidy to ok ikete e point ma ji nyiewo godo, ikete e point ma ji timo ang'owa? Loso godo mwandu. Loso godo mwandu. Emomiyo nokoni subsidy mokelo dhi e mbolea. Tich adek pod ok aparie kendo an bende arito mana kaka japiny rito mondo ane ni Raila Odinga bro wacho nang'o nikech bende osewacho gima ng'eny to ng'eny jok maluore ng'eny jok maluwe to dwa ni gidhi kanye gidhi e ot mabathe kanyo. Nikech kata kiwinjo ka ji loso nyani kor piny e weekend tineno ka dhano wacho ni wan tich adek wadhi kucha. Ji oikore. Giikore. Ni gidhi kucha. Emomiyo bro bedo maber ni kapo ni en dhi kucha to Raila Odinga nyaka wach ni kucha kwadhi to wadhi ome ang'o. To kwachopo mwasedhi wayudo gima wadhi omono to ang'o gang'o madhi timore bang'e kanyo. Nyaka o prepare joge chon. Jok maluwe, jok mohere. Kapo ni nitiere gima odwa ni gitim kodgi. To kata kapo ni en rally ni koro luongo rally e Uhuru Park to tinde olor. Kata ka koro dok ni en Jamhuri Park, Kamkunji. To kata Jivanji odok kata mana Jivanji. Jivanji. To kata moro ma Greenspan chande, Jacaranda. Jacaranda. To wach ni kwachopo Jacaranda to ma gi ma gi ma ema wadhi timo. Nikech sama pod oketo ji gi geno ni tarik 8 no. Eka gini to nitiere kiawa moro ma ji timo ang'o? Bedo godo. Bedo go. Gikia ni to kwadhi tang'o gago. En jathum manowacho ni chiem chuth mbele ok ong'ere. Mbele ok ong'ere. So nyaka obedie ni ndalo 2 modong' gi. O prepare joge nade gi gik modhi timo ang'o? Modhi wacho kata modhi timo. Nikech mano biro chiwo ler mondo jogi ong'e ni kuma wadhiye ni, kuma idhi wachnwa gini ni, tok kanyo wadhi wuotho nang'o. So nitiere dwaro moro ma nyaka oik godo jogegi. Nikech awinjo ni nitie nyaka jok mowacho ni gin gidwa idho buses gibiro Nairobi. Nikech jakom Raila Amolo Odinga dhi loso. To jakom dhi wacho negi kuma piny ochomo. To gin gibiro ka ging'e ni e pachgi samoro ging'e ni kuma piny ochomo ni ochomo processional way. Ma gin kumoro amora ma gibetie to giwuotho to gichomo processional way to giidho malo kanyo to gichopo e gate A. To koyawnegi to sawa, kolornegi bende gino kaka ito. So nyaka wachie chon mondo jogegi obed gi preparation. Nikech nona nona to bro chopo Wednesday to kendo list moro mar ang'o demands. Demands. To bro go chuny jogi. Nikech kane winjo kaka oloso e liend ker Otuonde. Ne owacho ni koseloso to bro timo kaka joluo timo ga ang'o? Timo gacha. Timo gacha. Erokamano. To nyaka obend ong'iye ni to apart from joluo, jomage kendo ma support. Nikech ma ting'e ni nowacho ne joluo. Nikech nowuoyo gi oganda luo. Nowuoyo gi oganda luo. Koro mondo oganda mamoko ma bende mohere ma supporte madwa winjo gima owacho to dwa, no, dwa neno ni to iwacho negi ni gitim ang'o mondo obed ready nyaka olos kodgi gibende. Mondo oland negi nikech ma to nolando ne oganda luo. To kapar ka Azimio kata ODM en chama mar joluo kende. Ok apar ka jaluo kende mohero Raila Odinga. Nitie ji mang'eny. Koro weche mowachogi nyaka owach ne oganda te mohere maluwe mondo gibed gadiera mondo gibed gi mijing'o kuome mondo kik gibed gi kiawa moro amora ni kochopo tich adek to kendo en demands moko mok en action kaka ji e pachgi ong'e ni ang'owa tich adek en action. Erokamano. Fred, chal ka gima dhok ma japiny rito maluwo jakom Raila Odinga, oganda jo Kenya ma bende oyie kod kit siasa mare, ochiko itgi kendo oketo wengegi ni tarik 8 en wacho gi timo koso en wacho awacha? Victor, akia ni ikuong iyiena aludho Senior J kama okwedo godo gima notimore Uriri. Nikech kamoro ang'e ni ok wabi duoge. To magi gin gik ma nyaka kwedi. Tim makoch mane joma mane otimore e liel kama ne senator ma Migori ne nitiere to kod jaod bura ma Uriri. Gima nyaka wapar ne jotelo ni jotelo yier gi jopiny. To koyier gi jopiny to ok onego ginere ka gima gin malo kata gin e piny moro moloyo piny mantiere. Nikech natemo kawo pichani tang'iyo liel nikech ng'ato ang'ata mosebedo gi liel ong'eyo ni liel josiasa gi sama biro e liel to giparo ni gin kendgi ema ne liel, ema gin e liel kae. Liel kidhi tibiro yudo ka nitiere jodalano man gi lit ma samoro ibiro yudo ka ne en miyo mowito jaode kata ng'ama dichuo ma owito jaode. Ibiro yudo ka nitiere nyithindo eka bende wan koda wede. Samoro ibiro yudo ka maro ni kacha, ibiro yudo ka jaduong' ni kacha, oche ni kacha mowuok kuonde mopogore opogore kapod iweyo josiasa. Kaeto ibiro yudo ka osiepe bende nitie ma samoro ng'ato nigi osiepegi moluoro moya kuonde mopogore opogore. To josiasa gi kabiro gi wich momoko to giparo ga ni koro ka gichopo e liel kanyo to gin kendgi ema gintie. Koro miyo gima notimore ma kang'iyo clip mane nitiere no, tineno ka monj mane otimore ne seneta ma kanyo ma jomoko ochweyo oiko goke. To bende gima ne otimore ne jaod bura mane ni kacha. Macha en tim mar wich kuot. Nikech sama idhi e liel nyaka ing'i ni to jodalani giwegi gineno nade. Ka koro mere nyalo ringo kamacha ma kombe odir kamacha, oche oringo kamacha, muketh liend jomoko nikech weche mag siasa ma ok kony ji. Aparo ni en tim wich kuot kendo en gima ok onego bed ni timore kendo en gima nyaka kwedi e yo mowinjore. Koro yiena mondo aduog e chuny wach kuom penjo ma ipenjoni. Mana kaka Senior J kete, nyaka wakuong wang'i ni to kapod ok wang'iyo ni to pek mar gini ni kanye, to wakuong wapenjore ni to weche ma Azimio kata ma ogai mar Azimio dwaro kata ma Azimio pedho gin weche mage? Nikech weche gi ema biro miyo jopiny chot kata ok chodi. Weche nitiere ka adek kaka Senior J osewachogi. Mokwongo en wach mar IEBC. Wach mar keto commissioners manyien king'iyo aput manyocha ne ochuogi ma koro biro dayo dho jok ma jok mabiro bedo commissioners ka IEBC. King'iyo kaka gini nyocha otime to Azimio wacho ni nyocha ne otime gi lwedo achiel. Ma koro gini dhi keto Chebukati 7. Nikech macha nyocha ne Chebukati achiel tema nyocha ne orochore kamacha. Koro kodhi oket Chebukati 7 gi ng'at achiel to wach 7 ni hero mana Senior J. Koro Chebukati ka achiel ema nyocha chalo kamacha. To gipenjo ni koro ka nitie 7, koro dhi chalo nade? Chal ni 7 ni ok en namba maber. Koro 7 dhi chalo nade? Kaeto nitiere wach mar pek mar ngima. Mama taparo ni josiasa kata jo Azimio riek nikech nitiere bende nyaka ing'iye ni timulo gik mamulo jopiny kae. Mama en achiel kuom gik ma waselose kae mapek. Koro pek mar ngima ni en gima mulo ji te. En gima mulo jopiny kaluwore kaka bedo ni nengo gik moko oidho kendo dhi malo. Kaeto ibire wach mar adek matenore gi wach mar adek matenore gi wachni gidwaro ni mondo mi yaw servers. Gilawo dhiang'. Jakom owacho ni jalang'o dhi gi dherwa. Koro idwa ni mondo mi lawo dhecha mondo duoge. Koro wach mar server nikech iwinjo ka nowacho ni whistleblower, gik mancha ne whistleblower kowacho, gin kaka gineno gi jo Azimio, gin gi yie ni mache yiero, mache duoko mar ombulu mancha ne nitie, to giwacho ni jalang'o ko olal gi dhiang', awi maber ni kata gima otimore ni dheni bochako dhi gi jalang'o. Koro gima ni kae Victor, wa jok ma samoro bet okiyo gi sondo, kuonde ma jalang'o ne biro to kawo dhok sembo kendo twenyo dhogo. Gima nyaka ing'e ni dhiang' ka jalang'o okawo to ufuato ndach dhiang' kiluwo tie dhiang', iluwo tie dhiang', iluwo tie dhiang' ma iyudo dhiang' kama nitie. Dheno ok duog godo ga e yo mamuol. Iroke. Kawe iseyude mineno ka intie dala ma intiere. Joka riek, joka rito ga gin bende gin gasere man koda kwiri makech. Ma ok ochuno ni udhi adhiya, apani temo winjo kama kelono. Ok imuomri. Ok ochuno ni bedo ni un seneno, useyudo kama dheru nitie nudhi duogo kode. Unyalo a kuno bende ka utho kuno ok uduogo. Kata samoro dhok be ok uduogo godo. Koro lawo dhiang' nitie, to duogo gi dhiang' be en gima opogore. Unyalo dhawo dhiang' to ok ji te molawo bang' dhiang' madhi duogo. Fred yo machielo temo wacho ni dherne inyalo lawo, to jolawo dherni kidek duogo pacho maonge dhiang' mane gidhi lawo. Maonge dhiang', to samoro bende ka gidek duogo maonge joma ne gidhi godo. To samoro bende ginyalo duogo te ma dhiang' be giduogo go. Koro magi scenarios mantie. Jogi nyalo duogo te ma dhiang' be giduogo. Gima watemo wacho ni lawo dhiang'. Ok ochuno ni dhi duogo gi dhiang'. To be ok ochuno ni dhi duogo gi dhok te. Samoro nyalo duogo gariyo. Moko bu nyalo yudo ka noseyang' ma piene ing'eni nosetere bucha moserumo. Koro magi matung samoro tung dhiang' ema iyudo kata yu dhiang' ema iyudo ma king'iyo tineno ni ma dheri. Samoro tunge bende nosechomo. Samoro tunge bende nosechomo. Koro magi gik mantiere. Magi gik mantiere Victor. Koro ok en automatic ni lawo dhiang' wadhi duogo gi dhiang'. Mak mana ni samoro wanyalo duogo gi gimoro. Samoro joma olawo dhiang' nyalo duogo gi gimoro. Koro magi gin gik mantie. To gima adwa wacho kae kendo mar ariyo, ma otenore gi weche mag pek mar ngima kiweyo lawo dhiang'. Mae en gima donjo kuom jopiny. Emomiyo jo Azimio gi bende ne riek ka gibolo gini eka. Juma mokalo ncha nawacho ni ponono giluongo ji kata oluong ji mondo mi obi odhi e ndara e demonstration kata e ng'anyogo. Nitiere ji mathoth mabiro chot mondo mi odhi. To ok gibi dhi nikech gilawo dhiang'. Jogi biro dhi mondo mi ng'ato tur duka, mondo mi ng'ato ma simu e yo, odhi ousi mondo odhi onyiew godo mogo cham. Ne waneno gima notimore e piny South Africa ndalo mane jatend pinyno machon Jacob Zuma ne oketie e jela. Dhano nowuok kar rombgi, to kanang'iyo chieng' moro e BBC ka ng'ato bedo interview to in miwuok mikwalo gik moko ne. In to ang'o momiyo in e ndara? Ni an kata gimomiyo an ka akia, aneno mana ka ji oting'o mogo, an be adonjo ating'o mo. Yawa dhi kode. Yawa dhi kode. Koro thuolo mar yeko, gik ma kamagi bende nwaneno e lweny kata tulo manomuoch pacho kae e 2007. Ma dhano ne donjo e dukni to dhano turo gik moko to dhi ng'ato ting'o nyaka TV to stima to onge ode betri bende onge godo. Koro magi gik mane timore ng'ato ting'o fridge gik ma kamagi biro timore to ahinya ahinya sama pek mar ngima nitie dhano wuok nikech sani kiwuok en, kiwuok idonjo town ka e bath Uhuru Park kama nche ji yweyo no kata idhi mana Jivanji ibiro yudo kopong' okinyi sani okinyi sani koro jogi opong' nikech samoro ng'ato ok dwa bedo e ot tich oonge godo koni odhi oywe kata ka budho ok ang' oduogo magi gin jok ma koluongi to nitie eka bende nitiere jok man gi feeling mapek ni nyaka gilaw bang' dhiang' koro ji okikore e gini koro aparo ni gima nitiere en ni nyaka go kwano maber kuom mpangilio mar gino mar ariyo jakom wacho ni gidhi tero petition State House nitiere petition mikowo State House koro penjo mana apenjora ka naneno gini tapenjora ni itere ne ng'a nikech ker monego bed ni dhi chiwo gini ok en ker moyangi ok en ker mobedo recognized to ere kaka jal mokwalo dheri idhi kowone barua mondo oduokne dheri idhi ndikone ni "Ah, dhera ni ikwalo mondo iduokne koro weche nitie weche matek malo kae nikech kama wantiere ni en kama pod ok wachope king'iyo weche mane omuoch pacho ka em kata mosebedo gi weche mag yiero gin gik mamuoch ga ma kizungu wacho ni spontaneous sama gino pod liet kaka iwacho ni chuma idolo Idolo kapod liet. Kapod liet koro pek mantiere ka en chuma chalo gima ne oseywa muya chuma oseywa ng'ich chuma oseywa ng'ich to gima machielo bende kichak ineno kuom thuolo mosekalo king'iyo to ibiro yudo ni thoth oganda mang'eny pod ogeno kuom jakom thoth oganda ahinya ahinya oganda luo pod ogeno kuom jakom kendo gin gi geno ni direction ma jakom biro chiwo gibiro luwo mak mana ni execution mar gini ema koro dong' ewi jakom to mogik yiena awach kama ni mana weche mag tear gas samoro nyalo biro nenore mathoth to William bende en ng'at ma wiye tek king'eyo en ng'at ma wiye tek bedo ni obiro winjo wach mag demonstration gi samoro gini ok dhi timore atima dichiel en gima nyalo biro timore kendo timore kendo timore motimre malach eka koro bi kama biro gi kama pressure mar international community nyalo koro biro idhe nikech ing'eyo ni bende kata mana sirikal dwaro lwasi man gi kwe mondo mi gitim weche mag development sirikal dwaro lwasi mokwe mondo mi giket maino margi e gik monego bed ni gitimo koro aparo ni kama piny Kenya nitiere wan e akere keke kendo wachomo akere keke mibiro yudo ka William bende en jal ma wiye otimo koko wiye chalo wiye koko to jakom bende en jal ma kochuo wiye gimoro to gimochuo wiye no obiro dhi ma nyaka oneno oyude koro mbele ka dhi mbele ka nyalo bedo mondisore ncha ing'iyo gima ncha ne timore nyalo bedo mondisore nikech ing'eyo ni maandamano kata ji kowuok oko to ka omuol amuola ma dhano odhi to dhi ogome ot mano koro tie ni gino ok otimore machalo moro mancha naneno kiwacho ni johala moko moya Gikomba moya kia Marikiti ncha ne odhi to giwuotho e town ka gisewuotho e town to gidok dala ineno ka gino ok otimo gino koro kinde duto mondo mi gini obi obedi biro luwore gi strategy mar jakom nikech komachielo gini biro nyiso ni to en mana ng'at mohero ang'enge gi lweny kaeto biro nyiso ni aa chalo nade komachielo biro nyiso ni to strategy mane mochiwo godo modhi oyudo gimodwaro nikech pressure kata bed mana ni William chamo gino to adier bende ka ng'ato siko gwe dhoth to kata in bende samoro muonyo ditami Chiemo nyalo kata mana wiyi. Nyalo kata mana wiyi ma ok mi po ka inyielo rengo ni chieme mowiyi ok kata ni ng'ato ochopo kuomi. Kamano. Weche thoth je biro medo. Ing'e ni gima Fred wacho no. Watemo wacho ni tich adek ni. Ji mang'eny nigi geno. Kabisa. To e pachgi kaka nene en ni nikech nosewachnegi ni jatend piny manie kom ni ok en e kom e yo ma jogi paro ni noriere. Gin gi geno ni kochopo tich adek to dhi manodhi godo ombulu moling'o moduoge ot moneno kaka gik moko dhi Bomas to gikone to dhi kaka nok berne. Gin gi geno ni tich adek no gino bro rocho kama notimore marach cha mondo obednegie maber. Ma po ni ok otimore, to kaka Fred wacho, en ni to gibro dok chien to gipenjo ni to kara nichikowa nang'o? Magi ang'o mane iwachonwa ni dhi timore ma koro bende ok waneno ni? Emomiyo Raila Odinga nyaka ik joge psychologically ni to en ang'o gang'o mabiro timore chieng' tich adek. Nikech VOJ kiloso gi japiny mohero Raila Odinga to tich adek no orito. Kabisa kabisa. Orito Ji orite kabisa. gi siso. Kabisa kabisa. Mabedie ni tich adek no en aena kendo mna loso mowachnwa ni wadwa timo kama wadwa timo kama to chunygi biro gore. Emomiyo kapo ni onge action moro amora to dwa nochak wachnegi chon Erokamano. mondo ging'e. Nona nona biro kethore. Victor, mana dakika achiel kik wiyi wil ni mana kaluo ka e Raila Odinga ni e history mar Kenya e ng'at manowacho ni ombulu ok wadhi goyo to dhano ne ok ogo ombulu. Kochakore Mombasa kibiro Kaluo nyaka gwenge mamoko ji ne ok ogo Ji ne ok ogo ombulu. Tarik 26 Yes. dwe mar apar Yes. 2017. Yes. Koro Raila Odinga ni emibiro yudo ka e seche mineno wawuoyo gi ji mana kaka iwinjo seche moko iwinjo ka chunowa ni wawach adiera kata lit. Tema kiyudo dhano oko kacha tiwinjo ka ji wacho ni wan jakom ne marwa ma kata ochalo nade. To en e marwa. Koro gima Senior J wacho en ni expectation ma ji nigo ni dhi gi kama koro dhano osedhi ma koro dhano oseikore ni mae e gima dhi chomo. Koro strategy mar kanyo nineno ka 2007 notimo gima ber nochamo muma kaka the people's president. Koro gichacha kata obedo ni noonge go office to dhano bet ne chunygi notimo ang'o noduogo yweyo kowacho ni ah, wan gi the people's president manotiyo godo kodhi mosore godo go Uhuru. Koro climax mar gini kama koro gini dhi gik godo e ng'iende kanye kama koro ing'eyo to odhi manage gini e yo machalo nade nikech nodogo chiero jok mancha kamoro pod nigi lit e gino chako chiero jok mancha ne pok gi lit kaluwore gi telo mancha no obayo nobayowa ma koro jogo chako duogo bedo gi geno moro to nitie joma nie gi geno no ma gin gi geno ni ji dhi ma kata chalo nade Dergi nyaka duogne. Dergi nyaka duogne. Onge dok chien. Onge dok chien. Erokamano. Wanarita nani to jathum madhi go thum ni odhi guro thum koso gini dhi chopo e ng'iende e yo machalo nade nyakwar Mgajwang'. Wanaket wang'wa kaka oganda jo Kenya kaka Ramogi TV gi Ramogi Radio wanamenyni weche duto te matimore kaluwore koda okenge ma jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga osebedo ka kawo ahinya ne telo mar piny Kenya. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang' Kenya odiochieng' mano ma kawuono saa 5 jatend migawo machon Dr. Fred Matiang'i igeno ni biro chopo e log tich mar DCI Kiambu Road mar ndiko dhoge kendo lero lipode moko mane onyiedhore dwe mokalo chien ni apisa moko mag obila nomonjo pare mar dak ma Nairobi ka e seche mag otieno. Ma wach mosebedo ka mindi ma ka kod kacha nyaka ne ochwe nyaka e nyim doho ma piny Kenya ka. Kata kamano nyakwar Mgajwang' yande onge e Kenya ka kanyocha oduogo bang' limbe mare madundo e pinje maoko e wechegi mag familia nyakwar Mgajwang'. Wach mano ochako medo kelo penj mathoth malo duoko. Magi te timore ka duol mar EACC bende dhi nyime kod temo nono mwandu mane jateloni noyudo e kinde mane en jatend migawo. Nyalo bedo ni sirikal manyien ni lawore kode koso nitiere adieri mar wach ma sirikal manyo kuom Dr. Fred Matiang'i. JB. Ne en juma mokalo mana neno ka jomoko wacho ni Matiang'i nobo ka maua karingo pondo. Matiang'i nok opondo. Apani dhano ero mna medo wach e lak chogo. Ing'e ni sama piny tek kama e dhano hinyo manyoga gino manya miyogi mor. Nikech naneno ka koro e mbui ka dhano wacho ni to Matiang'i cha to dibo nade ka maua mikete ikete cargo plane. E ndege mating'o misigo. Ndege misigo. Dr. Matiang'i nok opondo. Dr. Matiang'i ne nigi weche manodhi manyo. Apani gima nogwenyo sirikal en ni ing'e ni being ni ne en jatend migawo. Nitiere passport moro marakwar miluongo ni diplomatic mimiyo jotend migepe. To koro nikech pok oduoko mare, to mare manoyudo kapod en japiny apinya cha bende en go. Koro notiyo gi mar japiny ma kawaida. Nok otiyo gi ma diplomatic ni. Koro mane manonganyo jogo kane giwe ni to ma en gi diplomatic nang'o nok otiyo godo Emomiyo apani ne chalo ka gima koro ni nopondo. To kwaduogo e wach mar Fred Matiang'i. Nitie gik moko ariyo ka e. Mokwongo, an adiera makende kaka nene en ni sirikal manitiere kom sani manitiere ofis temo chulo kuot. Kane Fred Matiang'i jatend migawo mar arita piny Kenya ka e, nitie gigo manotimo. Kata noluwo chik, kata nok oluwo chik to notimogi. To bende ok dwa wuondre ni ne gin gik mabeyo. Ne giricho. To ka nowacho, to nowacho ni en oluwo chik, en otimo gigo ma chik otimo ang'o? Momiye mondo otim. Miye mondo otim. To kisiasa, ng'eny gi ne nere ka gima ne gigeto jogo manitiere kweth mar jalup jatend piny ma ndalogo, William Ruto. Emomiyo sani, ok di wachna ma yie kodi ni jogi luwo chik gik ma gitimo ne Matiang'i. En aena gino mitemo chul kuot, itemo kone ni wuora kaka timore e polo e kaka timore e piny. Emitemo timne. Nikech kineno monj manokwongo olandi ni dhi ti mano walando notim e od Matiang'i. Ma koro bedo basis ma sani lawruok kode ni. Nini nogolo weche ma miriambo. Nomonje to ok omonje. Nine otemo incite jopiny. Nikech ni kiwacho kigo uwi ni yore yore jakuo ni ka. Ma jopiny ochopo to adiera onge jakuo. Mani incite jopiny. Gima chako timore nondik barua ni mondo pime ni to mwandu ma en godo. Wealth declaration form ma jo sirikal ndiko ga sama idonjo e sirikal nitie gimoro ni wealth declaration. Mawacho kit mwandu ni. Ni to ma higa mar 2013 kanobedo jatend migawo mokwongo to gi 2022 kotieko ni mondo miye jo EACC mondo ong'iyane dak gitimne jotend migepe te. Nang'o Matiang'i? Nang'o Matiang'i ni kende. Ineno? Lo mar Ruaraka ma bende liekore ma kata polis pok owacho kata DCI pok owacho. Lo mar Ruaraka ni osebedo. To selo inyalo paro ne nitiere nyaka ndalo moko kinene bunge. Bunge nonono wachni. Mane nitie jaduong' moro manowuok manokoni mano ne lope. En ema nonyiewo to sirikal timo ang'o? Maye. Nitiere nyaka jaduong' achiel ema nikoni sirikal ndalono ka jatend migawo Matiang'i nitiere migawo mar somo gi Belio Kipsang ma sani bende pod PS sirikal manyien. Sirikal manyien ni. Iwacho ni ema noyie mondo ochul ng'ani pesa. Pes sirikal ochul e lo sirikal. So nonro notimore to nitiere kamoro kanyo manolale. Magi adiera. Koro bedo ni koro Matiang'i itere e sipid ma koro itere ni ok ane kumotudore gi weche mag Ruaraka gi podi. Nikech mwaseneno to en ni iwacho ni odhi ondik dhoge kaluwore gi gima nowacho ni obila nomonje e dalane to nok omonje mondo owachie nang'o miyo nodwa incite jopiny. So kipenja gigi duto itemo mna ng'ise ki joma tindo gi nyalo koni ni temo kone ni who is the boss now. Ichapa chapa wiye mondo ong'e ni gik mane timo ne ji ka Imbi nyatimni. Indi bi nyalo timni. Piny en nyange. Piny en nyange. To kata kigo mbaka gi jodit e sirikal moko, naloso gi moko juma mokalo to gikoni nitiere kweth ariyo e sirikal ka. Nitiere moro makoni diyeuru adiya nodiyowa. To moko bende koni jowete ne wawinjore nok wabi chulo kuon. Wawerora gi ng'ani mondo piny opuonje. Wadoko sirikal ma jokritos ng'enye. Wadok wabedru piny watimuru gigwa mondo ne kaka sirikal nyalo tiyo maber ma onge tok matek manotiyo godo kane en ofis. So makosa maduong' mimanyo ne Matiang'i an ok aneno. Erokamano. En mna ni kone ni wuora. Pinyni Piny inind agola. diere inind tum. Erokamano. Fred onyalo bedo nyarombo mar iluongo ni nyarombo mar misango. Nikech gik matimore gi naneno kanyo ka Miguna Miguna nowuok tung' mosuo kode. Ni an bende mara cha ne rach aracha kaka koro mari ni. Hey. E koro nyale. Victor, telo chalo wuoth ma kiwuok ni idhi dala sani idhi kawo jumbe moko ariyo mondo idhi iywe dala to wiyi wil ni ibiro duogo e odi ni samoro inyalo weyo ot ka kombe gik moko iyudo ka samoro sani iweyo dhoth gik mang'eny iweyo ka ok iike e yo makare ineno ni gigi deki nikech koro idhi wuoth mak mana ni chieng' moro ka koro ichako ichano wuoth iya dala kiduogo tiparo nadok e oda ma Nairobi cha gik matimore gi en ni telo sama jogi oyude ni to wigi wil ni nitiere jok ma be ncha notelo ka ne pok gikawo koro telo ka ng'ato oyudo to en obiro telo higni te emomiyo gik matimore ne Matiang'i gi chalo ng'at ma chwado nyathi min nyathi ochwanye to chwado nyathi kar mondo ochwad min nyathi to ogo nyathi malit mondo min gi owinji koro target ka ok en mana Matiang'i kende kech nitiere ng'at manomiyo Matiang'i tich Ng'ama nokele mondo ji Mane okele. okele e paw e paw tiyo ne sirikal. e paw tiyo ne E rang'iny sirikal ni. ma nyocha ineno kata mana ka nyocha Ngire Magoha onindo to nineno ka ng'at manokele no pod nyocha nomiye tich mondo coordinate jotend migepe machon Yes. manineno ka giromo kacha koro ng'acha ema bedo targeted ka guok giyo to samoro ipenjri ni wuok wuon guok en ng'a Iwinja? koro guogni to jogi ng'wenyo mana ite iliro mana it guogni to wuon guok wuon ma en Uhuru Kenyatta ema jogi target to ma en gima ne ng'iyo kata mana e kit duol manyo jalup ker kata jalup jatend piny tiyo godo nyoro kogeto to nyisi maber ni kuma wachomo koro gitemo nyisi ni kata in bende wabiro ni To ok en mokwongo nikech tarik 13 dwe mar ochiko higa mokalo chien e nyasi mar sidho jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ang'o kuom Uhuru Kenyatta mane wuon guok yes mane wuon guok okay koro guogni Matiang'i ti iliro mana ite Wuon executive order. yes wuon executive order mano miyo Matiang'i obedo jatend migawo mane niwacho ni yes bade ne lach mokalo yes nikech dine otiyo marach itemo nyiso wuon guok ni itemo nyiso wuon nyathini ni dine chwado nyathini ni nitiere ng'ama notiyone ma bende nomor gi tije mogole e migepegi to Victor adier makende en ni migosi Fred Matiang'i en achiel kuom jotend migepe machon manotiyo tich maler pacho kae ma kamoro pod ok okawo pod jotend migepe mang'eny pod ok otiyo e rang'iny no ma wawacho awacha adier kiweyo ni en bende kaka dhano samoro nitiere gi gik ma chochni ma samoro nonyalo bedie ni notimo Odhano. to ng'i wach kata mana weche ma koro watiyo godo e ute mag fwambo gi chan gine ma koro itiyo godo digital migration mane owuok e weche mag analog mane itiyo godo ma sani TV neno kaka ler sama ne onyono kar koke mowacho ni ute mag Nyaka to. fwambo nyaka timre notimore koso nokotimore Notimore. notimore kobiro e migawo mar puonj migawo mar somo kama ninene ka kuo mar kuo mar penj ne en gima notimie newa mane timore pile ma kidhi tim penj to chieng' juma achiel pok otim penj nyithindo ba abaya gi penj e kor gweng' nyithindo wuotho wuotha gi penj e center ne odonjo kanyo gi mosenindo Ngire Magoha ma ne oluoko ma kata jopuonj gi jok mamoko e migawo no mane samoro ne temo kwedo reforms mane okelo notimo ma ji te noneno mak mana ni dhano wigi wil piyo An gima parego nogolo Musa Ondunda. Parents Association chairman. Chairman for life. Koro kichaki biro e migawo mar arita kwe ma iye pacho kae wang'eyo ni sama ne okawo gini kata mana monj mane timore kuom jonjore mag Al-Shabaab ne oduogo modok chien wang'eyo ni gik mang'eny kata odoko ni ne ok otieko gi te to king'iyo arita mar kwe nobiro kata odoko ni ne en gi en gi rem mare nikech kata king'iyo gik moko mane otimore e ombulu ma 2017 nitiere kuonde mane ok otayo makare ma kata king'iyo jo Azimio noywakne monyise ni sani in ka lakini ng'e ni ibiro wuok to bang'e bang' handshake nineno ka jogi noduogo riwre Victor piny ok ta gi mirima piny ok ta gi chulo kuoro Dini ichulo kuoro taparo ni Kibaki dochulo kuoro kuom Moi. Magi gin gik ma nyaka wawach ne jogi nikech samoro jomokiyo kodgi ok wachnegi. To magi gin gik maketho piny. Nikech Kibaki gi Raila Odinga dinochulo kuoro kuom Moi. Nikech ka nitiere jok mane Moi osando ma nodhi nyaka Nyayo House kacha, ne ok en gima yot. To jogi onge ng'ama osedhi kata mana Nyayo House. Jogi samoro wacho mana nokwalo omenda mar piny owacho. Ma bende king'iyo tibiro penjori niya, nitiere chik monego luw. E sirikal mar Kenya Kwanza ni, nitiere jok ma nyocha ne oten wechegi gi weche mag mibadhi. To waneno ka bang' ka ne gidonjo e telo, to jogi opuodhi. Ma kendo cases gi orumo. Mano ok wawach ni jogo ncha ne otimo mibadhi, wan wakia nikech wan ok watim investigation. Mak mana ni nitiere chik ma nyaka luw ka dipo ni migosi Matiang'i ne noketho chik moro. To nitiere chik ma nyaka luw. Mar ariyo, kata mana e sirikal mar Kenya Kwanza ni wang'eyo ni nitiere jotelo ma ncha ne odonjnegi gi kes mar nek. Ok wabi luongo nyingi ka to jopiny ong'eyo mancha ni ichich godo ni kendo noneko achiel ichich godo ni gima kamano notimore yo ka dho wadh nam chumbi kucha machielo en western kidhi yier mi ichich godo na achiel kuom jumbe masani okawo magina mochielo godo ng'ato kendo nie buolo sama wawuoyeni koro king'iyo gi macha gi gima ne Matiang'i otimo ere ng'at mane onego bed ni idhi ire to Matiang'i onge ng'at mane okawo bunde monego godo magi gin gik ma nyaka wawach ka koro kiweyo magi kata bed ni ncha ne nitiere chochni manotimore to onego chik onego ti ne ji te maromre mok ni ka, e maonge dewo wang' onego bed ni ka senior JM mokalo chik to ok ni en nikech koro en senior en koro en e wi chik gigi chik oti gi ji te maromre to mak mana ni mana kaka niwinjo wawacho nitiere gik ma bende wang' neno ma kata item pando to ji neno gima timore ka e kizungu wacho ni en witch hunt itemo diye kata itemo kele to is proper size itemo nyise ni kata odoko ni ne in kacha to koro wan gi telo ni mak mana ni mae gima timore marach gi wach ni ni mae samoro nyalo biro goyo jochuny jok matiyo ne piny owacho ma samoro ng'ato ok nyal chot kotiyo gi chunye duto nikech ing'eyo ni oath ma cabinet secretaries kawo sama gichamo muma tiwinjo ka gichamo muma ka giwacho ni ok gibi golo siri mar cabinet tiende ni nitiere siri nitie kanyo. ang'o momiyo nitiere siri kendo en sirikali kendo en sirikali momiyo en sirikal koro miyo ji nyalo biro bedo gi luoro ma dhano ok nyal dhi karombgi ka ineno ga kata mana obila pile obila samoro ineno ka gichamo ji gi magina to gin ema gikuongo tuo dhogi emomiyo chieng' cha nawacho ni karomo gi janeko gobila tabiro winjo gima janeko wachona taweyo mobila owacho nikech ok giyie kinde duto koro aparo ni onego bed ni msingi miketo mar piny moro amora obed msingi maonge weche mag weche mag lawruok obed msingi machalo kaka mane Kibaki oketo machalo kaka mane Raila Odinga gi Kibaki oketo e kinde mar sirikal e kinde mar liudu e kinde mar liudu cha nikech ka wachako weche mag wich hand gi to koro ko ogol jogi te Victor kawuono e josiasa ma wan go gi owachnwa ni ng'ama ler mondo koro chung' oko ka e e josiasa gi ng'ama pok omulo mibadhi ng'ama pok oneko ng'ama pod ok olal gi wendo ng'ato jogi te koro ketgi e lela onge ng'ama nyalo chung' kata achiel. Erokamano nyakwar Mugajwang', wabiro kawo yweyo matin nyakwar Mugajwang'. Iparo nade? En ni idwa chul kuor ka itiyo kod nyarombo mar misango ma en Matiang'i koso nang'o? Wan aket wang'wa ni kawuono e log tich mar DCI weche dhi bedo nade? Wabiro kawo yweyo moro maduong' ka waduogo nyakwar Mugajwang'. Omenda ma kore lach ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni bilion 24 en olieko ni bilion 6 mag COVID-19 ne jomoko gajore godo, bilion 10 mar kambi moro ma tudruok ma pacho kaendi mane sirikal mokalo nogajorego. Sani koro kwan omedore nyaka bilion 24 kendo oikore mar biro nyenyo e lela nying apisa madito manotiyo sirikal mokalo chien mane okwalo pesa ne giyako Kenya modong' chutu kaka jodong Luo ne wacho chon. Ka ok kamano nyakwar Mugajwang' kete mana ka. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima napando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhuruf ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. E odiochieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Penjo weche kanyakla kod duoko gi paro mag jopiny kokalo kuom kaka wanene e tielo ni nyakwar Mgajwang' wiyi kik wil weche manyien kod weche manyien kod Ochieng' Emmanuel dhi nyime sani Ramogi FM to gie sani abiro somo ote masanja ma bende waseyudo ka moro kaendi bende wacho ni Matiang'i onego maki nikech ndalo manotiyo notiyo gi tok moruodho. Machielo kaendi bende wacho ni Ruto chulo kuor kanisni to dhiye every Sunday. Nyasaye ma kawuono ni ok nindi biro bedo ne Ruto modhuolore ochako matek to kia ok obiro tieko maber. Jacinta Awuor nene kamano e ote mare. Maka Juma Matiang'i ne en jatend migawo manochung' ne weche mag arita ma iye. Ndalo manotiyo, notiyo gi tok moruodho kendo ne ok odewo jo Kenya mamoko. George Rachuonyo ni ng'ani nonego bed ni konyo oganda Luo e elections. What happened? Ne oling thi ma kata polise noinge kod teko koso ocham nyanje. Maka joma we jogo gore kendgi gin joma ong'ere. Raila oae kanyo, Matiang'i oting' mana msike kende en owuon. Oluoch Paul Audi ni mago hot air nyiego gi chulo kuor ema chando sirkal manyien ni. Gideon Ndaya ng'ama oloyi to oloyi ma kata isande piny iwacho giwe dondruok gi Matiang'i. Victor Jakom kok omiyo way forward tarik 8 to kiawa dhi bedo ne mondisore. An kucha kano karite go ni en the 6th. EACC ne nitiere ndalo mane Matiang'i ne tiyo. Sani koro gibaro wiwa gi weche mag ng'iyo ni noyudo mwandu maromo nade. Donge ne gin gi ofis koso bed ni koro en oko koro yot none koso nang'o. Maka juma state capture mane iliekonwa cha dibed ni en gima ulieko ni Rigathi Gachagua dwa wachonwa ni osemana chakore koso nang'o. Victor nyisna Jay Bonyo gi Fred ni amor ahinya kod weche ma giwacho kawuono gin weche mangima. Ni jakom kok oloko strategy to chuma maliet monego hod wiye kidolo ni to kamoro nyalo bedo mang'ich sa asaya. Tarik 8 kik ochak osomna declarations mamoko kendo. Nono to biro aye gi rach. Nyinge en Juma Odhiambo Odawo kane Mombasa wacho kamano. Mamoko bende wacho ni maka Juma biro bedo mondisore nikech jakom biro konyowa duoko ngima chien. Sirkal manyien ni gin clueless gi weche mag ngima dhano. Machielo ka penjo ni maka Juma wach mar liel motimore Uriri no to ok berna kata matin kaka ja Uriri. Jotelo ma keto siasa e liel nyaka koro to were gi weche mag siasa e liete. Stanley Ogada, Matiang'i was the head of security. Do you remember weche mantimore e aora mar Yala? Jowi gi kwil ni kata obedo ni notimo tije kamano to weche moko ne pod make. Vioje aneno maber kabonyo kanyagwar mosna Fred gi Bonyo. Matiang'i nosandowa ndalo ng'anyo. Notiyo gi ofis marach kata Raila ne ok nyal konyo ne ok onyal konyo gi polis gi deep state bure kabisa. Ng'ato ng'isa pare ni baba wali wawei ka convoy mar jakom ne weche nolokore ne mudho ka Matiang'i ne en waziri. Duk jawero. To mana kaka ojawiro no e kaka obiro wiro. Victor, kineno ng'ama onge nanga, miyi nanga, ng'ama ni duk miyi nanga, to in in gi nanga, kaw nanga no kiriek. Nyaka chandi. Kech en ema en gi duk. To dwa miyi nanga. To dwa miyi nanga. Aparo ni gima jo gik mwaneno kanyo e paro ma jopiny chiwo gin gik ma dieri. Paro ma jopiny chiwo, jok mawacho ni Matiang'i notiyo gi paro marach, notiyo gi mbi mare mathoth, notiyo go marach. Mano bende nyalo bedo adier. Jok mawacho ni notiyo tich maber, mago duto nyalo bedo adier. Mak mana ni wan gima watemo wacho ka ni nitiere chik, nitiere gima katiba wacho momiyo ng'ato ka dipo ni chich kode notiyo gi mbi marach kata otiyo gi telo marach, to chik ni ema mondo oluw. Ka dipo ni nitiere gima ging'eyo to tere atera ka DCI odhi ondik dhoge kuno, nikech kata mana jok mane iwacho ni Matiang'i gini notero kuno bende waneno koduogo owe. Koro nitiere DCI, nitiere ODPP ma Office of Public Prosecution, nitiere mondo due process cha ema luw. Nikech ineno ka kata kama ncha ni gitemo wacho ni Matiang'i ncha ne gima je lieke cha ni nosoma ne ei gunia kiko oloka. Mano nyiso ni intelligence ma Kenya kae ofail, nikech onge kaka ng'ato ma chalo kaka Matiang'i ma jatelo nyalo wuok pacho kae ka sirikal ok ong'eyo. Mano to giwuondowa, Victor. Ok nyalre. Jogi nong'eyo. Jogi nong'eyo. Nikech kata mana in ema sirikal odich kodi sani, to giketo ng'at ma koro luwi. Ok dikal kata mana Wilson kae ma ok dichope. To ng'at machal mane nie rada margi machalo Matiang'i, ne ging'e maber nowuok. Mak mana ni koro gidwaro capital out of it. To gima watemo wacho en ni ok wang'i mana Matiang'i kende. To sirikal katimo gik moko ting'iyo bende gima kiny. Nikech kiny sembe ipimo gi nyamin. Ibi pim ni notimore ne Matiang'i kamae, nochalo nade? Nikech samoro nyalo bedo ni timore ne Matiang'i. Ka nitiere chik ma Matiang'i oketho, to chik mondo okaw kore. Kizungu wacho ni let the law take its course. Chik mondo okaw kore. Deal kode kaluwore gi chik, tere e doho, Ka nitiere chik moyudo ng'ado mondo kume mana kaka jok mamoko bende ikumo. To ka onge to weye obed e ngimane odagi. Erokamano. JB. Adiera makende mana kaka Fred pimo. Gigo duto ma sirikal timo sani ne Matiang'i. En mana ni itemo parne. Itemo atema parne. Iparone apara. Iparone apara. Nikech kuma gidwa tere malong'o to onge. Iparone apara nikech ng'ato penjo kanyo ni jo media une manowachonwa ni obila ni ka Matiang'i, wan ne wakia. To adiera mar kende en ni chik wacho ni ki raise false alarm kata itiyo gi weche mbui, indiko gimoro e Facebook, ioro message to ulokore ni en gino mok en adiera. Tinyalo teri e doho ni itiyo gi simo marach. Marach, yes. Tinyalo inyalo bet piny tigo pichano ni Matiang'i otere e doho ni notiyo gi simbe marach. Mano en charge aina mane? Ng'ato ka Matiang'i. Ni koro ter ni DCI ogolo Subaru oting'e godo e gir toke kanyo. Itere Milimani ka to kochopo to kisomo ne charge misuse of electronic gadget. En ang'o? So itemo atema parre ni bwana sama ne in ofis gik mane itimogi Nyalo luwi. Nyalo luwi. Onge ni gidwa timone nikech kata kiwinjo ka jatend migawo mar arita masani Kithure Kindiki professor en nowacho maber nokoni kama entie en onge gi shida moro amora gi Matiang'i. To bende sirikal ok oneye kanyalo dok tim ni koro nidwa dhi chako donjore gi Matiang'i. Mokoni mano biro bedo ni sirikal chalo ka gima onge nigi saa mang'eny mar ketho mar luoro gi Matiang'i ka nitie gik mang'eny monego mathago sirikal monego tim. Temo ng'isi ni kata bed mana ni gin ema gitime gin jo sirikal to ok gitime ni gidwa manyo gimoro maduong' ma gikete wi Matiang'i ni wajuki wateri e court wadhi tweyi. En mana parone. En mana parone. Onge gimoro, onge. En mana parone kende. Parone apara. Mane wach. Wuora, ndalo mane in ka. Yes. Kama e kaka nitimori. Sani koro ne gik mane timo. Bende berni. Iwinjo nade. Berni e chunyi. Ipime gi jomoko. Ipime gi jomoko. Rigathi Gachagua nowacho ni en owuon ni jogi no onjawe gi nyithinde. Odong' mana gi bukta. Onyasa moro mathin omethe. To Rigathi ting'e kaka mtoto ya Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau. Cleophas Malala ma jagoro mar UDA omboro nyaka ywak e Senate ka Subaru ogole Nairobi ka tere lep lep nyaka cho Vihiga. Oringo kode ng'wech mak ta ndege pok oringo kode. En ang'o mane ok otimore e loch mokalo cha ma ok nyal timore sani? En mana parone. En mana parone. Nikech Kisumu rumo kitam. Rumo kitam. Gik midwa terne Matiang'i magi gik ma Kisumu biro luongo ni very flimsy. Ing'e ni VOJ ng'ato ka nigi wan e Facebook, wan e Instagram, wan e Twitter giri. Kata ka koro wawacho gimoro to owuok no ok en gima ber motera doho kata oteri to ber ber. To ni koro ikawo Matiang'i. Itero Milimani, Magistrates Court. Tisomone ni in Dr. Frederick Okeng'o Matiang'i tarik 20 kata tarik 12 dwe mar 2 ni oro message kiwacho ni polis omonji odi weche ming'eyo kendo ing'e ni nok gin adier kendo gin weche ma e tok chik iyie koso idagi. Mago tamo. Nikech bang'e kanyo doho nogolo chik nowacho ni jogo were gi Matiang'i. Bang' kanyo aneno ka kweth obila koro nyogo kambi dalane. Emomiyo akoni ni gini ok en noluw chik, gini ok en ni sijui Matiang'i otimo marach. En aena chapo wiye. Erokamano. Victor mana gi kanyo kapod in e comment kanyo. Yes. Yiena mondo mi alura gi gima Senior J wacho. Aparo ni kare senior bende ka en senior to obedo senior gik mang'eny. Ipenjori niya, ka ng'ato wacho ni ajakuo, to ok ajakuo. Ere kaka obadha? Kane ok ajakuo. Ka Matiang'i nowacho ni sirikal nodhi e dalane, to en adier ni ne ok odhi. To ere kaka gini badho sirikal? Ere kaka mono gi nindo? Mae gima wapenjo nikech asebedo ka penjora te. Ere gimomiyo maino ma sirikal obet godo mathoth ni Matiang'i oketho nying-gi ni ne gidhi to ne ok gidhi. Ne gidhi monje. Ka ok obadhi, ka ok obadhi. Tiwuoye nang'o? Iwuoye nang'o? Ilose nang'o? Ka ne ok udhi, ere gimomiyo jogi wuok ma gidaa nyaka dho jofwambo ni miwauru pichni pichni. Ka ne ok udhi, to ere gima chandou kanyo? Ok ane gima chandou, kare ok uling' aling'a ni "Ah, ah, owacho ni nodhi to wan ok wadhi. Wan gima kanyo waonge. Erokamano, erokamano. Mopogore kod mano, wach mane wachako godo mokwongo cha en wach mar Jakom Raila Odinga. Nitie jawinjo moro iwinjo kanyo ka kokidhore ni ibiro bedo modhuolore po nono ni gibedo weche awecha. Emomiyo wakoni psychologically VOJ Raila Odinga gi kweth mar Azimio nyaka prepare ji psychologically gi gima gibiro wacho kata gibiro dwaro ni jogi otim. Nikech dhano ni oko ka ma gin e pachgi ging'e ni uchiew tarik 8 to chomo kuma owachnegi ni gidhi rome. To kendo ging'eyo gige ni Radio Ramogi gi TV Ramogi ka bro lando negi ni Raila Amolo Odinga bro bedo gi romo kama chalo kama. To ka gichopo kanyo tikonegi ni koro wadhi uru. Wadhi lawo dherwa cha. Dherwa manyo wach ni ng'acho oringo godo cha. Wadhi yome. Mano ema nitie pachgi. Gin ok gidwa winjo gimoro amora. Nikech Victor dhano nodhi ombulu ni ka nigi geno mathoth nde mathoth nikech nowachgi ni sani koro deep state wan godo system wan godo un nyuma nyuma ombuchi tidog dali dhi ywe modong' wena twang' sut kaw firimbi ineno geno ne nitie to ka gini nokotimore kaka niparo ji nochwanyore kabisa ji nochwanyore mbaka moro wagoga e newsroom kucha gima nwaneno kama wabeteni wan gi Ken Muga to gi George Bati e mesa ni gima nwaneno to kendo nwawinjo gi itwa kilendo Bomas emomiyo dhano nochwanyore mang'eny kabisa to ka koro dhano nyocha so lami rima to kendo koro wuok ni gini nokotimre nade maber nokodhi maber gini nitie kaka oledhi moro nodonje jalni wan ok watim ang'o ok wayange wadwa dhi lawo dherwa ng'ani noringo gi dherwa to dhi odhi ochiwo ultimatum mar ndalo 14 to wach ni tich adek gimoro biro e rumb kweno gimoro biro gimoro biro owacho maler ahinya ni abiro nyisou wach moriere kaluwo dhok manyo otiyogo ka en e iko mar ker Willis Opiyo Otondo. Koro pod wadok ma kanyo nikech wachni nyaka riere. To kapok arie wachni, osiepna moro ka iluongo ni Wycliffe Ogongo. Wycliffe Ogongo ne wan godo go Trateng high school gi Ken Muga. En jakabondo. Ramba ka e. Okoni owinjo e yo makare kabisa kendo weche gi tuche ma engineer. Koro kapod wadok kanyo, erokamano Awiko. Kapod waduogo ka e, nyaka ochiw gimiwinjo kwachako godo e gini ma senior owacho to an be aduogo anuoyo. En ni kama koro gikeni, nyocha oduogo ochiero gima nyocha ne osenindo. Ochako ochwako chuma momoko mach. To koro gini nyaka gige kama iluongo ni apex. Ma mach mane ogik godo mar 2017, mar 2007 ne obiro e wach mar handshake gi Kibaki. Mane wabedo gi sirikand barua bar. Mar 2017 ne obiro gike gima kama ne ochamo muma ma obedo the people's president. Koro mae be ji rito. Nto kilele mar kata mana ng'iend gini dhi gik kanye nikech jopiny nitiere. To gima chielo ma bende nitiere nikech chich osebedo ga ni kinde duto kogik to koro jakom biro gi ji to ogwe dhoth gigwe dhoth ji mang'eny to kogik koseyawne to odhi odonjo kende. Koselorore kende kaka ne otimore to koro odhi odonjo kende. Mae gima nomiyo jok machalo Miguna Miguna gini ne obiro koyuo temo ywago dayo ahinya. Kata mana Wetangula gini notemo ywak. Kata Ni mana koseyaw. Kalonzo. Kata mana Kalonzo. Koro kamoro jok ma en godo sani moting'o Karua, moting'o Kalonzo bende, samoro gin bende ging'iyo ni to po nono odhi oyawne dhoth, e dhoth e wagweyo. To jopiny dhi dong' kachalo nade? Ma e gima nineno ka Senator ma Nandi Cherargei nyo owacho ka ne en Kano kama nyo gidhi yawo gige ODM. Sorry, gige UDA mos. Kowacho ni jakom gwe mana dhoth to koseyawne ni kagise kosemosore koro wang' kosemosore to obiro wiye biro wil gi gigu kata gik mawacho mag pek mar ngimagi. Koro mae e gima ong'iyo ni to gini dhi gi kanye. Nikech iwacho ga ni puodho oseikore, pur oseikore. Koro jakom kaka odhi komo e puodhoni ema biro miyo ji ng'eyo godo ni to gima nodwaro nodwaro e lo jopiny koso odware nade. Koro miyo aparo ni jakom ni bet kama tek ma pod ok obetie mogik. To gini bende en pi mosegoyo abal kuom thuolo marabora. Nikech en gi experience bende. En kama tek kaka iwache no Jay Bonyo gi Fred nikech president owuon chieng' moland tarik 15 dwe mar 8 nowacho ni en handshake ok odonje. Tarik 13 ka en Kasarani dwe mar 9 nowache. Osewache dinwoya. Jakom owuon bende osewacho dinwoya ni en ok odwar mosruok moro amora. Victor, kata joma nodonje e handshake motelo ka bende ne ok odonje nikech ne gihero. Onge ng'at mosedonje e handshake nikech mitne. Kata Kibaki, dhano nochwero remo pacho kae mondo mi ne oyie handshake no. Uhuru bende kanyocha ne dwa ni mondo dende obed machwe kaka ineno chwecha. Kanyocha ne orito sirikal maonge gi stress. Yes, obed maonge stress. Koro handshake ni onge ga ng'ama donje nikech ohero kowacho ni an gi gini bi abiya wamosre. Chunega kata chuno ga ji. Ji nyaka yo matek. Ji nyaka yo matek. Koro ok wang'eyo ni to ibi tiele e kona maromo nade. Nikech number 1, kineno ka gini ema giwuoye ahinya kendo gilose ahinya to tieni nitiere kaka burno hinyogi. Koro kaka jakom osebedo bur e ringregi nikech bur sama nitiere to ok inyal nindo. Kudho kochwo tiendi to nyaka kole ma kata ichalo nade, nyaka ang' iking. Ibiro king, ok inyal nyono gi tiendi te. Koro gima dien mantiere kae ni kudho ni e tiende. Koro koda ibi kole, koda kudho ni ibi ng'ad gi, koda kudho ni biro wuok gi bath tiende nikech samoro bende inyalo tamori ma kudho to tiendi. Nipo ka odhi ong'ad koki, koki ma iyudo ka samoro kata mana lith lweti owuok, mad ni yie mondo kol kudho. Koro mae gima William nyaka yie ni jakom en kudho mane tiende. Kaka ibiro gol kudho ni, mano to koro en mobiro neno. Erokamano. Ing'e ni VOJ nyoro kane gilose e kanisa mang'e ni en gima wadwa dhiye. Yes. Johnson Sakaja nyowacho gimoro. Wach mangima nde. Nowacho ni wechegi inyalo losi. Weche ma kweth mar Azimio wachogi inyalo losi. To mano ok onyiso ni ji dhi e handshake. But gin jotelo, wechegi inyalo timo ang'o? Inyalo losi. Kaka wanene ka wapimo nega jopiny nikech wamiyo jopiny maling' ling'. Kaka gik moko timore, kaka gik moko dhi. Tachiel kuom gima wasega wacho kwatemo puonjo ogandawa mondo ging'e ni josiasa gi samoro oherore kendgi en ni weche miwache podium gi jasiasa ok otuch godo atucha to wacho. Ka ji pok odhi loso to ji wacho ni Fred inang'i wach kama, VOJ inang'i wach kama, J Bonyo inang'i wach kama. Nikech sama giwacheno to gipimo godo mudo mar ang'owa? Mar oganda. Mar oganda. Onge wach mapore. Onge wach mapore e siasa. En gima ochan maber. En gima ochan. Sakaja nyo oloso to kotieko to luongo Rigathi Gachagua. To gima nyo nuoyo mowacho ni wechegi inyalo losi. Ji biro mana loso. Lakini mano ok onyiso ni gidwaro handshake. To ji biro timo ang'owa? Biro loso. Ing'e ni king'iyo e rank mar siasa, Sakaja nyalo bedo nyathi bang'wa. To e rank mar siasa, kiwe jatend piny Kenya gi jalupne gi ogai mar koro kweth ma koro pingo sirikal opposition Azimio Raila Odinga, to kapo ni nitie jasiasa moro midwa winj humbe, tipenjo ni gavana ma Nairobi Capital City to wache ang'o? Nikech Nairobi ka emoriwo wi oganda duto te. Nairobi Kenya. Nairobi e Kenya. To ka gavana ma Nairobi wacho ni wechegi ibiro lose, ji biro mana loso, to nyaka idog chien ipenjre ni to en owuok gi kure. Ang'o miyo wacho wechegi? To jalup jatend piny mosemako matek mokoni onge handshake, jogi ok wabi loso godo. William Ruto pok nobuogi bende ok obi buogo. To bet, to pamo. A wach nitie. Onge wach. Kar Ibiro chakruok mana wach losi. nitie. Wachni nodoko olokore. Yamo futo nyakwar Mugajwang' kendo iro chal ka gima koro dhuolore. Wan aket wang'wa to iro madhuolore maracharni. En ang'o ma ichwako e jikon ka? Victor, mana Obed ni en gi kanyo chiemo gi second omos. ma oganda jo Kenya biro chamo koso nang'o? Gi second achiel, jawinjo moro kech sama wanwang'o feedback mar jok mawinjo kama wanene kama bende ber. Jawinjo moro ma osiepna iluongo ni Mili en Buruburu. Owacho kama, okoni jakom mondo owach wach moriere. Jopiny rito wach Raila ma ok di, ma ok dwa winjo wach moro amora mopogore gi dhi State House. Omiyo aparo kanyo bura mane obedo godo Jacaranda ka ojende matindo machalo iluongo ni Okanga gini nowacho gi Gaucho gi ni baba wan siemnwa kama State House nitiere wadhi kodi wan aket wang'wa nyakwar Mugajwang' ma en kaka wanene okinyi ma kawuono e Ramogi TV kod Ramogi FM bang' weche manyien adimba mane okelni kanyo kod Ochieng' Emmanuel kendo waduogo inyalo yude maler ahinya e rapim mar 97.6 FM kata ka in e gwenge mag Nyanza 107.6 FM, Nairobi ka 107.1 FM kaachiel kod bende e kuonde mopogore opogore. Ramogi TV bende biro ni achiel kachiel okinyi ma kawuono. Mopogore kod mano en ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sani koro owuok tung' kowacho ni Kenya ne oyak modong' chuta gi moko kuom jotelo mane otiyo e sirikal mokalo chien. Tinende owuok tung' kendo chako menyo sirikal machien kaka notiyo. Rigathi Gachagua nye loso kama kanene kanisa kowacho ni kuom kinde mabiro nyime obiro yango ni gin apisa mage mag sirikal mane otiyo e sirikal mokalo chien mano oyako pesa mano oketo nyaka pesa e gunde ka hepo godo e kinde mane wilo telo kuom loch mokalo nyaka loch manyien. Ma kaka Rigathi Gachagua noloso. Hawa watu walipora nchi hii, pesa yote ya Kenya. In the next few days I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Mano jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kaloso kowacho ni kuom thuolo mabiro nyime ka Fred obiro nyenyo jogi e lela. Ndalo mane ji nie e ng'we wilo telo bang' lendo ni mang'eny notimore. Victor, bedo kaka wanene kae bende gima tek chalo mana bedo Raila Odinga. Nikech kiwacho maricho mag piny owacho tiber. Kiwacho maricho mag parties magwa tirach. Mak mana ni nyaka wati tich mar jofwambo kendo Erokamano. nyaka wawache kaka entie. Gima Rigathi Gachagua temo timo Victor kata otemo wacho aparo ni one ok o understand tich mar deputy president. Aparo ni noyudo tich kata omiye tich to ok olerne. Taparo ni tije mancha ne William omiye en kaka gige ng'iyo reforms mag e coffee sector to gibedo ni en okonyo jalup ker okonyo jatend piny. Mar ang'o momiyo awacho kamae? Ka dipo ni nitiere jok mancha ne oketho kata okwalo ombulu, I mean, sorry, kata okwalo omenda pacho ka, mano en list monego bed ni otero ne DCI ka ok akoso. Ma en list monego bed ni otero ne jatend DCI mondo otim nonro. To koro sama ok otere ne jatend DCI to biro wuoyo kuom jogi, tiende ni siasa osedonjo e gini. Ma kata en adier ni jogo nokwalo omenda, to koro ibine siasa e gini. Emomiyo wan koda kinde duto sirikal mar Kenya Kwanza osebet ka wuoyo e weche mag tego institutions ma pacho ka. Ma mano oting'o doho, oting'o DCI, oting'o kata mana migawo mar obila. Nyaka we mondo mi giti tijegi. To ineno ka William gi Gachagua gi niande ne wacho ni obila nitiyo godo e yo ma ok kare. To gimotimo ni en donjruok e tij DCI. Nikech DCI ema onego bed ni timo nonro. Kosetimo nonro to gi forward file go ne ODPP. ODPP koseyie kodgi titero jogi e doho. To koro gima gitimo ni gi prosecute case mar jogi, jok modhi lando nyingegi gi. Kech nyaka gibed innocent until gin jok maonge ketho nyaka chop nonwang'gi gi kethono. To kosebiro lando nyingegi kata ka ne gin godo. To an atemo understand Rigathi Gachagua. Gima timore kuom Rigathi Gachagua entiere ngeche, buk mar ngeche 30. Buk mar ngeche 30 king'iyo kare 22 to wacho kama kichake 21 wuoyo kuom gik moko adek ma piny ok nyal ang'e ni ng'ama jadolo imanyogo Pok ochuona kono. Senior J be ng'at ma Aja Kristo. be ng'ama duong' e din be ng'ama duong' e din onge gima timore e piny ka ma pok ma muma ok owuoyo kuome. Koro kidwa understand ng'ama Rigathi Gachagua en tidhi e buk mar ngeche 30 22 kanyo. Okay. Yani iyude. Wacho ni mokwongo en misumba modoko ruodh piny. Mar ariyo en ng'at mofuwo moyieng'. Okay, wacho kama wachaki mar 21. 21. Nitie gik moko adek ma chando piny. Chutho gin gik moko ang'wen ma piny ok nyal yiego. Mokwongo en misumba modoko ruodh piny. Mar ariyo en ng'at mofuwo moyieng'. Mar adek en nyako ma kite rach moyudo dichuo. To mar ang'wen en jatich ma nyako ma omayo dhako mondike dichuo. Bas. Ma chuny wach nitiere mana kare 22 no. Eminuo kende. Tatiek injili no. Nitiere gik moko 24, nitie gik moko 22, sorry. 22. Mokwongo en misumba modoko ruodh piny. Bas. Mar ariyo wewe en ng'at kanyo. mofuwo moyieng'. Misumba modoko ruodh piny. Kinde duto misumba kane olokore moduogo bedo ruodh motelo ne jatende. Wang'eyo ni Rigathi Gachagua ne en ja PA mar Uhuru Kenyatta kuom thuolo mar abora. To PA mari en servant mari, en ng'ama konyi, en jating' ndai. To olokore ma jating' ndai ni gik moko olokore ma koro en emochako duogo bedo jatelo mar ng'at ma notelo ne ni. Muma wacho ni gima kamano kotimore to piny nigi thagruok. Fred. Itieko. Koro ma e gima timore nikech ok ong'eyo kaka onyalo handle ng'at ma notelo ne. Kinde duto odwa ni mondo ng'ani be ong'e ni odwa ni mondo ruodhe cha bende ong'e ni en bende en dhano. Ok samoro bende ong'eyo ni ruoth mane an e bwoye kaka misumba ne ni. Natiyo kode nade? Be nonyora kaka ja misumba ne? Koro mane mane muma noringo neno mbele. Mowacho ni chutho ka ber to ok onego misumba tel ne ruodhe. Mak mana ni koro osetimore koro wan ka. Ose ose, Ose, Joluo ose. nowacho kamano. Ose ose. Koro gima timore ka gima timore ka Victor, misumba osetelo ne ruoth, koro wan ka. Mak mana ni misumba ni be kotelo ne ruoth, to nitie kamoro miyudo ka samoro wiye bet yombore matin. Ncha waneno gik ka misumba koni Kenya en company motimo ang'o ma ji nie gi shares. Ma ok ong'eyo ni ji te nigi ratiro mar bedo Kenya ka. Onge ng'ama noluongo wadgi mondo mi obedi, wate wan jo Kenya. To kibiro e wach mowacho ni obiro luongo jogi, tipenjori niya, en owuon ncha eka kes mare ogol e doho kae. Kane iwacho ne obedo gi mibadhi mar milion 200 moywak moduokne. Mano ok owulo ni jok mowacho gi nyalo bedo gi ketho kata onge godo. Mak mana ni ka en gi information machalo kama, gima onyalo timo mondo mi okony Kenya en tero gigi ka DCI. To mogik Victor, aparo ni pek mar ngima ma jo Kenya ni godo sani en gima onego bed ni sirikandni miyo maino mathoth moloyo weche mag side shows gi. Onego bed ni gima jo Kenya dwa winjo ni to nengo mar mogo, nengo mar wuoth, nengo mag stima masani ni malo gi. Ere gik motimie malichie moloyo nikech ing'iyo ni to jok mokwalo pesa kane gikwelo nitiere kaka gigo pesa go nyalo bedo recovered. Kidhi e doho nitiere recovery Asset recovery asset agency recovery nitiere agency, ka. kaka mare nokaw ka. EACC bende nyogolo report gi Bende ne nogolo girecover report pesa gi. ma kore lach. Yes. Kamoro bende nitie joma samoro nokwalo wang'eyo nyaka weche mane iwacho mag jo Kemsa ka gi jok mamoko. To gini wang'eyo ga ni mibadhi ng'ado ga koni gi koni. Mibadhi king'iyo tibiro yudo ka otenore koni gi koni. Koro warito ni to bende jogi ibiro nyiswa mana joma ni konchiel to ma koro miel koni to ok wachi. To ma gik moloyo ni institutions ma pacho ka e. Ka wadwaro ni mondo wabed gi piny man gi dongruok to wawe institutions ma pacho ka e otim tijgi. Koro ka gino biro to ok bi ne iye siasa. Atieko. Erokamano. Ing'e ni magi te timore bang' ka leader of majority e National Assembly bende nolieko e report mane isomo e bunge wach mar kambi moro mar tudruok ma bende weche mene ni sirikal mokalo chien Ler mar pesa bilion 10 te ok ong'e ni notigo nade. JB, magi gin kwan machando pach oganda jo Kenya. Jalup jatend piny Kenya mokwongo yande owacho ni en bilion 6 ka en Tetu Nyeri. Kanyo en Crown Plaza owacho ni bilion 10 mamoko bende koro olokore 16. Nyoro kanene kanisa koro gin bilion 24. Luoro moro ni e chunya kani kamoro chieng' ono modhi lando nyingegi. Samoro kwan nyalo medore. Ing'e ni VOJ Rigathi Gachagua ni en ng'atno ma jogo matimo somo ma ochomore gi yore siasa nyaka some. En nyaka some. Nikech akia ni Rigathi pok ong'ega no jatelo to ok ojatelo atela e piny mar Kenya ka. Ojalup jatend piny Kenya. Maka po nono nodhi marach to en emobedo jatend piny Kenya. Ka gimoro dipo notimore ne jatend piny to en emokawo telo. Dweche 6 sani Rigathi pod oywagore to en e ofis. To wacho gigo maber kiwacho ndalo campaign. Ni chung' e dho e kanisa to kar mondo iwach ne jopiny mipango maunugo mar duoko bech ngima piny. Mipango maunugo ni nyithindo nyo ochako junior secondary school to somo pok ochakore nikech jopuonj nitie. Nyithindo moko pod olal, pok odhi kata skul. Pok odonjo kata e sikul. Mondo iwach ne jopiny ni nitiere mbalariany karibu te ma e thurwa ka e ma onge kaka chulo osara mag jopuonje. Iya to nyo kogolo courses moko moriembo jopuonj. Tiwacho nabro golo nyinge. Abro lando. Igogodo kori ni bende koro nidwa ni trend. Ni wacho ni nitiere kaka noyak piny. Piny to noyaki, ok wadagi. Piny noyaki, wan bende wang'eyo joma noyake. To wang'eyo jok mane pesa ni odhi irgi. Lakini ka in jatend japiny kata jatelo e piny Kenya ka e ma wacho ni sirikande gi bro luwo chik nikech William Ruto osiko wacho noga ni we will follow the rule of law. My government will respect the law. Tiwacho ni bro lando. Gima di timo ne jo Kenya maber ka in gi nyingego. Tiwuok awuoka ka makata jofwambo ke manyo tidhi Kiambu Road ka. Timanyo Mohamed Amin tikone ni anto biro mabiro gudo ofisi ka e. Victor Jumani, Fred Ogweno ni, Jay Bonyo ni, Roslyn Obala ni e dweche 3 ma mano en dwe mar 7 en dwe mar 6 dwe mar 7 gi dwe mar 8 mar higa mokalo. Victor nolal gi bilion 10, Ogweno olal gi bilion 6, Jay Bonyo olal gi 3, Roslyn olal gi 2. To kama e kuma ne gigole pesa ni. An adwa ni uluwna jogi mondo giwach ne jo Kenya ni pesa gini nodhi kure. Ok idhi godo e kanisa to ok idhi godo e magawa ni in ndalo 3 mane gimilando ni pesa nokwal, pesa nocham. Sirikal maber madwa tiyo ne jopiny, sirikal mong'e gimotimo, sirikal manigi mipango. Magi gik ma jalup jatend piny ok go godo kore. Nikech nitie institution momi teko matimo tijegi. Parliament already National Assembly ng'iyo wechegi. Nikech adiera makende to en ni nitiere kaka Telcom Kenya weche nogwenyore. Ma kata wan jofwambo en mana ni ndalogo ne ndalo siasa nondike. En mana ni ndalogo ne ndalo siasa ji ne somo siasa moloyo gik mamoko. Koro ipenjo ni to uto ne un kanye? To nondike nowache. To Rigathi Gachagua nyaka ng'e ni mano ok en nafas mar ofise. Ofise nigi tije malong'o monego gitim. Ojalup jatend piny onego wach ni kamoro amora ma gidhie to pim ni mipango wa en ang'o. Nuyiero sani dweche 6 wasetimo ang'o, wasego okang' mane. Ok ywagruok moywagore ma kamoro amora modhie to en ema ywagruok. To jalup jatend piny manigi teko mathoth maditim gik maber ne piny Kenya. An kaka nene en ni wan Ok wadwar rito list mar Rigathi Gachagua nikech kane idwa lando wawachoga ni to wach ni chieng' tich ariyo abro lando ok ni hapa mbeleni a iwacho hapa mbeleni nikech iongego. Koro kidwa dhi manyo, irito liel moro, irito nafasi e kanisa, irito radi moro mondo itim ang'owa. Vile nilisema nitatoboa, nitoboe nisitoboe, mage gik modwaro. Mbaka mana mar kowo ndalo. Hey, iwacho awacha ni Telcom Kenya ni shareholders gin ji kama. Te sirikal, jomage ma represent sirikal e board mar Telcom Kenya, Treasury ni kanyo, koro jatend migawo mar omenda. Pesa nitie kanyo. Mandalogo, mane ni Ukur Yatani. An awacho nying jok mane nitie Joma board. nitie, yes. E, mane represent. Kanyo nitiere ICT ministry. Mandalogo ne en Joe Joe Musheru. Musheru. Koro Joe Musheru ne en kanyo. Kanyo nitiere jok miluongo ga ni alternate board members ma gin PSS. So PS mar omenda mandalogo ne en Julius Muya to gi ICT ma PS mar Jerome Jerome Ochieng ne ni kanyo. So magi e jok mikwongo penje ni ne un e board mar Telcom Kenya ku represent interest mar sirikal. Gini nous nang'o? Miwauru minutes mag board manubet godo piny muneno na adiera gini to koro kama entie ni wause to miwauru valuation manotim gi independent valuers. Kambi sirikal nigi valuers mage notimo valuation. Independent valuer notimo valuation mare, miwauru ripodegi. To mogik to wacho ni kara koro nyiswa ni pesa manouse ni nowuok e account mane kodonjo e account mane, nikech sirikal to nigi account mag gi central bank, e central bank ka. Tich mayot. Ok ibed ni koro in idwa luoro piny gi gimoro achiel, nitatangaza, nitasema walikula, waliiba. I mean, weche mag oro gi kech nitiere ofis Rigathi Gachagua ka. Yes. Weche Mano mag tich manomiye. devolution. Devolution nitiere ofise Nitie kanyo. ofise. Sani counties ywagore malich nikech pesa Pesa onge. Oro sani jo Kenya koro cha dhi chomo 7 million nikech jomet bende osewacho ni kata koth mwaneno ni dudo ni ok odhi chwe motegno manyanyayo cham. Nyiso ni kech pod nitiere nyaka higa rum. Okang' mane moseketo kaka jalup jatend piny manomi docket mar drought? Okang' mane moseketo kaka jalup jatend piny mang'iyo weche kaka county nikech en e chairperson mar IBEC? Okang' mane kaka jalup jatend piny moseketo e weche mag kahawa gi chai manomiye mosiko dhimne kor piny to wacho ni huyu mtu anauza maziwa sijui hizi kat Jalup jatend piny to pod okia tich monego ti. Jalup jatend piny to pod oywagore. Jalup jatend piny to pod okia mbi kod teko mar ofise no. Koso bin gi tijni nopoye. Pochno nopoye. Yani ne, nikech kaka weche nowacho ni deep state gi system ne nitiere komachielo, chal ka gima ne ok ging'eyo ni ne ok ong'eyo ni odhi nyalo bedo jalup jatend piny. Ne gin agina e ng'wech nikech koro ji nonego bed e ng'wech. Adiera makende ne ok ging'eyo. Idok mana kama atene cha. Idok mana kama akete cha. Kama misumba oyudie gini. Nikech wigi king'iyo kata mana kaka Rigathi Gachagua pod loso mana kaka Senior J wache. En gima lit nikech sani wachomo dwe mar 7. To kamoro amora molose, oloso ka ng'ama go campaign. King'iyo kata mana duol motiyo godo, seche moko bende dhieri mipenjri ni to kata mana joot man machiegni kode nitiere style mar politics mar ng'ato, lakini nitiere duol ma ka ng'ato kit duol ma bang' ka koro isebedo jatelo, gima nyaka Gachagua ng'e kendo kok ong'eyo to wawachone kae, joma ni machiegni kode owachne Owachne. ni sani ok en deputy president, deputy presidential candidate. Yes. Sani en jalup jatend piny. Otelo ne piny chakre Chula Imbo nyaka Mombasa, nyaka North Eastern Kenya mangima, nyaka wan mawuoyo ni deputy president marwa en Rigathi Gachagua. Kata odoko ni Azimio ok otambua e kamano to mano e nikech nochamo muma. Koro nyaka ong'e ni samoro amora moloso to ok olos ka ng'ama nie campaign. Sa kinde te iwinjo kaka owuok nyaka e kanisa kowuok Tiyudo kata mana dhok motiyo godo samoro emomiyo ineno kata jakom gini lawo dhok to ng'ato nyalo lawo dhok. Jokristo pama pama. Jokristo pama pama to tiyo gi dhok moko onego bed ni otiyo godo kata mana e kilisia. Tiyudo ka jokristo pamo jal mating'o matiendgi malo. Sirikal kambi. Iwinjo. Awuoro. Koro nyaka aparo ni jok mantiere kode nyaka koro tem yueyo dhoge. Nyaka tem ywa ite. Jogi pod ok oywa ite nikech okelo image mok owinjore. Gik ma Senior Jay wachogi gin gik mantiere. Sani king'iyo dweche chiegni 5 county omenda pok odhi ne counties. Mano gima onego bed ni olose. Oro pek pacho ka. Donge noselose nowacho ni pesa onge mimedou an kata ok ulonye duk mulida olando. Koro onego bed ni gino chalo gima otame monego bed ni oketie maino mare mathoth. Mondo mi jo Kenya, nikech jo Kenya ok cham weche mifuong'o. Gik mineno timogi onego wene jok machalo Didmas Baraza gini. Ema otemo wacho gigi. En kaka jalup jatend piny onego bed ni ofocus ahinya kaka inyalo ger piny. To ahinya bende ichak iduogo ing'iye ka ma ing'e ni en wach mifuong'o. Nitiere wach afuong'o to gi wach mosepuodhi. Ema iwinjo ga ni iwinjo ka wer moro ni iweronwa kwa tin afuong'o bedo dalau. Afuong'o bedo dalau. Nikech afuong'o en wach modhi owinjo ka to chako ringo godo tero koni to chako yago godo tero koni. To sama ifuong'o wachni to ji odenyo. Sama ifuong'o wachni to nyithindo ok odhi sikul. Koro aparo ni onego bed ni ong'eyo priorities mage ni kuom higni 4 modong' sani. Gima onego bed ni ging'iyo onego bed ni kinde duto kowuoyo to owuoyo e manifesto mar Kenya Kwanza. Nikech mano e yardstick. Sama iyoro pi, nikech sani sirikal ni yoro pi, to in gi yien misirori godo. Odunga ni moro kanyo mipimo godo tut Odunga mar ni pi. moro mipimo go tut mar pi. Koro tut mar pi mopimo godo sani en manifesto mar Kenya Kwanza. Ema onego bed ni kinde duto kowuoyo to wacho ni ma wasetimo kama. To king'iyo tiyudo ka koro singo ema pod gikelo, ka giseluwo singo moro ewi singo, tiwinjo ka ochako dhi gi wach mar afuo. Donge aparo ni en mana kare nikech donge jo-Azimio manyocha wacho ka ni president gi jalupne pok ok wuoga weche mag corruption. Koro koboko wach mag corruption ni. Koro corruption ma iwuoye ni Victor nyaka obed gima holistic. Nyaka okuong giwach ni to ing'e ni Victor ka olok team mar olok coach mar team kaka sani koro Chelsea ineno chandore ka kama Yes. nikucho we matin. Chuck Norris. To ogol Potter olok team kata wach gi Gor Mahia kuom ranyisi kech mane team wang'eyo ma ji winjo ma ji ong'eyo. Kolok coach mar team mar Gor Mahia ni ne team timo marach to coach ni ok chak bi ka to kiny already en gi game kata en gi tugo monindo kiny kech piny rach to ok ochak wacho ne jopiny ni ng'e ni coach manyocha oriemb madonjo kare ni noketho joge ni jotugo manyocha noketo ka nyicha ne jotugo manok winj kendo ayudo mana ka jodala gi emoketo tugo ka kende. Gima johera mar Kogalo dwaro neno ni mpiche mokwongo tugo mokwongo otimo nade oloyo. Mano gima johera mar Kogalo dwa winjo ni to piche cha oloyo ok kaka kocha nyicha ni iloyoga macha koro osekalo okonji. Koro ka en kedo gi mibadhi gi weche mag corruptions ma bende iyudo ka samoro lew gi pek kinde duto iyudo ka lew gi pek ok gimul weche mag corruption gi ahinya. To onego bed ni giwacho mikakati kata giwacho plans ma giketo kasto gichako gi jogi giwegi. Mak mana nyicha ni ineno ka jok manyicha ne gigi teno e cases miwinjo kigolo e court ka. Jok manyicha ne gigi mieno ka, jok mineno ka sani koro ler kaka pamba. Koro ok inyal ochalo pilo mach mok digol mana e wang' wadu to mana e wang'i to ok ine. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakwar Muga. Jay Bonyo in gi wach midwa medo kanyo? An adwa mana wacho ni rigi onego ng'e ni koro in fact ng'e ne wawacho dweche 6 to kara yudo ka gini en dweche 8. Ochomo higa. Ombulu nogo tarik 9 dwe mar 8. Yes. Kachopo tich ang'wen to en dwe mar 8 e tam gi mokwongo. Manyiso ni gidong' gi dweche 4 to higa lokore. Gidong' gi higni 4. To kapod gidwa dhi mbele gi ywagruok, gi blame game. Ing'e ni ofis kosemiyi VOJ. To the first month titimo gimiluongo ni audit. Ting'e ni ofisni ne chalo nade. To dwe mar 2 ichako implement mipango mari. Dwe mar 3 To koro in itimo ang'owa? In ofis. In ofis. Itiyo. Itiyo. Jogi dwa ywagore nyaka karang'o? Gidwa luongo nying Uhuru Kenyatta gi sirikand Uhuru Kenyatta ma bende William Ruto ne nitiere ne bet e cabinet. Gidwa ywak nyaka karang'o? Nikech kata jogo ma johera gi bende koro sani osechako bedo gi to. Nikech ok wachnegi e mipango manokwechne ni oh, kaketo muma piny to sijui bech mogo dok piny. Sijui kwa donjo adonja ofis ni e to jogo manokwalo sirikal wabro tweyo sijui wabo timo ang'o. Dhano oserito ma dhano koro chal ka gima osetimo ang'owa? Oseol. Giseng'eyo ni ka e Babu Owino jawachoga gimoro ni long con. Gi dho Babu Owino jogo gipenjo ni to ma mita ka en e long con. Mane mwa wawinjoga awinja. Nikech ka en dweche 8 nyaka ne giyiergi e ofis. Kata wawach mana ni dwe achiel ne waketho e Supreme Court. To gidong' gi dweche 7. Idwa ywag nyaka karang'o? Erokamano. En ywak nyakwar Mgajwang' ibiro gibiro ywak nyaka karang'o? Mae penjo ma oganda e Kenya ka penjore ni to richo manotimore e sirikal mokalo chien cha tinende obedo agenda mar sirikal manyien ni. Mae sirikal manyo wacho ni gin gi plan ma ka gidonjo ni e to plan ma gin go no gichako keto e tim. Wana ket wang'wa ni to nyinge mag jo ma owacho ni ne oyako mwandu mag sirikal go to gin jomage. Wana ket wang'wa kendo wana miyi magi te nyakwar Mgajwang' kendo wana penj penjo matek mar mondo mi jo sirikal oduoki. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang' weche mag siasa nitiere kinde ma okalo chien kane wachako chenro Jay Bonyo ne ongeko wach moro matin ni koth ochako chwe. Kata kamano duol makoro futo mar yamo e kor lwasi wacho ni kodhni ok odhi bedo moromo nimar odhi bedo koth ma kidam kidam. En ang'o ma onego bed ni watimo kaka oganda mondo wabed gi ikruok maber mondo bang' dweche 3 ka ji keyo wabed kod dere mopong' kod cham. En midhiero moko mako Kaluo kende, omako Kenya ka mangima. Ma timore ka governors mamoko ma Sanja e counties ma Kaluo osechako chenro mar pogo kothe kod mbolea. Ka moko kuomgi osechako chenro mar yango tingni manyien ma counties onyiewo kaka yor jiwo wach mar pur gi tingni e yor neno ni wabedo kod chiemo moromo. Kaka pile, dala mar jaluo ne ok kos maonge gi dero gi jamni. To ahinya kinde mag pur kama en dero. Jay Bonyo chal ka gima wan e kinde matek ndwari. Jomet wacho ni odhi bedo koth ma ok oromo. VOJ, piny pod dhi bedo gi kech. To piny ok bed gi kech nikech jowa ok ti matek. Piny bedo gi kech nikech weche mag futo mag kor lwasi oselokore kabisa. To ng'enyne iwacho ni magi ok timre nikech jo Afrika. Gin pinje mag wagunda. Kit gases ma gigolo oseketho kor lwasi kabisa. Kiyudo nafas midhi e piny China, to mask mirwako ni, ji nochako rwake chon. Gimomiyo girwako mask nikech kor lwasi ochido ma muya ma wagamo ka nono ni gin margi nosechido chon. Iluongo ni gases ma gi emit. Nikech factory, nikech industries mani kanyo, kit mitokni, petrol, diesel mitiyo godo oseketho kor lwasi. To koro nikech gin to gi dedicate kuondegi ma gipure, miyudo ayuda ka region achiel okaw to koni mano is a farming region. Koro nitie kaka gi protect kuondego, ginyalo pidhore and gik ma kamago. Wan Afrika ka, nikech waonge nyalo, ok wanyal timo mano. Koro gima timore en ni japur ma piny mar Kenya ka nyaka ywa wiye malo. Dala ka nyaka wang'e ni to pod wadwa puro oduma pile. To kwa puro oduma to wakiko oganda e iye. Nikech mane kaka ne itime chon. To kikeyo tikwongo ikayo oganda, then dwe achiel tikayo oduma, to dechi opong' to koro imor in jaluo in gi dero manigi chiemo. Gima nyaka wang'e ni to nikech oro to gi koth matin ni kodwa, ang'o gang'o ma nyaka koro wadogie ma kata ka wapuro to wapuro cham ma koth matin no orome aroma. Nyaka wang'e ni wa embrace gik moko machalo bel. manyalo chiek kata piny otuo. Nyaka wang'iye ni wapuro gik moko komuogo. Wapuro gik moko ka rabuon. Nikech ibiro yudo ka ng'ato nigi lo eka mang'eny. To eka na ni okete oduma. Wageno waketo mana geno mar kuom oduma kende. Keto mana geno mar kuom oduma. Miwinjo ka ng'ato ok opuro mopidho oduma tiwacho ni ng'at joka ng'ane no ok opuro. Nikech wang'iyo ni oduma ni to goganda ni e gima kende mwanyalo timo ang'owa mwanyalo puro. Nyaka wang'iye ni to omuogo to kata mana rabuon to kata mana njugu. Ere kaka wanyalo pidho gigi mondo sama kech ng'eny kama to wadoke gima ne itimo chon mikoni Fred an an goga an an gi njugu gunde 10 in nawinjo ni in goduma adwa miyi njugu gunde na 3 miya oduma gunde 10. Koro wadhi kuonde ma ji pure oduma moduma timo maber to wamiyogi njukwane to gitimo ang'owa Gimiyowa bando. Kata wakawo njukwani to watere e chiro to wauso to wabedo gi pesa to warundo. Ok ochuno ni nyaka wapur apura odumani nikech kipure eka 3 to lal te. Mokwongo eka 3 ka in Sakwawa tingni mag Siaya County iluongo ni nyalore. Puro gi siling 2000 per eka. Mani puro siling 6000. Kodhi inyiewo. Ka en kodhi mar duka inyiewe kodhi kata siling 1800 ipidhe. Eka 3 ni kodonigo. Eka 3 ni kokomni. Pesa duto midwa tiyogo en karibu siling 40,000. To oduma odhi marach ma kiyudo to iyudo mana kidhi maber ahinya to gunia 1 kata mana gunde kodhi ma 5. Gunia 5 to gunia 1 siling 4,000 sani. Pod ok chop pesa mane timo ang'owa mane ikomogo. Koro jowa nyaka go kwano wang'i ni to purni ang'o gang'o mwadwa kete to wabro yudo ang'o. Kodo bro betie ni gimidwa dhi yude tin to pesano afadhali ikaw tirund godo idhi Busia, idhi Kitale, idhi Nandi tinyiew oduma tikete dechi. Tipare ni kaketo muogo ka to muogo gi owuok maber. Muogo anyalo chamo to muogo anyalo uso. Muogo anyalo rego. Nikech sani nitie ji mang'eny manyiewo muogo. Mana diere. Rabuon. Rabuon ni kapure tanyalo tere e chiro to pod anyalo chame. Njugu bende. So waloke pachwa mondo kik waning'e ni sakwa nikonwaga ni njugu timo mana maber Uyoma. Kende kende. Kende. Ikoni kidwa njugu, jo Uyoma ema puro njugu. So nyaka wang'e ni to sakwa wani donge sakwa gi Uyoma nitiere mana environment achiel. Dak wateme njugu. Mondo sakwa bende obedie ni koro sakwa pidho ang'o? Wapidho njugu. Wawere goduma mwasiko wapidho cha. Wapidho bel. Erokamano. Kech bel koth matin to timo ang'o? Koro nyaka waywa wiwa. Kech josom lwasi kor lwasi to osewacho ni onge. Koth ma dhano wacho ni o koth oseduogo wapurno. Ok en koth motegno manyalo konyo oganda. Erokamano. Walok pachwa. Walok pachwa, walok kit pur marwa. Ok en koth manyalo konyo oganda kaka jogo oselieke no. Watim nang'o? Waikre nade Fred? Ang'e ni thuru kucho rabuond nyaluo ne thothne. To jaluo be noketo paro moro ne jaluo kochamo chele otieno mano a nono. Onindo kech moketo joode gi lweny. Jaluo koko ng'wenyo kuon ni mano kech ochome tir. Iparona wach mayande wuora Itoke kodada wuod Oyiengo Nyangoya ne wachonwa pile ka wadongo kendo sama sa pur ochopo kamae. Nonyisonwa weche ariyo ni kama ji ninde kanyo chan nitie. To bende nowachonwa ni libamba iriembo gi rapur, rapur mar kwer emiriembo godo libamba kama chiemo nitie. Gima nitiere ka e mana kaka mana kaka seniors owacho en ni nyaka walok bende pattern mar pur. Nikech iyudo ka puothe ma wan godo idwa pidhe bando pon, tidwa pidhe bando yiga, tidwa nuoye. Ma kata kikale dho ndara kamae kiwuotho kaluo tiyudo ka cham olunyo lunyo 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 lunyo. Tiende ni gimoro achiel nitiere gima jo agriculture wacho ni crop rotation. Yani kawuono kipidho rabuon samoro kibiro dhi opon tinyalo pidho cham, inyalo pidho gimopogore opogore mondo puodho bende obed ka yweyo nikech ing'eyo nitiere kute ma samoro ong'iyo gi bando. To kiloko ipidho rabuon kata ipidho otungu Minyalo dhi loko tiyudo ka kute ka tho nikech koro giyudo ang'o? Giyudo gimopogore. Koro aparo ni bedo ni koth samoro nyalo bedo matin, to aparo ni gwenge ma wayae to ok wadwar ga koth mang'eny ahinya mondo mi cham ochiegi. Mak mana ni bende biro luwore gi kit cham ma wapidho. Gik machalo kaka njugu kata gik machalo kaka marieba gin gik ma ok dwar koth mathoth. Koro aparo ni ei counties bende wan gi agricultural officers mondiki kendo ichulo osara monego bed ni miyo jopiny puonj. Aparo ni sama jo meteorological department osekelo gima kama, to migawo mag pur e county gin e jok man gi lony mong'eyo ni kaluwore gi koth ma kabiro kama, gi koth maromo kama, ere mbegu, I mean, kata kodhi ma ginyalo nyiso jopiny, nikech samoro japiny ok ong'eyo. Samoro minwa e gweng' kacha en agriculture mare mane otimono, to mana kaka minwa nonyuol, kaka dawa nonyuole, to chaka achaka puro kwanyo gi kanyo. Koro ok obi ng'eyo ni kodhi ma kama timore chalo manade. Koro aparo ni county government nyaka play their lead role mamiyo agricultural extension officers, agricultural officers mantiere counties gi ni nyaka gi ministers mag agriculture. Koro aparo ni mae sama onego bed ni gidhi gilalore gi jopiny mondo mi ginyis jopiny ni ma gi ma e gima inyalo tim. To gima duong' mantiere, Victor, en ni jowa nyaka pur, kendo kaber to puothe monego bed ni bedo monindo ma samoro nyalo bedo mang'eny, nikech kech ka nitiere to kata ipidhe mana alot, to alot no kidhi ikaw itere kata mana skul kacha, to samoro school fees mane chandi inyalo wilo gi alot no, to samoro kata mana rabuon inyalo wilo kaka ka kuonde ma rabuon nitiere, tinde dhano a Nairobi ka makawo gi mathoth, kata mana otungu. Koro koth matin no nitiere gima wanyalo timogo. Nitiere pinje ma ok nwang' koth kata matin, pinje machalo kaka Israel, king'iyo bethegi ok yud koth. Koro matin mwanyalo yudo no wati godo. To maduong' bende nitiere gimiluongo ni early planting. Ka dipo ni kodhni dhi biro matin, to onego bed ni sani dhano noseiko puothe ma kodonjo ni i kaka mano okuongo chwe modonjo ni, to jok mochako komo miluongo ni awiye gin gise mana chaka chaka mondo mi kobiro rumo, kata koro kowuok tiyudo ka samoro yudo ka bando nosedhi malo, kata gima cham ma ji opidho nosedhi malo. To maduong' ni nyaka wakik gigi, nimar kama ji ok tiye matek, kama ji ninde aninda ma rapur konindo e gama, to kanyo nyaka kech kae ji. To inyalo kwecho to ok dikwech pile. Kata mana kama idhi e Kisumo no, jogo nyalo jok kodi nyakwar Mugajwang'. Ibiro penji ni to in sama koth ne go piny, in iumo puothgi mabul koso nang'o? Osiep Charles Odhiambo ne japenjo ga penjo moro kamano. Erokamano nyakwar Mugajwang'. Mano mokelowa e giko mar chenro kawuono mar Kaka Wanene. Je, Ibonyi wach mari mogik kapok owe jopiny? Erokamano VOJ. An pod awacho ne jowa ni siasa ber, to siasa ok en kitwa, ok en kothwa. In dhano mangima, in gi tije moko ma nyaka iti. Litnaga ka samoro aneno ka nitiere grube mang'eny mag WhatsApp gi miyudorie to dhano chung' to en siasa. Onge weche mag dongruok minyalo goye kata mbaka. Ng'ato kochung' to ni nyuwinjo gima ne ng'a MCA ma kama owacho, to en kanda MP nyowacho kama e liel, to mano e mbaka ma ji dwa goyo. Apani waloke pachwa matin mondo kata grube gi wawinjre ni to ka wanya bedo ni dwe ka dwe wagole kata siling 100 to 100 no kwaseyude to wakoni e county wa ka e, kata e constituency wa ka e, kata e ward wa ka e, pesa ma koro wachoko siling 10,000 ni ang'o madwa tim kode? Bro kelo lokruok. Erokamano. Matin tin. An To bado- biro kelo konyruok gi lokruok. Kamano. Adwa jiwe gi kama sinaweye godo. Kuom thuolo marabora osewach ni Jaluo e jasik Jaluo. Joluo ok riwre. Joluo joma ok ohero gir wadgi. Joluo joma jo andhoga. Taparo ni gigi ok gin gik madier. To ka dipo ni nitiere jok ma samoro gigi mulo, to wanyalo loko mo pachwa mondo ma wan bende wabede gi riwruok. Riwruoge ema tinde konyo ji. Gima ng'ato timo kende onge. Ibed Victor ni in e studio ka in ema idwa penjori penjo, to in ema idwa ni iduok penjogi. Ok dinyal kendi ng'at achiel. Nyaka wabed ka e kaka wanene. Koro aparo ni en kinde ma jok mantiere kuonde mopogore opogore, kama untiere e boma ma untiere no, joma ntiere dala, riwruok e teko. To riwruok no bende ema miyo ji dhi mbele. To mogik, gima miyo opuk oting'o osigo mapek e ng'eye kendo wuotho godo pile ka pile, Ok nikech ohero ting'o osigono, to ting'e nikech luoro. Oneno ni lee mamoko nyalo podho kuome koyude. Opuk ngoro. Opuk ngoro. Erokamano maduong' ahinya. Nyakwara Mgajwang' mopogore kod weche mago, wamor ahinya ni yiero mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Wiyi be kik wil, itudri kod Alori Nyaka Black. Obiro puonji weche mag pur gi ohala. Frija Nam bende Ramogi FM bedo kodi e chenro mar pith gi pur manyasani Nyakwar Mgajwang'. VOJ kapok itieko jawinjo janeno moro ka owachonwa ni wapare ni Duale nochiko ji ni biro wacho ne ji ni jo Al-Shabaab gin ng'a. Koro mar Gachagua ni bende bi ji rita rita ka mar Duale. Iluonge ni Oluoch Paul Aidi. Kamano. Erokamano ahinya. Weche thoth ka Nyakwar Mgajwang', kata kamano mano mokelo e giko mar chenro kawuono mar kaka wanene. Oriti ma kawuono ber kod odiochieng' maber, to maduong' moloyo en ni watimuru mana kinda. Wane kaka wanyalo bedo kod chiemo moromo e kinde mabiro nyime bang' ka oselieknwa ni kodhni ok odhi bedo moromo. To kata kamano nitie gima wanyalo komo mondo kik waywag odayo, wabed kod chiemo kinde ka kinde. Ka ok kamano, oriti ma kawuono. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Eh, mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Seatbelts now. We all want Want a piece of the action? The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penja ni penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo saa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000. Kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 273 hash to get Nasadiki. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. E Ema mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Nyakor Mgajwang' dakika en 13 tok saa 4 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwakini machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Kokinyi ma kawuono kaneno posters ma bende nwakeyo. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende wadwaro goyo en kaluwore kod midhiero achiedh nade ma bende joriemb bodaboda kata pikipiki nitiere godo e chuny boma ma Kisumu kaluwore kod okang' mano sie ma bende nochiwnegi kod city manager ma boma ma Kisumu mar mondo mi kik giriemb bodaboda e gwenge mag milimani. Okinyi ma kawuono mane mbaka ma bende wadwaro goyo pono ni nitiere gi thor wach moro amora kaluwore gi okang' ma kamani ioronwa lai magwa mag ote machuok iyudowa 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Okinyi ma kawuono nyakor Mgajuwang'a antiere gi Abala Wanga ma bende en manager mar boma ma Kisumu kanyakla kod Jacob Ogambo ma bende en jakom mar joriemb bodaboda e kaunti ma Kisumu. Kapok atudre kodgi ma bende biro bedo ka tudre kodgi achiel kachiel gintiere e studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu. Kapok waloso kodgi wawinjo ane ywak ma bende jo bodaboda nitiere godo, moko kuomgi ma bende nwaloso godo. County government kik frustrate bodaboda ma Milimani nikech onge kama gibro dhiye to kae ma izo jogi chulego loan jogi odago kae ma giseng'eyo ka gigologi ka gidwa dhi tikure. Akwayo city manager waheri kendo onego bed ni be recognize leadership mantie ti recognize boda boda as a whole mondo ing'e ni gibe gin dhano. Ok ichiew gokinyi you just order ni ok idwa market Milimani ok idwa e boda boda, mano ok en protocol. Protocol en rang stakeholders wabed piny wawuon ere kaka dwa kony market Milimani. Wan kaka ofis mar market Milimani wan gi mikakati makare ma ne wasechako mar identifying bases te ma within market Milimani kendo wasetimo ne bases go coding te kendo sani wachako coding mar members. Ma mano gima kwakonyore gi sirikal mar county government gi police to wabro golo bad elements mantiere within market Milimani to wabro dong' mana gi joma beyo. Jok mariembo ga pikipiki ilawo kodgi ang'o? Kata wan wawegi wariembo pikipiki to pok ne wago ng'ato, pok ne wama ng'ato. An awuon asekonyo mama moro dier Milimani ka gotieno ka jomoko dwa maye bag gi pesa mating'e pikipiki matere town nikech diere kanyo mudho onge kata kaka inyalo luw kiting'o bag. Koro an akonye matere nyaka town. Koro wan kaka jo bodaboda sector, Abala Wanga owe yware kodwa, wewa wati gi kwe. Onego bed ni oluongo ji to ji bet piny to wacho gimotimore and then ing'iyo way forward. Ok ni ochiewo to wacho ni jo bodaboda kik chung' Milimani. Sama owacho ni ja bodaboda kik chung' Milimani, gidhi tiyo kanye, to gidhi chiemo kanye, to gin gi jok monego bed ni o depend on them. Gima wakwaye en ni o stop gino mondo oluong leadership mar bodaboda. Nitie association leadership mar association, then market Milimani be nigi leadership, chairman gi sacco ma otelo ne market Milimani. Nyakor Mgajwang' mago gin mana moko kuom joriemb apiko ma bende nwaloso godo kaluwore gi kum ma bende nochiwnegi. Moko kuomgi wacho ni pok giloso gi manager kata mana manager e boma ma Kisumu pok oloso gi kaluwore kod okang' ma kamano. Winjo kamoro bende wacho kanyo ni jok mariembo pikipiki okosang'o. Omiyo kiny ma kawuono Abala kinyalo mana winja amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chiew nade. To mana kinyalo mana duoko moko kuom jo pikipiki kaluwore gi kum ma bende nichiwo. Kongo mondi kum manuchiwo ne jo bodaboda nuchiwo negi nang'o? Abala Wanga akendi kinyalo winje e yo makare amosi ni misawa. Aparo ni manager e kaunti ma Kisumu ok winj e yo makare, pod iloso gige eko mag duol. Ponono no biro bedo kowinjo, biro bedo kwatwa kode. Par ni nyakwar Mgajwang' okang' ma kama biro juma mokalo. Ka bende koro joriemb apiko e boma ma Kisumu wacho ni ne giyudo milome, milome ma bende kumogi mar ringo ahinya ahinya timo ohala e gwenge mag Milimani mantiere e kaunti ma Kisumu. Okang' ma kama kaluwore gi manager e kaunti ma Kisumu owacho ni en kaluwore gi medruok mag timbe mag njore ma bende thothgi itimo gi joriemb apiko. Joriemb apiko korka korgi bende koro owacho ni kum ma kamano ok giyie godo kaluwore ni ok otwak kodgi, onge jal moro amora ma bende noloso kodgi kaluwore kod okang' ma kamano. Nyaka chop sani nyakwar Mgejwang' mane weche ma bende timore e chuny boma ma Kisumu. Par ni inyalo oronwa ote. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende iyudo chenro ma kama achiel kachiel. Mano kokalo e Ramogi TV e mbui marwa mar Facebook kanyakla kod Twitter. Nyaka sani akia ni Jacob Ongambo ma bende en jakom ma Kisumu Boda Boda Association, lakini bende iwinjo e yo makare. Kiwinjo e yo makare Jacob, amosi ni misawa kaunti ma Kisumu ochiew nyade. Nyaka sani kum nochiw ni juma mokalo. Kum ma kamano bende usebedo kuluwo? Hello. Pod ok awinji. Jacob akia ni winja? Awinji, awinji, erokamano, wach timo maber. And Kisumu chieng' maber kawuono. Amor gi Ramogi TV kuom alikawa kendo warom gi city manager mi mondo watwa gi wach mar boda boda ma market Milimani and Milimani estate as a whole. Yes. Jacob mana kiwinja juma mokalo kum nochiwnwa ahinya ahinya milome ma bende nowuok e apis manager e kaunti ma Kisumu Abala Wanga kaluwore gi okang' mar mon mamonou timo tijeu ahinya ahinya mag ohala riembo e gwenge mag Milimani. Akia ni wach ma kamano nokaw nade? Apani gima Mr. City Manager Abala Wanga nowacho ok nowache e yo maber nikech City Manager en ng'ama ong'ewa to kendo ong'e ni boda boda nigi structure, ong'e ni leadership nitie. Mr. Abala Wanga personally ong'eya ni Jacob en chairman and ong'e ni ofiswa is active to all of a sudden ochiew gokinyi to ondiko order no kodwa boda boda Milimani yet ok consult kata kodwa kaka stakeholders and kata kaka office tami ng'eyo to kara city manager tiyo nade ma onyalo ala bukre to owacho gir kailano to ng'e ni boda boda is a sector and boda boda oting'o ji mang'eny ma ok onego bed ni muoch to owacho ni boda boda ok odwa Milimani yet kuo ng'eny matimre gi pikipiki ndiyo ma ok wanyal tamre mano but kuni timre entire Kisumu manyiso ni kata Nyalenda gino timre Kasagam kucha Migosi to kuondego be iyudo ni nyaka jo apiko go otong'o nyaka ji wakaji wa huko to koro Milimani osimo bedo snatched which is wrong also but ok onego chop e conclusion ni ok odwa pikipiki Milimani. Adwa nyisi ni nitie japiko mawuok Kibos, japiko mawuok Nyamasaria otero nyathi Victoria Primary School, otero nyathi Xaverian. Jopuonje nitie ma jopuonje te onge gari. Koro akia ni city manager Abala Wanga dwa jaboda boda owe nyathi dho Palmas, nyathi wuoth nyaka Victoria, kose kanyo to dhi timo nang'o? Nyathi madhi Xaverian akia ni odwa ni obed handle nang'o nikech seche moko nitie nyaka day schools, day cares mani i Milimani. Nyathi mayom, japeng dwa chopo nang'o mondo nyathino ochop e skul. Erokamano ahinya Jonyuol be Jacob. ok onyalo Kapok wadonjo timo. kata mana e weche mag yore mopogore opogore ahinya ahinya matudo gwenge kawuok gwenge to tudo kata mana Milimani. Akia ni ka Abala Wanga winjo e yo makare. Abala kiwinja amosi ni misawa seyo mathoth osewuok ahinya ahinya ne joriemb boda boda ma bende koro seyi kaluwore gi milome ma bende nichiwo. Milome ma bende kumo joriemb boda boda e gwenge mag Milimani. Nyaka chop sani dwa wach ni kaluwore gi kum ma kamano, nuchiwo nang'o? Apani hatua mwan go kata wach mwan go manya wacho. Mano mar Abala Wanga ma en city manager e boma Kisumu. Okay. Erokamano nyadala, wachiwo maber koni. Wan e studio ka mondo Awinjo makare. Wachiwo maber koni. Awinji, apani wawinjo maber koro. Erokamano ahinya. Nyaka chop sani nitiere milome ma bende apis mari mano mar manager county ma Kisumu nuchiwo makumo joriemb bodaboda mag timo ohala mag gi e gwenge mag Milimani. Nang'o mane nuchiwo kum ma kamano? Wachiwo kum ma kamano kendo kawuono wadhi chako raid. Kwayudo bodaboda shed gi garage kanyo gi mopak kanyo wabomako te to watere works yard. Asenyisogi ni gia kanyo to ok abi dok chien. Nikech timbe mosebedo ka timre kanyo gin timbe maricho. Jo bodaboda go asendiko negi ng'eny asegarado kodgi ni goluru jokuoge ging'egi kata mobet e batha ka gi ong'eyo jokuoge te kik opano kia. Koro Milimani giseloko kama bodaboda distribute methadone drugs ne nyithindo modak Milimani, kama bodaboda emitiyogo tiko ji. Nyicha nyocha kiko mama mayach ma gidwa nego modhi on koma. Ja bodaboda wuon wuon emoting'o ng'ano to kendo chako ting'o ng'ano dhigo. Ok inyal wuotho kata Milimani godhiambo. Awinjo kobukre ka ni jomoko otong'o Nyalenda kila kwe. Matiende ni gini moro gi malich. Ni kuno chak bedie. Milimani en gima iluongo ni elite estate. Adwa ni uwinj. Elite estate en kuma ambassador nyalo biro to ninde. En kuma big investors ninde odakie. En an international estate for the city. Jomodak Milimani gin joma dwaro kwe. To mane ema welo te kobire, nitie apartments ma kaka nyocha wan gi welo kata ka welo biro ka, to nitie apartments gi ma welo dake. Kanyo moting'o yacht club gini, ma former president nyocha obiro ka modhi ochieme. Neno. Kanyo moting'o nyaka Boot State House. Kiwuok State House idonjo Sovereign Hotel. Neno. Kia kanyo tidhi Millsway Hotel. Nitie jomodak kanyo. Gin foreigners. Koro takataka mag kowo ji gotieno ok adwa winjo. Abala kata mana kinyalo kata mana winjo ywak mag gi, giwacho ni nuchiwo milome ma kamano ka bende nokuloso kodgi. Chikiti. Chikiti maber. Chikiti maber. Awacho ni Milimani activities mag boda boda are suspended. Ng'ato ang'ata modak Milimani obed gi arrangement mar drop off. Kaw simb ja boda boda gitimre kaka Uber. Ikawo simu tigoni tidhi di drop tichako wuoth idhi kuma odhiye kata itimo pick up kata i drop giko. Ok adwar ni gibed gi chokre kanyo. Ok adwar ni gibed gi shades. Garages mag locho mag loso boda boda kanyo ok adwar. Orumo. Gidhi timo gimiluongo ni gi drop. It's very better. Ing'eyo ni mae Abala Wanga en ja boda boda aseore e supermarket dhi kawna gik moko ikel. Kose drop to chako wuoth odhi kuma odhiye. Mae en nyathina dhi Central School ago simu ni ja boda boda no to drop nikech koro mano ng'ama ing'eyo ma kata kotimo gimoro kae to wang'eyo. Gima moro amora ni ng'ato park ni kia route kia boda boda Mlimani zero tolerance. Orumo te. Aseloso gi OCPD gi QRT wadhi comb those areas wadhi clear all those problems. Kata gimiluongo ni kiosk ok adwar Mlimani. Kata gimiluongo ni bulo oduma lak ndara ok adwar Mlimani. Uso chips e lak ndara ok adwar Mlimani. Kila kitu ng'ato ang'ata modak Mlimani wasemiyogi notice prevent your frontage. Kik ayud ni keto container mbele kar kanyo. Kik ayud ni ikawo band mago disco gotieno ni ji ochokre. Kik ayud ni go thum. Kibedo license Mlimani mondo itim food court, tim food court ma ji biro to chiemo to ah. Kik go thum kanyo abiro loro bano. Kik timo anything, Milimani must be a quiet, peaceful estate. Nikech en estate ma welo moa nyaka oko. Nitie joma odak Seychelles. Nitie offices mag NGOs kanyo. Nitie nyaka USAID offices. Ok wanyal dwaro ni takataka moko kelonwa wich kuot ka. Nyocha gikawo nyathi moro ma gidwa nego gi min gi. Koro mano to bom ng'ato ndwaro wacho mano sheria mane. Mondo wawe wach ji to boda boda gema tiyo nyaka pikipiki oni man number plate. They know that. Koro achung' kar tienda ni Mlimani kidwaro timo boda boda operation, kaw namba simu jo boda boda, gibed gi pool, bed gi uniform mar boda boda gi helmet, o drop nyathi e school to chako kawo godhiambo as a known boda boda person, lakini onge parking. Mane bura madhi timo kodgi sani. Gibed gi ni their clients can pick and drop. Kata ka gin ma samoro gi supply nyaka chiemo, lakini Parking mar Milimani boda boda rumo. Garage mar Milimani boda boda rumo. Kata kiriembo garage. Ok jo boda boda kende. Kata tuk tuk. Ok adwa neno ma park Milimani. Kata joma ren restaurants ma uso kar chiemo. And abro name gi specifically. VIP lounge owego thum kanyo. Ranalo owego thum kanyo. Obro revoke their licenses. All these joma timo food court Milimani. Be decent. Ok wadwar chokruok e dhoge kanyo mag. Tabala mana kinyalo mana winja milome makamagi uchiwo to bende uchiwo negi kata mana warning kata mana siem kapok kata mana uchako ka okang' ne jogo eko ma bende iluongo kanyo. Ahinya ahinya jo boda boda bende wacho ni nokuloso kodgi. Ineno Milimani pok nwamiyo ga jo boda boda license to operate. Pok nwanyiso gi ni udhi operate Milimani. And then waserado gi officials mag. Nitie kuond mok onego gidhiye. Iyudo ka ja boda boda dwa park nyaka dho State House. You cannot do that. Mago kuond mok onego giparkie. So they need to apply for license to have sheds and operate in those areas. To gima timo gi Kisumu ka, jo boda boda bedo misuse gi politicians for political interest, populist tendency. An kaka city manager, I don't have time for those nonsense. Mag negotiate ni kia ni jo boda boda bro support a siasa or something. We must make the city right. Gibende nyaka wamigi room mag timo go ohandgi maber. Emomiyo wadhi tiyo gi Kigali model. Kigali model park at a different area but ti kaka ja Uber. Ket namba simbi gi kile kitu. Ka an Abala Wanga dak Milimani adwa ni kaw nyathina itere supermarket, ibi biro tikawo and then there's going to be gated community to be allowed in. Nikech sani jo boda boda go ema supply methadone. Nyithindo mathindo mapod odak Milimani ema ging'e kuond mantie pesa ma nyalo drugs, chamo drugs. Gi supply methadone, cocaine, to ka gisemer to gikowo ji. Manyo mak mitere court kawuono ka. Gin nyithindo mathindo momer wigi richo nikech nyomadho cocaine. To ng'ama omadho cocaine koko repi to goyi to negi and they don't care. To boda boda must facilitate gi. So we have to do a serious crackdown in Milimani on this. Then we see how the estate will be peaceful. Then we move to other areas. But this morning, I'm going to meet the boda boda people. Then we agree on how we are going to operate, especially in CBD and elite estates. Elite estates, gin estates, ma jok ma kama fashionables bodaki. Erokamano ahinya Jacob, kinyalo mana winjo yo makare, winjo kata mana seyo ma bende city manager ma Kisumo osewacho. Owacho kanyo ni un ung'e joma undo ahinya ahinya ma bende kelo rochruok mag arita kwe e gwenge mag Kisumu. Kene diwach nang'o joma undu pok ung'egi dak usechwalo negi kata mana obila city manager mar mondo mi okaw negi okang'. Erokamano. Apane city manager owuoyo kendo owacho pache. But adwa nyiso city manager ni elite estate kaka Milimani mowachono okwano tende mang'eny kendo okwano Yacht Club. Adwa nyise ni wan nyaka Royal Swiss malo malo. Wan kod Siala Resort mano ni Kisumu Northward. To kuondego boda boda nitie. Owacho wach Kigali. Kigali an awuon personally nadhi to naneno kaka boda boda operate. To kaka boda boda ne operate, mane mo lead mondo an abed jakom mar boda boda Kisumu County. To ok onyal nyisowa, ineno ka city manager luongo no, he will not hesitate takataka, which is wrong. Hapana akawe marach nikech ok onyal wacho no ok odwa takataka Milimani. Yet jogi osebedo ka tiyo Milimani kanyo chakre boda boda chakre. To kong'eyo kata sani joma nyo okwalo sim mamano station central nyo mak jokuoge go mano snatch sim to oyud ok gin joma wuok Milimani kanyo, ok gipak kanyo kendo ok gichung' kanyo. Complainant otamre tero ndiko statement. Omiyo adwa nyiso city manager Balawanga ni nyaka understand ni boda boda en tich, ok onego luong ni takataka. And gima onego tim mokwongo, onego mi ji notice. Ok owach gokinyi ni kodwa boda boda as who onge ng'ama ni above law. City manager waluori lakini onge ng'ama ni above law. Ok inyal wacho ni ok idwa takatakas from today. As who kendo idwa miyo police tich matek mar lawre gi boda boda. Iwacho ni isenyiso OCPD, isenyiso county commander, yet we as boda boda onge notice manimiwa, onge duration mimiwa ni jakom losur kama mondo jo boda boda obed kama. Ichiew tiwacho ni you will not allow that takataka, which is wrong, Mr. City Manager Balawanga, and we will not allow also as boda boda fraternity. Ok wanyal yie ni boda boda ichiew tiwacho ni ok idwa boda boda. If you can identify thugs ma safirisha drugs. They are the same people. Why can't you just collide with us? This intelligence mari ming'eyo no to wagol ji. To nyithindo ma oro boda boda drugs gi, boda boda dwa pesa. Samo ore no dhi onyiew kelo. Ok nyithindo gi emomak to kaw natua. Nyathi kosemadho cocaine, boda boda man mamadho cocaine, nikech boda boda wiyo odich gi manyo pesa. Joma tigo cocaine emogol Milimani odhi odak kata Nyawita kucha. To kowach ni boda boda ok odwa. Makoro Jacob, bende ung'e kata mana bung'e jomaundu gi, mana kaka city manager nowacho ni samoro nyalo bedo ni ung'e jomaundu, koso un kaka jo boda boda un e jomaundu, koso nitiere joma tiyo gi boda boda e timbe maundu? Adwa nyisi nitie joma tiyo gi boda boda ma be wasekonyre gi police kama one on one mondo wamak jomaundu gi. Boda boda, Mr. Bala Wangong'e maber history mar boda boda ma Kisumu. Ka governor mwenyewe nochungo boda boda, ma boda boda nyicha onge structure. National government obiro kod biometric registration, watimo mano. Obiro gi cooperative SACCOs, watimo mano. We are wa mobilize ji, wa sensitize ji mondo odonji sector through SACCOs. Abala Wanga bukre sani neno kodwa boda boda. Abala Wanga emo nowacho nyaka mokwongo nodhi konywa timo coding. Mwadhi nyaka e office en nyaka gi proposal mon waterone. Bwayiero nyaka colors of reflectors mondo onego keti within the city. Otamo gi manage. Gikawo ni boda boda is a takataka, which is wrong. Kendo Mr. City Manager kik ochak oluong boda boda ni takataka. And or else kawuono kaka owacho ni odhi tiyo gi police mondo ogol boda boda Milimani, we will not allow that. Onego bed kodwa piny. Today morning saa 5, saa 3:30 yako luongo some few ma officials ma market Milimani. I'm the county chairman. Sama gir bila ni timre onego bed ni an mokwongo collide koda nikech en city manager. An manyalo control boda boda katiyo gi officials maga. To oluongo some few individuals. Owacho ni kowuok ka to romo kodgi saa 5. No, jogo duog saa 5:30 e ofise. Yet wakia proper no proper way en mane. To sani ochiwo wacho ni osechiwo order ni ka ji wuok ka today en lawo jo boda boda. Kara wadhi wacho ang'o? Erokamano ahinya Jacob, kata mana kapok aloso kata Wadhi mana wacho ang'o? kapok aloso gi Abala Wanga mar mondo miya embe awinje pache kaluwore gi okang' ma kamano. Kata mana kiwinjo gima city manager wacho ni ok okumu, en mana ni koro yo ma bende koro biro tiyo emopogore. Iwinjo kanyo ni shades ibiro bed ka igolo. Un bende uti kaka yor e lony manyasani, mana kaka iwinjo ni picking and dropping. Wach ma kamano ineno nade? Bende biro konyo duoko chien maundu? Wan ready mar cooperate, wan ready mar joma richo mondo ogol e iwa. Wabe wagombo kabisa nikech giketho nyingwa. Wan ready mar cooperate gi city manager gi county government whole, but in a proper manner. Nyaka understand leadership nitie, structure nitie. To ok owach ni ok odwa takataka Milimani. Mano mokwongo hate speech kendo chayo ja boda boda kabisa. Kata sani kata king'iyo kaka Bala Wanga en gi kaka an, wachala chala. Denda chala lago mare. Ok onyal luongo jo boda boda takataka to mano e tich machung'ne kaka jakom. Erokamano ahinya. Ken Abala Wanga, inyalo wacho ang'o kaluwore gi okang' ma kamano, kaluwore kod seyo ma bende kata mana jatend boda boda, jakom mar boda boda wacho ni ok usebedo kata mana kuloso kodgi e yo makare kapok uchiwo kata mana siem mopogore opogore mutimo? Aparo ni gima wabiro wacho ka en weche mag policy mar loko boda boda. Chairman kobiro ka owe insight ji gikia wach takataka, o focus on tich monego watim. Awacho ni Mlimani nyaka wa clean takataka. Okacho jo boda boda ni takataka gin joma dhi koji. Mane takataka mago mon mayach to mag simu ng'ato ok nyal patrol mano takataka nikech en ng'ama timbene richo. En ng'ama timbene richo mondo onego obed e society. Mane takataka ma wacho to ka abro nuoyo ng'at ma ji to mag ji mano takataka mok odwar Milimani. Koro we dwell nodwa insight ji gi weche moko manono. Wabed serious kae. Gima okela ka en pimo gimomiyo wakumo wach boda boda. Rwanda mowacho nodhieno. Nyocha ka an Rwanda 1 month ago. Onge boda boda ma operate e CBD Rwanda. Achaka tingi kanyo tergi onge. Gipak piny kucha tigo simo, gi drop to gidok. Ok inyal yudo dho boda boda dho hotel kata kuma wacho. Kata mana Grand Swiss modhieno. Ok inyal yudo ka boda boda odonjo dho hotel opak iye kuno. Grand Royal Swiss. Awacho maber ni Mlimani is our elite estate. Gichak ng'iyo gi mano. Mlimani en elite estate, ibiro timo drop off. Nikech ok wadwar parking mag boda boda e frontage mag areas e Mlimani. Akwero kendo anuoyo. Ok wadwar garage mar loso boda boda Mlimani. Akwero kendo anuoyo. Ok adwar bache mago thum Mlimani to boda boda ochakore kanyo rito passenger. Akwero kendo anuoyo. Ok wadwar tedo chips giketo mabul e lak ndara Mlimani, gitedo mandas e lak ndara to jo bodaboda ni kanyo. Ok adwar. Ok wadwar any chokruok moro amora mar transport activities, obed tuk-tuk, obed bodaboda. Wadhi develop gimiluongo ni drop off. Kuma nwaye Rwanda no, Rwanda is so organized. Ok diting' ji 10 e bodaboda ka giting'o ji 4 5 e bodaboda. Onge helmet. En mobet kani, dipenje kata ka en gi helmet. Bodaboda ne ma register no, en gi uniform. Bodaboda ma kata Oginga Odinga stretch kae gitimo U-turn. Kata barriers moket giidho wiye malo. There's a lot of indiscipline ma nyaka waket nigi. Mae Mlimani is going to be a pilot scheme. Nyaka warad kodgi mondo restore order. Koro kata owacho ang'o kata owacho ang'o to sheria nyaka luw. Kigali mowacho no adak e one week ka study the mobility system, transport system. Ja bodaboda kata na wuok e hotel lower kadhi timo shopping e lower CBD to Kigali. Bodaboda noting'o to ji kose drop to jo hotel okwere ni go back to where your main parking is. Nitie kuma gichokre te to ketni gi call system. Emonego watim ka. Call system mar jo bodaboda in elite estates anuoyo. Manyiso Koro ni kata chairman wacho ka otemo wacho kia ang'o nang'ono. Takataka ma wacho anuoyo takataka gin ng'ato kosebet ni iting'o ng'ato e pikipiki tikawo nyako idhi repo. Kisebedo ni ikawo gi pikipiki tikalo tigogo ng'ato. Gisenego nyaka ji. Mago takataka, mano ng'ama mjinga ma ok onego bed e society. Yes, that mane wacho. Ok awach ni ja bodaboda ma genuine matiyo tije pile cha. Nitie jok ma wuok e ode gi bodaboda to tiyo tije to yudo pesane to dhi pidho go nyithinde e ot, odag e ot. Mano ng'ama mano is a member of the society. Mano ng'ama timo biashara mare. Manyiso ni Lakini koselokre jamafundu. Jamafundu mok nyal wuok kata e gate ni ok nyal wuok ni wuotho. Ni ng'ato ok nyal patrol kata Mlimani gotieno. En certificate mane? Ere sheria ma ja bodaboda nigo ma estate ji ok nyal wuotho gotieno. To ok na accuse gi falsely. All the incidences mag criminal activities mosetimre with associated gi pikipiki. Bende associated gi pikipiki. Nyaka gidog chien ma giwach ni bwana nyaka koro waresto. Wabed gi registration, wabed gi order, wabed gi how nyaka gibed gi kila kitu ma miyo gi ni sheria ma kama ema miyo operate this system. But Milimani tasekwer mwamiyo gi option. Milimani gin gi clans. Gin gi clans mang'eny gi nyaka Milimani residents osenyisa nitie joma timo drop off. Ma gi drop e school. Owacho ni make prior arrangement. Los chenro gi kama joma idwa noting'i. Kidwa noter nyathi e school. Go simu nitie jo bodaboda kata an adak Milimani, nitie jo bodaboda ma oro supermarket to kelona gik moko. Mano ema wacho. To room kwa wayo ni gichokre kanyo to jokuoge ketho nigi. Mana kinyalo Koro, mana kete ler sheria wach ma nyaka kama waluw. Balawanga, mana kinyalo mana kete ler. Dibed ni Milimani kar dak ma Milimani kende ma bende kuo kata mana mahundu mitimo gi bodaboda ema timore kende e boma ma Kisumu. Milimani mag kuo mag Milimani bodaboda to timre everywhere in Kisumu. To winja maler, ok wadwa wuondra. Elite Estate Milimani oting'o nyaka foreigners. Kanyo moting'o prime NGO offices. Kanyo moting'o prime ma investors odakie. Kanyo moting'o hotels ma most welo mabiro dakie. Kanyo moting'o joma nigi relative ma oko. Neno. Awacho ni kanyo joma ni affluent families odakie. Neno. Koro en estate ma nyaka bed guarded nikech investors moro amora mobiro Kisumu ka kama ginyalo dak en Milimani. Kanyo moting'o nyaka State House. Kanyo moting'o nyaka kuond ma joma dongo dongo odakie. Koro kadwa muong'o jogo ok chal kod chairman modak man kae. Neno. A foreigner mobiro a foreign diplomat kobiro dak Milimani mobiro run NGO ne ok ochal gi chairman ka. Chairman biro mana miye transport ma boda boda. Nyaka wa protect We as a county and Kisumu city nyaka wa protect foreign residents modak gi investors modak. Nyaka wa protect gi. Ok wanyal weyo aweya ni jomoko nyithindo moko biro gi pikipiki to go it ng'ato gi simu, chwado kore gi chuma. Kidhi wuotho to goyi to ni mano ni mano kanya wacho. Mano ng'ama kawo ji kamano mano ng'ama taka taka ema nuoyo. Ya, mano emomiyo koro wan kaka sirikal kata gi hera kata ok gidwara to nyaka tim tija mar administration ni nyaka restore order gi peace mar protecting individuals modak kanyo. Erokamano ahinya Jacob, en geno mara ni iwinjo kata mana ler ma bende city manager ochiwo. Mana pachi kapok wakawo yo matin. Anyalo wacho ni city manager koro temo loso otemo loso dhoge maber, but adwa nyiso city manager ni Ok wanyal frustrate, ok anyal yiene kaka chairman nikech ok achal gi mzungu modak Milimani, ok achal gi foreigner modak Milimani, koro athag kata yie mondo o frustrate jo boda boda. Abende kaka jakom mar boda boda Kisumu County ok anyal yiene. To onego watim niya, kwawacho koro ni wadwa pimre ni who is who, ok dhi konyowa. Gima onego city manager tim en onego luong leadership mar boda boda first to wabed piny to nyiswa ni wadwa ni watim kama, wadwa ni watim kama, wadwa ni watim kama. Amiu these days kata nyaka chieng' ma kama kaka leadership timani uru 1 2 3 mawachogi mondo akwa change Kisumu. To kowacho ni nyaka maintain peace and order, is there any peace samigolo jo boda boda manyo chiemo Milimani, manyo dak Milimani, chulo loan Milimani nikech pikipiki magitigo Milimani, idwa golo gi ni ok idwagi nikech few individuals omanga to sim jomong'eyo gi kata wabe wase identify gigo. Arena Estate, jakuo mariembo apiko giting're ji 3, driver gi ji 2, giting'o nyundo, gitong'o ja pikipiki member na, to gibe giti gibiro ga piko, bu gikawo apiko no, ja apiko no chung' migosi. Sama koro ng'at bila no ohinye to ohinye mana Arena, ja pikipiki ogo ja pikipiki. But maka jokuoge, ere kaka koro gino wadwa handle. Sama ja pikipiki na hinyre, ja pikipiki ber. Arena Estate kacha, to dako koro golie jo pikipiki, ne kanyo ting'o State House, kidhi kiwuok Huduma Center nyaka ichop but Sovereign Hotel. Base ma pikipiki mani junction madhi Tugende office, to moro ma dho Huduma Center wuon dho Huduma Center kanyo wuon ema nitie pik base within ni within State House onge base. Koro omiyo Abala Wango konego wach kata create gik moko mondo owinjre maber ni dho kanyo mantie State House. Wan koro wacham State House. Erokamano ahinya Jacob. Makama luongo wabonyiso wadwa ni organize kama mondo ubed kama. Kidhi Kigali miwacho Kigali asedhi nyaka city ma Kigali mar Rwanda. Makama kaparo no gi kanyo, makama kaparo no gi kanyo Jacob. Seche mwan kanyo no jo boda boda ne nitie. Kigali is the city wuon. Iyudo ka boda boda nyaka giki gi gitimo kendo gin gi same. Makama kaparo no gi kanyo wabiro duogo. We were there. Makama nyakwaro Mgajong wako yo matin kwa duogo. Onge boda boda. And you as boda boda ni CBD 2. And you as order person, man city manager, usati mangon boda boda Jacob, Jacob, no boda boda kikuchu Milimani. What is Mr. Bala Wanga Kakiloso ni just calm down. Kakiloso ni just calm down. Kakiloso ni Jacob wewe Abala bo odwok wach makamano. Discipline maingo. Nyaka ni Kigali poki sensitize jo uma boda boda mondo be discipline. Kakiloso any transport sector in the city kado bed mana matatu nyaka bed gi discipline. Mane kaka city pang. Koro gima any transport system we loso kae ni dhianje wach mondo members magi winji. Let me tell you chairman. Chikiti maber. Kidwa no winjre. Wawinjre ni what measures mondo waket in place. Mondo eke dwaro manyoko wati nikech jo boda boda be nyaka yud yuto ne kwata. Mane gima nego wawach. Yes, mane onego wawach. To kibiro don record aka. Ok adonra. Ing'eni ni wacho ni sewacho. Kigilos kae. To gidwa insight. Gima wacho maber. Ok inyal wacho ni ma ng'ato simu en gima this. Ok en gima rach. Ana wuona ase witness cases ma ja boda boda hu ma very genuine igoyo minego. Exactly. Gima utime onge. To un utime an kaka city. And then un be asebet kuma ja boda boda dwa wang'o nyaka mtoka piny kae. No gweng' at the street. Kwanza seria mutiyogo en maru iluongo ni jungle mar bungu mukia kuma wae. Nade. Mondo the national government nebi na ang'o mane utimo? Mr. Bala Wanga Winjina chairman chikiti. Are to Abala Wanga gi Jacob nyakung'eni wantiere e yamo to jopiny bende winjo. Nyakung'eni koro wantiere e yamo nikech koro chal ka gima koro duokoru koro wan bende koro wakia kuma wachung'e. Mana kinyalo chiwo ler ma bende Jacob wacho Abala diwacho. Ler ne weche moko kae. Ok na donra gi chairman. Chairman obo winjre winja. We ler weche moko ka. Piny ka piny lokrega. Kik wapar ni kaka boda boda operate sani to Kisumu lokre ni kaka gibo operate. Wadwa loko ni operation mondo yuto margi bo bed maber. Nikech ka onge order to kata gibende yuto ok bi bedo maber kuomgi. Order mawacho ni boda boda o transform kod gik medo gimedo ni online activities. Wabed gi transport discipline within it. Wabed gi those circles mowacho go gi route management. To wang'e maber ni nitie kuond ma ok wanyal allow ni gipaki. Kata obedo ng'eyo. Ok inyal keto ni every town center en a parking. Emomiyo igero bus stage gi everywhere. Wabed nitie kuond ma nyaka gidil gi online. En Mlimani nyaka koro gichak deal gi online activities. Ema biro konyogi. Nikech Milimani ko compare gi estates gi te, en e hub mitiye gi pikipiki first to distribute drugs. Two, nikech kanyo ma ging'eyo ni nitie jopesa man gi simbe mabeyo beyo gi pesa ofuko ema gidhiye. Third, anuoyo ne ni kanyo respected mae capital society nitie respected individuals modak kanyo ma nyaka wa protect nikech jogo te te ka gi complain te en pikipiki ema oting'o ng'ato mogo ng'ato en pikipiki pok taxi moro obiro ma ng'ato kata tuktuk moro pok obiro en pikipiki koro ka gin wuon gin gi wuon adhi rado gi chairman mar Milimani route I don't need to go to him en odil gi county te nyaka kure all the rest adhi rado gi chairman monoserado go mo odraw wach mar Milimani route Milimani route no nyaka bed controlled kendo obiro yudo ka goyo simu tikelo no chudo maber moloyo parking kiridri kidhi piny bo status kidhi branch idhi sovereign iyudo ka nitie parking mar boda boda kanyo kidhi kikalo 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 dho ginene dho this estate but ginene but yacht club kidhi piny tie boda boda parking kanyo kidhi Kilimani iyudo ka nitie 3 boda boda garage koro kwa trace boda boda garage kanyo ema jomahundu time plan kama niloso garage mar pikipiki To kuseng'e kamano to en ang'o mutime? Abala kuseng'e kamano kuonde ma gitime mahundu. Un kaka city manager ma Emomiyo Kisumu usetimo. wasuspend awacho maber step one wasuspend those practical physical activity wadhi rado kodgi mondo gichak online activity we want to them to ma gibed gi park central place kama ipake ibed register gi biometric gi number plate mar pikipiki di gi ID ni ibed registered ibed gi reflector ibed gi helmet gi telephone number we are even going to encourage those estate fellows with number in the school area we are going to meet principals mondo gibed ni gibet ni a nyathina en so and so aoro ng'ane odhi okawe period no gidhi adhiya kanyo ging'eny gikawo nyithindo to giduoko then online activities ne bobo konyo gi a central parking area ni Milimani mwang'eyo ni boda boda moro mo foreigner mok Milimani wabro yudo ne to gin gi wuon gibedo on guard ok wacho ni wan wan gima suspend en physical presence magi in certain areas to gima nyaka gitim en online mano e gima dhi timo kodgi sani gima adone gi chairman mar county ka onge ang'o chairman Kuriv to ban sani koro wanyalo biro wadhi odhi odhi Erokamano ahinya. gima timo Milimani ema timo to wanyise ne mane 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 wuok maber kabisa kanyisgi ni gidhi android no gi crash ma girum port system ma Kisumu dhi lokore nyaka gi next 36 months nyaka wabed innovative ema dhi medo yuto gi those society in order transport area nikech en gi kata stage jomi go laro stage biro kaka kore stage so transport system Kisumu nyaka bed organized you can see we are doing it in matatu it's coming up we organize tuk tuk it's coming up nyaka organize the border boda boda giparo ni gin law mar Kisumu onyalo rogo ni city manager city kaka odwaro Erokamano ahinya. Nitiere ng'ikruok mar duol matin. sani ka mtoka otimo accident Kisumu kae no kata wang'o mtoka no timbe richo nyaka gibed control nyaka gibed gi order Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Abala Wanga. Nitiere ng'ikruok mar duol matin ok wawinji e yo makare. Kata kamano nyakwar Mgajwang' aseneno ote ma bende isebedo ka ioro. Abiro somo moko kuomgi bang' mano abiro bedo ka akawo paro mogik ahinya ahinya kowuok e city manager ma Kisumu Abala Wanga kanyakla kod Jacob Ogambo ma bende en jakom mar Kisumu Boda Boda Association. Ote ma bende isebedo kioro abiro bedo kasomogi achiel kachiel e wang' jowi mari. Aneno kanyo Billy Matwidi wacho ni from Migori jogo nogowa ma otera motera mana e theatre koro ayie gi wach mar Abala. Kanyalo neno ote machielo Jaramula Onona. Iwacho ni I remember when I used to be a boda boda rider at Bar Ober Center. That's way back in 2012 up to 2019. Basically, I can't say that watu wamejificha kwa boda boda. Wezi ni wengi. kwa bodaboda. Just imagine jioni uko na 300 na fuel bado sapa mago indiko na Kiswahili mang'eny kanyo jaramulago erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo mabende abiro bedo kasomo Chieng Collins iwacho ni penj na Abala Wanga ni foreigners modak milimani go ema dwaro security moloyo japiny modak Kondele, Nyalenda, Obunga kata kamoro amora ei kaunti ma Kisumu. Mana Abala biro bedo ka duoko penjo makamano. Tobias Odhiambo iwacho ni Wanga idea is good but he need to sit with the chairman and agree on his proposal. Picking and dropping is the way to go. That's the way to go. Mano ote mar Tobias Odhiambo. Abalo nitiere ote mathoth ahinya ahinya mabende seni dibed mana ni jodak mawuok e pinje maoko mabende iluongo ni foreigners ema bende ratichgi ng'e ahinya maloyo jodak e kaunti ma Kisumu. Mana kinyalo duoko kanyo mapiyo piyo. No, Awinje yo makare Abala, inyalo mana dhi nyime. Iwinja awacho na gweth kanyo piyo piyo. Koro gima awacho ni Kisumu ok ni milimani kende. Koro kendo kawinje. Dhi adhiya mbele awinji. Okay. Kisumu ok ni milimani kende. Kisumu area te nyaka wa protect residents ma Kisumu City. Wanyisi clearly tich gi jo boda boda tek nyaka wachake piecemeal. Wadwa chake Mlimani, Tom Mboya nyaka all those areas. Koro emomiyo nawacho ni Mlimani wachako kaka pilot scheme, pilot process. Example, no kwa timo Mlimani successfully. Owena nikech wadwaro ni Mlimani gi Tom Mboya gi Riat wane ane kwanyalo control movement mar transport, not only boda boda kata matatu gi tuktuk. Wachako gi Mlimani nikech Mlimani ochiegni gi CBD to ochiegni gi interface mar major hotels mantie kuro nyaka jobiashara. To jukumu marwa en ni the whole of Kisumu City nyaka waket kwe gi security. Koro wakwayo penjo Kisumu residents ni process mochakre Mlimani obro dhi te nyaka all the estates. En plan mwadwa timo in the next 12 months. Lakini wachage Mlimani gi Riat gi Tom Mboya. Erokamano ahinya. Gi sani nikech aneno ka wadong' mana gi dakika 5 kende to watieko chenro ma kama. Abiro bedo kaka pachu mogik ahinya ahinya kaluwore gi thuor wach ma bende wantiere godo. Jacob Ogambo, kintiere kaunti ma Kisumu kanyo kaka jakom mar Kisumu Boda Boda Association. Kwatieko twak ma kama diwach nang'o? Iwinjo ka Nyabala Wanga bende wacho ni kawuono ibiro bed ka itimo apedha. Kendo wach ma kamano kaka jakom mar boda boda ukawo nade? Anyalo wacho ni our city manager Abala Wanga, gima Abala Wanga timo en otimo gima iluongo reverse psychology nikech ong'e gima onego otim to ok otim kaka onego otime. To in fact Abala Wanga pan advisor ema mare weak matin nikech ok miye puonj maber kaka onego oti kaka city manager. Mokwongo kina leader onego handle ji duto marom. To sama Abala Wanga dwa reason ne foreigners odak Milimani koro ok odwa takataka moko ma jokuogego. Jakuo rach kendo an adui ma jakuo ok adwa jakuo. Tasekonyo kata county government kata national government yor tieko jakuo. But kaka Abala Wanga dwa time ni akia ni koko dhi golo jakuo koso ok odhi medo. Nikech ok onego ka Abala Wanga wacho ni onego los gik moko maber. Abala Wanga senyaka nyiso by then ne wan gi reinforcement officer Mr. Orimba. Mwa wuoyo ma wawacho ni onego bed ni kata kalo ng'ato goli pavement. Abala Wanga en ng'ama chiew to wacho ni ok adwa kama. To being ne en jaluo ma wiye tek en Mr. Right en kosewacho to osewacho. Mana kaka nowacho ba wanyise na wi kabros ji bro ok onego chung'i adier mama nober. But ere kama utengo ne jo boda boda ma diuger negi kata shade mondo ja boda boda ochung' kik ochung' ewi kabros. Notame nyaka sani kaka city manager. Udak na ni bro kelnu gino wabro romo no pok waromo. Kawuono ero bukre ni kawuono ose yani nyaka sani ose nyaka golo order ni kawuono apedha dhi timre marach ma boda boda ok odwa Milimani. Yet ong'eyo kuonde ma hotpots nitie. Owacho kibiye maber ni Milimani bath Gohan ang'e kanyo. Kanyo mantie funde pikipiki. To kanyo ok joge mokwongo gol mokwongo kosegologi To chak wach ni bwana, kwasegolo jogi pod gini dhi mbele. Matiende garage mane within Milimani ema okuongo go. To ok wach ni ok adwa pikipiki. Mana Sama ok idwa kitieko. pikipiki, funde kata iweyo, be ikonyo koso ok ikonyo? Omiyo adwa nyiso Mr. City Manager ni dog chien, keth order manye golo cha mondi. Mondo wane to ere kaka dwa los gini. Wane to wachake gi kanye. To kiwacho chano boda boda ok idwa. Boda boda Mr. Balawanga, boda boda is a industry kendo en gima duong'. Ok en gima rom kod gimi kaka ipare no. Abalawanga ibukre ga seche moko chieng' mobukre gi jotuk-tuk. Erokamano ahinya. Kawuono nwalose e wi boda boda. Omigi space mane. Jacob, Then erokamano pod gichung' ahinya. kacha. Nikech yani of gik gi city manager fail ga nikech ok idhi ga gi proper structure. Onego bed ni irango stakeholders. Ang'e jakom ni onego awuo kode. Ang'e ng'ani onego awuo kode mondo watim gini amicably. Solution ma once and for all. To gimogolo ja boda boda mokwongo wacho wach mar biometric. Ja boda boda te ing'e na Balawanga kawo ni japiny kata ja boda boda kata ng'ato ang'ata rom kode. Jatenda pesi ng'eny kata in seche moko in idongo maber. Ja boda boda nitie moro maonge smartphone. Tidwa ni koro ichak nyise ga ok ukel gigi county ara jogi okaw smartphone ochul ga loan is county kanyo to gibed gi online service. Ja boda boda moro onge sim, ja boda boda moro onge smartphone en mana gi kaduda. Sama idwa nyise ni koro online iketho ne ng'ani Mr. Balanga boda boda mineno ni serve ng'ani opuonjo ne nyathi sani aka nyo nyithindo dhi school oserve ga go piny ma sirikal oketo matek ni ng'ani puonjo nyathi ng'ani chulo loan ma pikipiki ni ng'ani ochulo ot in ing'e ni iwacho ng'ani idak Milimani ng'ato to dak Erokamano ahinya Jacob. Abalawanga wach ni mogik sema mayo wang'wa. Nyaka chulo. Sema semo oserumo Jacob. Wuoche ma kila ng'ato erwak mondo ing'e ni kila ng'ato ok rom. Ji ok Erokamano rom. ahinya. Abala winjo Ng'ato ywak. migolo ni kethe mondi. Erokamano ahinya. Abala winjo ywak ma bende imedo sum ahinya ahinya gi jo boda boda. Mago duto te inyalo wacho. Chairman obiro yanya e studio ka. Mano gima ok were. Pok ayanyi. Nikech chairman obedo gimiluongo ni gisungu ni sentimental. Ng'ama kia ni ja ohala onego los pesa ok family ne ka onge. Ng'ama kia ni boda boda timo biashara onge. Ji wang'e gigo te. Wacho ni kia ni wiya teko, an ok onge gimoro ni wich teko. Nawacho ni ka an city manager, nitie administrative work ma nyaka tim. An gi jukumu gi duties gi responsibility. An gi tich monego atim. Tich monego atim en ni transport sector ma city nyaka ket order. To kelo Jacob kae ni biro loso na marach e studio ka biro yanya. Mago awinjo winja to bende abiro kelo. What is there en ni asewacho to ok abi dok chien. Nikech by the time manyiso make this decision nasebet gi meeting gi jo security system. Ok wabi allow ni nyathi mathin ma ja 12 years igoyo gi ng'ama oting'o e pikipiki. Ok wabi allow ni pregnant woman igoyo ma oginene. Kidhi kata Ondiek Estate, ne gigoyo mama mowe nyathi e ot kadhi nyiewo gimoko e chiro, gigoyo ma ginego motho monya nyathino ka kich. En oparo ni gigi simple. Magi gik mok simple. Bet ni in gi yuto ok en certificate mikawo miting'o migogo ji. Ma koro kawuono inyalo mana wacho ni Miketho chenro go mage order. ma untiere godo. Asewacho, chik iti, asewacho. En mana ni semo Kendo mayo anuoyo. wang'wa. No, but my parting shot, nikech ukete kae all the time, airtime, koyanya, owacho gik manono. Ko asewacho, adhi rado kodgi. Policy mane was issue, directive notice mane issue, ok abi dok e chien. Milimani dhi bet gi online services on boda boda. Mana kaka nyise ni adhi golo jogo. Kihero tibi warakre kodi Milimani for the next 1 week. Adhi golo jogo giwuok kanyo. Bura mwadhi yalo ni en which is the most central place for them in Milimani to be, to ere kaka ginyalo yudo simu, bo ja boda boda moro nigi simu, kila kitu. Ago simu tibiro, ok adwar parking mar boda boda anywhere in Milimani. Anuoyo. And then, kata mana Palmas, that tuk tuk, nyicho waseloso kodgi, it was just a matter of time. They are going to relocate. Tuk tuk pok obedo gi mugging issues. But boda boda Mlimani, awacho ni ng'ato ang'ata modak Mlimani, ka ok inyal afford Uber, to ok inyal afford to transport on your own, ng'ato ang'ata modak Mlimani gi skunde man Mlimani, gin gi specific customers magi ma boda boda mabiro drop nyithindo go. Biro medo yuto gi. Ok adwar parking Mlimani mar boda boda. Erokamano Period. ahinya. Simple and Erokamano clear. ahinya. Obende, gidhi wa identify, chairman ni kae Jacob, wadhi identify kama ginyalo bete centrally. Yeah, kama ginyalo bete centrally. Ok natamra ni ginene services gidhi timo, lakini gibet centrally ma at least ng'ato nyalo goyo simu ka giket kanyo, gin gi board gi mar telephone numbers gi kila kitu, to gimiya namba mar joma timo Mlimani route ni gin 20, gin 30, gin 40, to magi e gin. Yeah, mano biro konyowa tieko koyo ji ma Mlimani. Kwa Mlimani wadhi Tom Mboya, wadhi kanyo. By the time watimo city te, they will be all okay. I saw it in Kigali. They are Erokamano grouped ahinya. in different circles. Erokamano ahinya. Erokamano. Bala. Wago erokamano kuom yudo thuolo mar biro loso kod TV mar Ramogi. Okinyi ma kawuono in kanyakla kod Jacob Ogambo. Odiochieng' ma kawuono mane chenro ma bende wabiro bedo kwaluwo achiel kachiel apedha ma bende ibiro bed ka itimo ne joriemb boda boda ahinya ahinya e gwenge mag Milimani mantiere e kaunti ma Kisumu. En mana ni sa mosemayo wang' wabiro bedo kendo wachako wamanya Bala Wanga kanyakla kod Jacob Ogambo mar ng'iyo chenro ma kamagi biro bedo ka chopo kanye. Koko manya kwaro Mgajwang' in bende ago erokamano ote aneno kiyoro mang'eny. En mana ni sa emoseng'adowa. Mar mondo mi watwak kata mana kaluwore gi thor wach ma kama, wabiro bedo kata mana kwaluongo city manager kendo mar neno kama okang' ma kama biro bedo ka chopi. Kwa kamano gi kanyo bende makelowa e giko mar twak okinyi ma kawuono. Rituru masani kiny bedo odiochieng'. Nyinga Sharon Ong'awo. Ukitaka kupata wimbo wa moyo wangu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 406 hash, na usisahau ya kwamba Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Ni yule. Mnamwona? Baba utatoka. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Donge in iwachonaga ni ihera ahinya? Kara wachna gima rach. Baba. Donge an awacho ni Sankar, sama in gi pesa mang'eny, nyaka teko ibedogo mang'eny. In iwachona mondo abed jachir. To ang'o momiyo sama waya Shradha gi mama, goyoniga koko ilinga? Dagombo mondo awachni gimoro amora bani. Kuma baba untie. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for free. I got into the national team in 2005, in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Kaende kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 500,000 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.